Kenya. His politics was with the intention of expanding the rights and the freedoms of the people of Kenya. He believed that our main purpose would be to be peace and development. And I hope going forward, we would want to carry his legacy of development. Bende siem ochiw ne jopiny kod josiasa kik nya kwede e kinde ma itimo ikruok ne yiero maduong'. I want to request that the politics of hatred, the politics of tribalism, the politics of fighting each other, I want to request leaders that let us pull together. Let's work as a team. Let us make sure that Kisumu, Nyanza, Kenya is coming together. Let us compete when it comes to ideas. If you have a better idea, then the good idea will give way to your better idea. Nyakoromo gi jwang' mago matimore e kaunti ma Kisumu odiochieng'no manyoro kama ne giyuoro alam. Kawuono nyakoromo gi jwang' nitie weche mamoko pod timore kar ka, wanyalo yudo picha mago ma biro achiel kachiel kawuok e kar keyo penj. Otesego mag penj, chakruok penj mag KPSEA kod KJSEA, mano penj mag jo junior, ikeyo gi sani, mano ka gintiere Kisumu Central, mano achiel kachiel kama gintiere kanyo. Jofwambo mago osechopo kar kanyo, pichni mwakawo kar kanyo gin penj ma ikeyo kawuok e log tich mano mar kaunti ma Kisumu kanyo kama ipoge otese, mano ma, mano ma Kisumu Central, nitie machomo route mopogore opogore nyakora Ramogi Jwang'. Penj mar KPSEA iwacho ni odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha ka itimo assessment, kiwacho ni mae en achiel kuom mago madongo, penj madongo ahinya ma bende koro irango. Iwacho ni candidates face assessments, mano as Kenya's largest exam year starts. Kae kama piny Kenya time penj mopogore opogore odiochieng'ni ma kawuono kama ikeyogie mago mag jo grade 6 mano mar KPSEA kaachiel koda ka jogo mantie grade mar 9 matimo penjno mar KJSEA, mano penjno ma itimo gi jo junior school odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni kaluwore kod KNEC en ni penj ma kamae itimo kod jopuonjre maromo 3,424,836 e piny Kenya mangima dhi bedo ka timo penj ni ma kamae. To e gi kanyo koro Ramogi Jwang' oting'o milion 1.13 mano madhi bedo kanyo ka timo penjno mano mar mitimo e tielo mokwongo mano mar jo junior, kama moko bende nitiere madhi bedo ka timo penj mar KCSE ma bende osebedo kata ka dhi mbele mano maromo 996,000 mano kama gintiere e piny Kenya mangima. Jogo matimo penjno mano mar KPSEA en 1,298,000 mano kama jopuonjre mathoth bende pod nitiere kanyo. Ino jopuonj madongo osechopo kacha nyakoro Ramogi Jwang' mar kawo penj mago mag klesegi kata kuonde centers magidhiye magidhi rito penj odiochieng'ni ma kawuono. Mano ma penj ma bende girito kacha neno ni ka odhi bedo kotimore e yo machal nade. E higani mar 2025 nyakoro Ramogi Jwang' bende wapar ka ni mae penj maduong' ahinya, penj manigi kwan mamalo ahinya mag jopuonjre madhi bedo kata ka bete e thuoloni. Iwacho ni ma en mana higa achiel bang' batch mokwongo mano mar jo KCPE mano timo penj margi higa mar 2023, mano kane pok gidonjo e form 1, mano ka gidhi bedo kacha ka irango ne gidonjo higa mokalo cha, gidhi bedo ka gitime e yo mane. Iwacho ni kama gidhi bedo kae en thuolo machielo mag sikunde mopogore opogore mar mondo mi ne ni sikunde gi bende otime penj. Sikunde maromo 265 mago sikunde ma chakruok mar higa ni nosewacho ni ka gibedo gi thuolo mano mar dhirogi. Iwacho ni kendo mag timo penj machalo kamae. Kama gidhi bedo kae, gidhi bedo ka gineno ni penj gi ochopo ne jopuonjre kata center managers mopogore opogore mago maromo 10,000. Mano moko kuom gineno kacha e kaunti ma Kisumu kosechako timo ikruok machalo kamae. Iwacho ni japuonjre ka japuonjre dhi bedo kae kod supervisor margi. Iwacho ni ka nyathi nitie klas kama gintiere Ng'ato ng'ato dhi bedo gi supervisor mano mar neno centers gi duto adieri onge chochni e chenro gi mag penj ma bende itimo e konde mopogore opogore. Bende wapar Kenya koro mondo jwang' ni penj ma kamagi dhi bedo kacha ka itimo kanyo nitiere smart padlock ma bende oyaw godo containers maromo kanyo 250 mantiere konde ma piny Kenya mopogore opogore. Invigilators gi bende nitiere jogo marito penj maneno ni onge kuo kata rochni e chenro moro amora mar penj. Chakruok penj mar KPSEA kod KJSEA bende nyakora Ramogi Jwang' wadhi bedo kae ka wakeloni achiel kachiel e kor gwenge mopogore opogore nimar kata e weche mamoko ma bende wabedo kae ka wamedo mana luwoni mondo mi otieki weche mag akweda kod mago mag neno ni onge pogruok moro amora mabiro kaluwore kod penj machalo kamae. Wadhi bedo kae ka wadhi kinde ka kinde e kaunti mag Kisumu kod counties mamoko koyaw containers gi mar mondo mi gichak ane chenro gi. En saa 12 osekalo dakika 27 en kinde ma bende wamedo mana luwogi kaachiel kachiel. To bende wapar ni odiochieng' manyoro jafwambo marwa Judith Omondi notimonwa sigana no mano ma otenore kod gino ma jatend migawo mar somo migosi Ogamba ne ochiwo siem mager ne jogo ma po nono ne pango owacho ni dhi ataro gi chike mago mag penj motelo ne chakruok ayanga mago mopogore opogore mantiere kar kae achiel kachiel. Ang'e ni wanyalo yudo thuolo mano mar winjo gino mane jatend migawo mano mar somo migosi Ogamba ochiwo siem mager ne ji machano dhi ataro mag chike mago mag penj motelo ne chakruok ayanga mag penj madongo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono Ogamba ne oloso e kar chung' od bura mano ma Kitutu Chache North mano e kaunti ma Kisii kendo okoni ikruok duto oseketi e sikunde te kendo jopuonje maromo milion 3.4 oseikore ne penjgo. Mae kata kamano biro e kinde ma pod moko kuom sikunde ahinya to mago mag sekondar ywak ni pok giyudo omenda mano mar somo mar tam mar 3. Judith Omondi noloso masiganani. Ikwano seche koro to jopuonjre mag jo grade mar 6 kod 9 chako penj madongo ma higani. Okinyi mar wuok tich tarik 27, jopuonjre mag jo grade mar 9 chako kod penj mar English duto ma itimo odiochieng'no ka penjgi rumo tich adek manyien mar tarik 5 dwe mar 11 gi somo mar pur kata agriculture. Mae penj ma okwongo ma idhi tigo e Kenya e rwako jopuonjre e grade mar 10 higa manyien. Higani kowuok e primar, junior school nyaka e sekondar mamalo maromo jopuonjre milion 3.4 timo penj e rang'iny ma opogore opogore kama oriwo KPSEA mar jo grade mar 6, KJSEA mar jo grade mar 9 kod KCSE mar jo klas 12. Jatend migawo mar somo migosi Ogamba ochiwo siem mager motelo ne chakruok mag penj gi ayanga ne achudhe machano rocho kendo dhi ataro kod chike mag penj. 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali msikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Ogamba mane loso e kinde alam e kaunti ma Kisii okoni ma e kinde ma owinjo jonyuol kod jopuonj omi jopuonjre e kinde mar timo penj e yo ma oyangore ma ok ochun-gi kod yudo maksi ma ok mekgi, paro ma osir kod jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori. Yo ministry to gi National Examination Council akwayo ni mondo omi parents assurance ni lwasi midhi time penj en lwasi maler ma ok wabi winjo koko moko ni penj ikwalo kata okwal. Akwayo ni jok ma bende rito penj mondo obed vigilant nikech nitiere a lot matimore ndalo mitimo penj. Nitie parents mimayo pesa, nitie nyithindo iketo e panic mode makoro miyo ok gitim penj. Akwayo ni mondo giket their price and their eyes straight on the ball. Twak mar Ogamba biro e kinde ma pod moko kuom skunde ahinya to mag sekondar to ywak ni ne gichako timo penj mag lwedo kata practicals kapok giyudo omenda mar somo, ok matamni kende to kata matam ma okalo mane giloro kapok sirikal ooro te. Magi ng'ur ma gichwalo kokalo kuom riwruoge mag jopuonj ma bende koro kwayo mondo mi olos yo makare mar neno ni omenda ochopo ne skunde wang' saa. Ok en gima ber ni ka penj osechakore kaka koro penj chakore kiny. Moko nyocha osechakore mag jo KCSE to ni sirikal pok ooro pesa monego bed ni gioro miluongo ni capitation. Malit mogik ni skunde mang'eny ma ne rito capitation mondo ong'iew go materials kata mondo ong'iew go apparatus gin skunde ma thoth nyithindo gin jo day school. Koro skunde go onge gi reserve mar pesa mokan ma mani thenge ma inyalo tigo e chenro mar exams. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende koni oseketo arita makare ma otelo ne chakruok mag penjgo. Our children are doing exam in Form 4 and also those who are doing Year 9 exams. I want to wish them every success in the exams, and I want to assure you that the Ministry of Interior is on standby to support, providing security support, providing also logistical support. Our chiefs, assistant chiefs, our ACCs, our DCCs, our county commissioners, regional commissioners are working tirelessly to ensure that the exams are done in a peaceful environment. Chakruok mar penj mar jo grade mar auchiel kod ochiko biro mana juma achiel bang' skunde mag sekondar chako ayanga penj mar lwedo kod dhok mag pinje maoko kama oriwo French, German, Music Practicals, Kenya Sign Language kaachiel kod Arabic Orals. Jumani penj mag practicals kama oriwo mag Home Science pod dhi nyime e sekondar mamalo ka juma manyien to somo mamoko ma onywando jopuonjre duto kama oriwo Kisungu, kwano e kind mamoko chakore ayanga. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Mojwang' gi sigana mar Judith Omondi no adwa tiyo kodo weche manyien okinyi ma kawuono kwa goni erokamano kuom kete kar ka achiel kachiel no kalane dakika osekalo 32 tok sa 12 mokinyi ma kawuono. Mark Wuod Nyaseme wacho neno live kantiere Uyoma Owimbi. Bazenga Wuod Nyamwalo wacho ni good morning, aneno live kantiere Kisumu Tiang're, erokamano ahinya. Nyar Ruth M Maka John wacho ni MK John wacho ni wishing nyithindo duto all the best, especially nyithindo ma Achego Comprehensive School, erokamano ahinya. Linda Linda Awuor Kisumu Massive ndani owacho ni erokamano ahinya. Wuodi Makori owacho ni ma wuod Giribe neno live ka entiere, owacho ni ka wan gi Dickens Opiyo mano mar Nyamwere, erokamano ahinya kuom kete kar ka okinyi ma kawuono. Chris erokamano owacho ni nitiere ndani ma nyaka macha to ng'a Bazenga Wunyamwalo pod erokamano ahinya kuom kete kar kae gi jogo duto ma pod nenowa e konde mopogore opogore. Mano wadhi bedo kae ka warango wapar ni penj mar KPSEA kod KJSEA bende chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Kama ang' gintiere ang' wayudo gi achiel kachiel gi nang' wakonu kama gintiere. Nyaka sani wach mantiere ma Kisumu cha oseyaw, konde mamoko oseyaw. Nyaka sani jatend jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok bende nitiere DCC ground mano mayudore Kibra, kar chung' bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Ka ang' ochako twak, jafwambo marwa Judith Omoni nitiere kar kacha giketnwage achiel kachiel mar mondo mi warangi ni gin to gin gik mage ma bende osebedo kae. Ka wamedo mana luoni, wakawo ywe masana duogo kae kod matimore e gazet moting'o nyaka kaka nogo Chelsea kod Man City. Wan jomani wan wantiere kar kae. Kik idhi mabor, wakawo ywe masani. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaeri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world. This is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. In ok in ng'ama ber to bende sa ka sa kae iparo weche maricho kuom ji ber ka koro in idhi ka tedo bende iwinja maber. Asetieko tijena te, biro chuna nadog ot. Kok kamano Rajiv biro winjo marach. Wachna ane gimoro kae. Ang'o momiyo in iwuon kae didonje dhawo manie kind Rakesh gi Pari? To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama boreso ngima osiepni. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge Jonjo kod kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin Kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyokoro mojong machiegni wantiere kar kae chenro mar piny kwa dhi nyime kod weche go mapod wamedo luwo ni e kor gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono kae wach matimore en ni piny mar KPSEA ochako nyokoro mojong odiochieng' ma kawuono kamano mar KJSEA mano mag jo junior school bende chakore odiochieng' ma kawuono jopuonjre maromo milion 1.1 kaka machielo milion 1.2 kama gintiere kar ka jopuonjre duto maromo milion 3.4 wang'ni waneno ka dhi timo penj mane higa achiel ma wantiere mar 2025 ni nyakwara Ramogi Jwang'. E kinde mokalo nowuoyo kacha ka entiere alwora mano mar DC mano ma Kibra wanya winjo ane matin kanyo kotieko ane gima timore kar kacha achiel kachiel kaeto bang'e waduogo wadhi nyime kod gazet. You have brothers and sisters doing the Let us work together because this is our country. And each one of us wants the best for this country. So, and we have done our best, and we are requesting you also to support us so that we deliver a credible examination for all the candidates. So I want to wish them all the best. I want to wish KPSEA, KJSEA, and KCSE all the best in their examinations. We have 3.4 million learners who are sitting their examination, or rather 3.4 million candidates, the highest in the history of this country. So this is a very special season for the country and for the Ministry of Education, and we are confident we are going to deliver a credible exam for 3.4 million of our learners. And we call upon everybody. This is not a ministry affair alone. All stakeholders, the media, security agencies, faith-based organizations, all stakeholders across the country. Our sub-county directors of education, county directors, they have been given very firm instructions to ensure that we do the right thing so that exams are done properly. Asanteni sana, and I know you also, let us also pray for our learners that we get good results. Thank you. Thank you. Nyakwara Ramogi Jwang' mano jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok ma bende oloso mana kinde machuok mokalo kanyo kod jofwambo ma bende obedo kae mar koni gigo ma bende omulo kacha achiel kachiel iwacho ni otene kanyo kod jata tije mano mar NEC ma duol mochung' ne tayo piny pacho kae David Njagere ma bende oloso kar kanyo motelo gigo ma bende giloso e odiochieng'ni ma kawuono oting'o mano kowacho ni ero en mor margi maneno ni jopuonjre dhi bedo kacha ka timo penj kaachiel koda ka ikruok ne penj mano mar KPSEA kod KJSEA piny machakore odiochieng' ma kawuono wacho ni thuolo mokwongo madhi bedo kacha kod jopuonjre maromo milion 1.1 mano matimo penj mano mar KJSEA mano ma bobedo kariwore kod grade mano mar 10 ka bende owacho kanyo ni stakeholders kata jokanyo e sekta mar somo mopogore opogore bende osekel kumoro achiel maneno ni penj otim e yo moro makare bende gikwayo jopuonj kaachiel koda ka Jogo marito penj mondo otim tich e yo makare mar ratiro maneno ni bende gichiwo duoko makare. Mano tok penj ma kamano owacho ni gimoro amora otim kaka dwarore. Penjo machielo bende mopenji kotenore kod omenda michwalo ne sikunde kata capitation, kama bende owacho ni sikunde duto oseyudo capitation margi, kowacho kacha ni we've sent capitation to all our schools. Owacho ni onge reason moro amora manyalo miyo sikunde bed kod ywak ka dipo ni ne giluwo verification process madwarore. Penjo maduong' ahinya ni dhi bedo ahinya ka ipenjo gi jopuonj madongo e sikunde odiochieng'ni ma kawuono. Iwacho ni enough space nitiere mano mar high school madhi bedo ka accommodate jogo madonjo e grade mar 9 kaachiel koda ka grade mano mar 10. Iwacho ni japuonj ka japuonjre, japuonjre ka japuonjre dhi yudo thuolo mar donjo e sikunde ma kamagi. Bedo dhi nyime kanyo ka giwacho kanyo ni gin confident kata gin gi chir ni gidhi neno ni penj gi ochwal e yo makare kendo giyudo penj mano mantiere kod ndhadhu mano mar malo mano mantiere kar kanyo ma bende odhi bedo kae ka waluwo ni nyakwar Ramogi Jwang'. Kamachielo e kaunti ma Homa Bay, director mano mar Kenya Institute of Curriculum Development mano Professor Charles Ong'ondo owacho kanyo oyawo otese mago ochako chenro mar keyo otese mag piny mag KPSEA kod KJSEA, mano ka entiere log tich mano mar Homa Bay County Commissioners Ground mano odiochieng'ni ma kawuono. Lakini mae sigana moro ma bende omi pek e gazet ite mokwongo kawuono. Adachako kae kod Eric Okeyo Kizito, jafwambo ma bende wan go kaachiel kachiel mar mondo mi okonwa ni en to onene e yo machal nade. Mokwongo amiye thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono kapok warango gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Kizito, oyawore kendo machiegni, ndalo mathoth. Ndalo thoth Cleophas. Machiegni. To gima duong' ni Nyasaye omiwa ngima wangima wadwoko ni erokamano. Kamano. Koro odiochieng' ma kawuono penj chakore. Ma higa matimo penj 3 madongo. Mano mar secondary KCSE, mar KPSEA, mar KJSEA. Nochakre odiochieng' ma kawuono penj 2 gi. Ma koro mana kaka ne asewache Cleophas ni en ma jopuonjre milion 3 dhi chako penj odiochieng' ma kawuono ni. Ma wan kod jo grade 6 madhi timo penj mar KPSEA, ma dhi kelo e giko somo mar primar. Mano ka koro wadonje e lai manyien mar somo manyasani. Ka mago mantie grade 9 Cleophas bende koro timo penj ka giwuok e junior ka koro gidhi e senior ma higa manyien dwe mar 1 gidonje e senior secondary kanyo e mano higa 2026. Ma mae koro en wuoth mar arieya ne kit somo manyien mar CBE. Mae madhi bedo penj mokwongo mar KJSEA Cleophas kanyo e ma koro jo grade 9 dhi timo penj. Koro kanyo bende wantie kod jopuonjre mantie kod ng'ol mago ma ntiere stage mar base curriculum madhi timo Kenya Intermediate Level Education Assessment KILEA. Ka mago mantiere malo gi dhi timo penj mar pre-vocational level education assessment KIPLEA. Koro mana kaka nisewache, iwacho ni arita oket kanyo motegno ahinya, mana kochakre nyaka kuonde mikano penj miwacho nang'o, kiful miloro godo container Cleophas en mano ma digital kanyo, mana kaka nisewache no. Bende koro ket kaka jogo madhi tayo penj bende dhi chiedhe wuoth ma kamano. Ma iwacho nang'o, kuonde mitimo penj, jogo matayo penj, simbegi mag ong'we yamo idhi kaw kuomgi ka idhi kan kod jagono motelo kod kuonde mitimo penj kamano e. Iwacho ni jopuonjre matimo penj maromo 200 dhi bedo kod supervisor. To idhi ketgi e room mating'o jopuonjre kata jotim penj 22 ma gidhi bedo kod invigilator. Mago koro chenro moket kanyo makare ahinya ka koro bende gitemo mar mondo mi gigeng' wechego mag rocho penj kaachiel kod kuo kanyo ka giwacho nang'o, gidhi timo duto ma ginyalo mar mondo mi penjni obed kod penj man gi ndhadhu kanyo Cleophas. Wach ma bende nitiere kanyo en ni penj mitimo ni ok ni dhi mi jopuonjre certificate kaka osebedo kimiyo ga jopuonjre cha. To en mana ni ma koro ing'iyo gi ing'iyo lony gi nikech duto kit somo ma wantie go sani en mano ma ikawo japuonjre ikete lai mare moluwo maber mar gino mobro bedo ma subjects idhi ket kanyo system miluongo ni STEM Cleophas. Ng'ato koro dhi mana e yor molonye. Koro en mana puoch kod pak ne jopuonjre matimo penj tung' piny kod piny ni mae kindego ma bende gikete mijing'o obedo gi paro mokwe, kik obed ni oparo gik moko manya biro golo pache e penj mitimo gi e lak seche gi Cleophas. Aya, nyakoro joma nomi pek e ite Mar ariyo kanyo ang'e ni pod ang' wadhi nyime kod koni kaka chal mar wach gintiere kuonde mopogore opogore. Ka wayudo picha ma Homa Bay, wabiro thuolo mar koni bende ni kanyo to gichal nade. Warang' ane ite mokwongo gazet mar Daily Nation, mano kama wantiere kar ka dakika osekalo 51. Wadarange mana mapiyo Kizito kawuono ka mar mondo mi wane kaka watieko. Ang'e ni are ne midhiero timre mano man piny Kenya oyudo lal mano mar Prime Minister machon. Kia kiseyudo thuolo mar chopo e wang' jowi Kizito, ang'e ni weche thoth wuok tich ka wuok tich wan ga kodi kar ka. Kata kamano sigana ma kawuono ma omi pek mokwongo mwadwa rangi en ite mar abiriyo ma bende ondik kar kae duond bura mano mar Raila Odinga mosenindo gai mar ODM. Koro sani jatende e yor Kojolo mantiere kar kae iwinjo kanyo mano seneta ma Siaya Oburu Oginga. Seneta ma Siaya koro obago romo moro, wacho ni romo moro onego bed ni timore mano kama okele jotelo madongo madito mago mag duond bura mar ODM. Ane gigi duto timre. Ite mar abiriyo ka iwacho ni nitie tungni mantiere iye kanyo ma en romo migeno ni dhi duoko chien weche machalo kamagi. Mano seneta ma Siaya ma en owadgi Raila Amolo Odinga mane ogai manowewa. Koro Oburu nomi lemo mar bedo gai mar ODM e yor Kojolo kanyo e. Koro sani oluongo bura mapoya nono mano mar kuku mar duond od burano mar mondo mi gidhi range weche moko kanyo. Wechegi iwacho ni gibiro sechegi ma koro bende idwaro mar mondo mi ong'i ane ni to Oburu ni idhi sidhe mar mondo mi omak lemono ma koro kinde machuok osebedo komako e yor Kojolo kanyo e. Iwacho ma biro ka bende seche moko nitiere iwacho ni midhiero pogruok mar paro e duond od burano ma koni gi kocha. Ma magi duto gidwaro mar mondo mi ging'i ni gikete tim. Ma wach ma bende iwacho kanyo, jogo masiro riwruok mar ODM kod sirikal bende iwacho ni mano chuolo wach mar mondo mi Oburu nomak lemo ma kamano e yor Kojolo kendo gidwaro mar mondo mi koro miye lemono omak obede e yo mongirore. Koro iwacho nang'o? Cleophas inya paro kinde mane ogai mar ODM oseweyo Raila Amolo Odinga nodhi laro lemo mar bedo jakom riwruok pinje Afrika. Kom kata lemo ma kamano nowene gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Koro iwacho ni jogi ne bende noringo dhi piyo mar mondo mi gimi Oburu lemo ma kama e yor Kojolo ni magi jogo mane ok oyie kata ok omor kod Anyang' Nyong'o kaachiel kod Orengo. Magi wacho ni jogi gi chunygi duto ok gisebedo ka gisiro riwruok mar ODM kod sirikal kanyo e. Koro wach ma bende wacho ni bura ni biro mar mondo mi orangane nikech wach nang'o kaka inyalo kel kwe e kind jogo ma ok sir riwruok mar ODM gi sirikal kanyo e. Ma mane wacho nyaka ni jagoro mar ODM Sifuna kanyo e kod jok mamoko mantie kanyo e. Koro bende wacho nang'o gavana ma Siaya kaachiel kod gavana ma Kisumo gin gionge kod lemo e od bura ni manyiso nang'o koro romo ma kama ok apar ni gidhi bedo kanyo Cleophas. Koro Dennis Onyango mano mane en jawach e lo Raila Amolo Odinga wacho ni romo ma kamae ok en mano midwa rang godo ahinya ni to gin gik mage matimore ODM koting'o pogruok mar paro mantiere ni to en mano ma bende gidwa rango godo weche mosebedo ka timre moloyo to obiro kinde ma koro kaka nyo owito gai mar ODM gidwa ng'iyo weche ma kamago. Gidwa rango nyaka wechego Cleophas motudre kod nyasi ma ODM hingo godo higni 20 kanyo ma itimo dwe manyien kacha cha. Giwacho mago bende gigo ma miyo gidhi romo kanyo e. Kaachiel kod wechego mag ng'iyo ni Cleophas nitiere jogo momako lemo e duond od bura mar ODM kae. Mano lemo mane omigi ka bende wach ni nochwal kod Raila Amolo Odinga to kuku mar duond od burano ne pok osidho. Magi wach ni romo ma kamagi koro dwaro mondo odhi osidh jok momako lemogo. Mano koting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga momako lemo kaka jakom mar duond od burano. Wan kod jolup kanyo adek kamoting'o Sotsi, kamoting'o gavana ma Mombasa kaachiel kod ma Sibarati. Koro magi ne pok osidhgi kod kuku mar duond od bura. Koro magi duto magi wacho ni gigo magi dwaro mondo mi otimre kanyo Cleophas. Kamano nyaka romo joma no bura mantiere kanyo ite mar abiriyo no bende pod koro nitie ite mar abiriyo nitiere jachung' ma ng'alaro kom moro mar bedo gavana e kaunti ma Nairobi obiro kod paro moro mar wacho ni kae gavana Sakaja ok tim tije mar rito kaunti ma Nairobi makare kendo koro sani koro idwaro mar mondo mi oyud sir, oyud sir kawuok e sirkal mamalo. Machalo gima notimore mano miyo oket General Badi kaka jal mane tayo kaunti ma Nairobi kinde mokalo e sirkand Uhuru Kenyatta. Wayudo ka pod gintiere kar kae. Jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod gazedni bende osewacho kacha ni en thuolo machielo ma ponono wadhi neno ka ntiere gino ma ikete kogno kod gavana Sakaja kod sirkal mamalo mar konyo mokwongo e weche wach mag waste management kata rito taka kaka iriyo taka kaunti ma Nairobi ka e boma ma Nairobi. Machielo bende en moro miwacho ni bero apeyni kod keto street lighting. Magi weche moko ma pod ntiere kama bende mipe kae kapok warango weche mamoko ma pod ntiere e gazetni. Cleophas koro wacho nang'o? Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni gidhi keto kogi e winjruok kaachiel kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar neno ni tije moko odhi itayo kod sirikal mamalo. Ma biro ka koro ng'ur osebedo nitie weche moko mok timre makare pacho ka ma bende kiyudo achiel kuom jogo molap dhoge ndong' ne bedo gavana ma Nairobi bende koro seyo Sakaja. Nang'o? Ni singo manomiyo jo Nairobi kinde manodwaro ombulu pok ochopo. Pok ochopo kendo wach momiyo ni tich koro otamo Sakaja en mar ma koro nitiere winjruok midhi tim kod piny owacho mamalo. Cleophas nwaneno chien kacha kama be gima notimre kinde Sonko ma nwabedo kod Nairobi Metropolitan manochwalo weche mopogore opogore kanyo Cleophas. Koro weche ma kamagi katimre Cleophas kelo akela mar mondo mi wawach nang'o? Ni kaunti ma Nairobi en kaunti maduong' ahinya monego bed ni koro ikete kata bad migawo moro mar piny owacho mondo mi ochung' kien. Koro ok onego bed ni iketo obedo kaka achiel mag kaunti mondo mi tije odhi makare nikech oseteme waneno ka koro weche ok dhi makare. Kamano Nyakoro Mojwang' mano kama gintiere. Wadhi ane ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen ka Nyakoro Mojwang' wacho ni ero omiya pek e ite mokwongo kae. Wacho ni Kenya risks sanctions for ignoring UN queries on human rights abuses. Gik mantiere kar kae ratiro mag oganda osebed kacha ka iluwo e yo machal nade, osebed ka ichano gi e yo machal nade. Nyaka sani Nyakoro Mojwang' report mano mawuok e riwruog pinje mangima mano mar UN yango ni nitiere rem moro ma oseneno. Piny Kenya osebed ka indiko negi oboke to ok giduoki. Ote mosebed ka ioro negi to ok giduoki. Bende gichalo ng'ama ioro ne message to chwadi blue tick. Ang'e ni gin timbe moko ma James Opondo japicha ohero ga. Osomo message ni to oweyi kacha e blue tick. Kata message donjo to koro ok oyaw. Osomo gi malo mana ewi laptop kacha. Kosesomo kacha ni ero ng'ani dwa penja ka ni kiny an gi ng'awa e weche mag tuke. Osomo kanyo to wacho ni ng'ane ang' aduog kiny gokinyi kachiewo saa 2. No en saa 1 sani chopo. Adong' gi dakika 2 kizito. Mano minyalo rango ka. Mano isomo mana malo. Isomo mana malo. Kenya chal ka gima somo oketo UN e blue ticks. Giyudo barupe to ok gitim gimoro amora bo ok giduoki. Wach ma koro chal ka gima dhi keto Kenya kama tek. Kotenore kod sanctions gi kata kum ma idhi mi piny Kenya. Koro Cleophas piny Kenya yudo kum kaluwore ni gisebedo ka gibuono penjo ma riwruok mag pinje UN dwaro ng'eyo. Ma koro luwore bang' kanyo e ka nyadendi Mary Laulo ne ondiko ne piny Kenya barua mar mondo mi oyud duoko e wechego matudre kod jopiny mendhi omilal godo mok ong'e kuma gintiere. Piny owacho tiyo kod teko modhuro kuom jopiny. Mane ondiko negi barua mar ne dwaro ng'eyo ng'anyo manotimre higa mokalo higa 2024 kanyo e mane rowere mane ng'anyo nodhi momonjo nyaka od bura kanyo. Koro ne gidwa ng'eyo nodwa ni duoki omigi ler matut ahinya kaluwore kaka obila kata piny owacho notiyo kod teko modhuro kuom jong'anyo kanyo e. Bende ne gindiko ne ka mar mondo mi omigi ler kaluwore kod oganda milal godo kaachiel kod jogo makedo ne ratiro mar oganda mosebed ka ilal godo. Bende wach mar ni itero jogo makedo ne ratiro mar oganda e doho maonge ketho moro amora. Mago weche mantie kanyo. Koro wechegi gisendiko ne piny owacho barua to piny owacho ok duokgi. Koro mano wach nyalo chopo kama koro piny Kenya imiyo kum mano koting'o yudo nyaka kony mwasebedo kwayudo kowuok kuom riwruok mag pinje gi Cleophas. Koro mago e kum mwanyalo bedo go kanyo kuom buono mar ni ok wachiwo duoko maler ma gidwaro kaluwore kod ratiro mar oganda kosebed kiketo e pacho kae. Aya, kanyo gima nitie kar kae koro mondo gijwang' ni gidhi bedo kata ka gitime e yo machal nade. Ite mar 8 kae ing'e ni nitiere sigana moro ang'e ni koro Mojwang' ok yudo thuolo mar nene. Iwacho ka ni Ruto, Uhuru and Gideon to share stage. Iwacho ni en romo makelo kanyakla oganda kendo jotelo mopogore opogore mano ma wuok e Afrika mar rango lwasi mar demokrasia ni to chal nade. Mano kama gintiere kar kae. Mano party leader mano mar Jubilee, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, jatend piny Kenya William Ruto Kendo ogai mano ma duond bura mar UDA kod ogai mano ma duond bura mano mar KANU Gideon Moi gibedo kacha ka girango jumani kama gintiere kacha. Iwacho ni en Democracy Union of Africa DA, DUA mano forum matimore Nairobi ma bende dhi bedo kacha ka irango ni ere kaka lokruoge weche mag siasa osebedo katimore kar kae. Iwacho ni bende sani ka nitiere twak ma bende osebedo ka dhi nyime kind Gideon Moi kod jatend piny Kenya William Ruto kanyo to osebedo kacha kochalo nade. Owacho ni the inclusion of Gideon Moi and ongoing talks with the former president owacho ni reflect mana government commitment mana kaka ginyalo bedo kacha ka gikelo gigi mago mag broad based kumoro achiel. Cleophas wacho ni en romo iluongo ni DUA ma koro weg welo kanyo en duond od bura mar KANU ma mano Gideon. Koro Gideon ka dhi bedo kanyo, jatend piny Kenya William Ruto be dhi bedo kanyo, Uhuru Kenyatta mane en jatend piny bende dhi bedo kanyo. Jogi duto nosebedo e duond od bura mar KANU. Koro KANU bende weg welo to jok mantiere kae duto madhi rado be gin mana jo KANU. Koro idhi warang weche mag demokrasia to wasewuotho nade weche mag demokrasia e Afrika kae. Kenya. Jotelo dhi biro nyaka jatend piny Ghana. Koro ang'e ni idhi wach demokrasia mwasebedo kwakedo ne. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga otho ka kedo ne weche mag demokrasia Cleophas. Kamano nyakoro mojuong' ite mar 10 ka nitiere kama iwacho ni piny owacho oikore mar ketho kendo mar wito iwacho ni mar wang'o yedhe mamero ji mano maromo manengone ne romo bilion 8.2 mano mano make na mataro mano mar Indian Ocean. Mano kisomo ite mar 10 kanyo idhi yudo thuolo mar nene ite mar 12 nyaka 13 kanyo oting'o sigana machiwo paro mag ji kendo biro gi paro mopogore opogore. Ka warang'ane machiglo mantiere ite mar 13 kaeto bang'e warang'ane moko bende mapod nitiere ka warango piny kanyo. Iwacho ni illicit drug surveillance kato chal nade oket kod sigana no mano mar yedhe mano make na mataro sani to chal nade. Iwacho ni beyond this point gigo to ok ne to chal ka gima nitie jok moko makalo to wuok gi dirisha kacha ka wuotho piny mos to kalo kacha to en otieno tirango meli moro gi turbin mantiere kanyo. Paro minya wacho kar kanyo Kisito. Cleophas onyisowa kanyo ni mano kaka ogor machienglo ni waketo arita motegno ahinya mar rango ni yedhe mamero ji gi ok odonjo e pacho ka kata ok giwuok kaka kitiyo kod piny mar Kenya ka gikadho ka gidhi e pinje mamoko kanyo. Arita waketo motegno, waketo nyaka turubin, waketo nyaka rada motegno ahinya. To kata kamano nitiere jogo mapod rony mawuok kod drisa matin mawuok kod yedhegi ma kata kineno kanyo odeno ineno kotuchi malo mar drisa tielo nitiere ma footstep mawuoga ka wuok kod yedhegi. Koro nyiso anyisa ni kata bed ni waketo ga arita machal nade Cleophas to yedhe pod wuotho awuotha e pacho kae. Koro ma bende biro kaluwore kod ni odiochieng' ma kawuono idwa keth yedhe dho wath nam chumbi kucho ma nengone romo bilion 8.2. Aya, koro mojwang' mano nitiere kar kanyo. Paro mamoko mapod nitiere kar kae wacho ni Act to End GBV tiek lwenje mago mag kit chwech matimore weche mag tuke ma pacho kae. Mano kirango gi achiel kachiel ondike ite mar 13 kaka machielo iwacho ni Kwamchetsi Makoha wacho kar kanyo ni battle for the soul of Raila's politics. En gima chal nade kirango gi kanyo mano ite mar 13. Weche moko nitie matimore e counties nyakora moko jwang' thuolo mag rango ni kanyo to irango gi e yo mane. Iwacho ni jonyuol bende e county ma Nairobi ijiwo mondo okony nyithindo mondo mi oti kod lony manyasani. Parents urged to guide children embrace tech kata weche mag lony manyasani. Mano mantiere kar kanyo koro mogo jwang' kaka wuono bende yangre kar kani nitie delegation mawuok Global Fund madhi timo limbe e counties mopogore opogore mano ma ahinya e county ma Machakos mondo mi girang'ane projects mago ma itimo e county no. Nitie matimore e county ma Murang'a jok ma owito ngimagi mano masira ma koch mano mar apaya moweyo ji 6 kowito ngimagi. Jogo mowuok mana e nyasi mar nyombo mano ma gintiere kar kanyo. E ite mar 18 nyakoro mojwang' kisomo idhi yudo thuolo mag somo gik matimore e pinje mamoko kata mago mag international news ma bende yudo kar kae ni ero kae ochalo weche mage matimore e piny Tanzania. Ka en tarik 27 odong' mana ndalo 2 kende to piny Tanzania dhi e yiero kendo sani jatend kweth maketo sirikal no tesre Tundu Lissu pod nitiere e od ang'ech kendo kama nitiere kar kacha iwacho ni ero Tanzania denies Amnesty's claim on rights violation. Wach mantie ka sani kirango en kinde mag giikore ne yiero jatend piny manyien Samia Suluhu Hassan jatend piny masani pod nitiere debe ka odhi temo ni idhi yiere e tielo mokwongo bende idhi yiere e tielo mokwongo tielo motieko ni noyier John Pombe Magufuli. Mondo mi obed kata jatend piny ma Tanzania. Cleophas, mana kaka asewacho ne wach ni jogo makete tesre sani koro idiyo ahinya. Ma bende king'iyo gazet mar Standard wacho nang'o, dich midiyo godo jogo maketo jatend piny Tanzania tesre no omiyo koro Samia nyalo yudo loch, nyalo donjo dok adoka e telo mayot kamano i. Koro mago weche mag yiero ma koro omako achiel kuom piny ma wantiere godo e pinje mag riwruok Afrika ma ugwe kae Cleophas. Koro wabro rito ni to yiero ma kamano dhi bedo nade. Koro ma achiel kuom seyo moseketga kuom piny Kenya, piny Tanzania kod piny Uganda ma jogo mantie kod paro ma kata keto piny tesre yudo winjo matek e pinjegi kanyo Cleophas. Kamano nyako romo gi jwang' weche mag ohala nitiere kar ka mathoth kisomo nyako romo gi jwang' idhi yudo thuolo mar ng'eyo ne gigo gi kuku margi weche mamoko bende mantiere kar ka achiel kachiel. Ang'e ni kiyawo ite mogik gazet mar Daily Nation idhi yudo weche mag tuke okombe mar Premier League nochopo Kenya ka. Entiere kuonde mopogore opogore nyaka kar ofiswa ka bende nochope. Jo Arsenal notemo chombo machiegni kode. Jo Arsenal mang'eyo onene e TV machiegni kodgi ne kata Citizen. Odembe nonene. Cleophas wach kanyo Ne en ka motegno. chieng' ngeso. Ang'e aduogo kod weche mag tuke matimore kar ka achiel kachiel. Kata kamano iwacho nitie jo Kenya mokwamo e pinyno mano mar Russia omiye pek e ite mar The Standard kama gintiere kar ka jo Kenya ma bende kaluwore kod weche giwacho ni lweny e kind Russia kod Ukraine koro chopo ni jo Kenya direct kama gintiere kendo en jok matindo ma bende odong' kar kacha kendo gintiere iwacho ni gin ma gin e front line ahinya kirango gi kama gintiere nitiere Orima Orima Jobik Otieno ma ja higa 24 nitiere Ismail Tariq Ahmed higi 25 nitiere Kariuki Samuel 31 Kaluba David Shikanda ja higa 22 Wangari Ruben Ndung'u ja higa 29. Magi jok mantiere kacha lweny mokoro osebedo e kinde moko mathoth ahinya. Iwacho ni nyaka sani nitiere jo Kenya 5 ma bende nowuok kadhi e pinyno mar Russia e kind dwe mar 7 nyaka dwe mar 8 ma nyaka sani pok ong'e kama gintiere e dala koni. To nyaka sani iwacho ni gin jok mantiere e nyime opara manyime e lweny madhi mbele kind Russia kod Ukraine. Wach mari mogik otenore kod wachni bende Kizito ka watieko. Cleophas iwacho ni magi rowere manowuond ni dhi yudo tije e piny mag Russia kucho. Kane gidhi ma gichopo kucho Cleophas, iyudo ka koro tich mane owuondgi ni gidhi yudo koro onge, koro gin jogo mano mi tiegruok moro kanyo mar mondo mi gidhi e lweny sama piny Russia kedo kod Ukraine. Cleophas giyudo ka to tek nikech iyudo ka passport gi osekaw gionge kod oboke moro amora. Koro sama gidhi e lweny cha, giwacho ni gigo lweny ma seche ma koro oneg jolweny mantie mbele mag Russia cha, giyudo ka gin ma koro gidong' mbele. Achiel kuom rowere miwachogi, wacho kaka koro bedo matek, nyawadgi ogo magina kacha ohinyore, oting'e. Nonyisgi nang'o? Ka ineno kidong' kendi ni wuoth kichimo nyandwat, koro duto te wuoth kotimo nyandwat, oting'o nyawadi, kochopo oyudo ringre jok mosenegi jolweny kantie kanyo. Owacho nang'o? Nyawadgi cha moketo mana piny, to bege mag jolweny monegi ema oyaw mar mondo mi oyude chiemo, nikech chiemo be onge, buskut okaw kanyo, okaw pi mar mondo mi omodhi. Koro wacho ni kane owuotho ma gipo ka giyudo osiptal modonjo kuro, nochune ma koro manyo mbete mar Kenya, ma mane manokonyo, ni kok kamano to ne gidok mana e lweny kucho ni idhi chwalgi mbele. Koro ma kama rowere kadhe, iwacho ni sama iwuok ni nyisi ni idhi yudo tich oko, ng'i ni to be en tich mane midhi yudo, bende iluwo yor mbete maler adier. Cleophas wacho nang'o? Nind diere, inind tung'. Gi lak sechegi, kaka aneno weche mag tuke dhi, wan jo kaka Manchester, wanya wacho ni koro sani we waninde diere, wasenindo tung' ahinya. Iwacho nang'o? We aweya jogo podh liswa, Chelsea giro podh liswa, gibidhi adhiya kamano, timre atima ondiagla, to wabodhi mana makare Cleophas. Aya, inindo tung' kendo inindo diere. Kamano Man U nindo diere. Chelsea nindo tung'. Arsenal nindo malo. Aduogo kod weche tuke kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kotenore kod nonro, nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo mi migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo mi giyud hera kaachiel kod sir magidwaro. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Seche moko agombo nateri e dala imos babana samoro abedo piny e dier ndara awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero uru kamano. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro Mga Jwang' twak mar rameny piny. Chik bai. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich okinyi, piny chiewo ne chenro manigi mbi. Victor Otieno Juma chwako duond oganda. Ute mag fwambo nigi ting' mar menyo maber kata marach. Jatelo nyaka bed ng'ama nigi rachungi kendo obwongo gi dhoge. Ken Muga nono kendo pedho penjo maiye. IEBC bende nyaka bed kod maling'ling' mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade, to ginyalo puonjo joma nade e yo mane. J Bonyo, lony mare matuklu e fwambo gi keyo, miye wang' mar neno kendo nono weche matut. Jok maneno ni oganda Luo odwa yuti ahinya. To kwani oganda Luo ok chul osuru? Oganda Luo ok jo Kenya ka? Kod Fred Ogweno, gavana maonge apisi, kod Gido Wach ka opedhe kaka en. Jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive, mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose. Mondo ing'e ni ng'ato jajuok, ting'iyo gima owacho to gi timbene. Kaka wanene, kama Kenya gi alwora mare riwe paro. Wuok tich ka wuok tich, saa ariyo okinyi, mana Ramogi TV kod Ramogi FM. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakoro Jwang' machiegni weche mag tuke wada chako godo sani ka warango gi achiel kachiel. Kawuono wakawo thuolo mag rango chenro ni mar weche mag tuke ka wachiwo rapar. Jal ma osebedo ka siro weche mag adhula e pacho kae iwacho ni ka gin tuke mago mag Harambee Stars entiere, ka en tuke mag Gor Mahia entiere. Tugo moro amora ma Gor Mahia ne dhiye koyudo thuolo nojachopo. Tuke madongo obed Mashemeji Derby, obed tugo maduong' moro amora ma Gor Mahia ntiere nochopo. En sir mar omenda, sir mar bedo jatelo e piny Kenya, sir mar ywayo osiepege kaachiel koda ka jogo man machiegni kode mar mondo mi ochopi kendo sir tim mano mar Gor Mahia Kogalo. Sirkal mayienga nyinge mopogore opogore Mahia kama obedo kanyo ka orango kendo oneno adier noyudo lemo mano mar bedo patron mar club mar Gor Mahia kuom oyawo higni 20. Lemo ma Nyakwar Ramogi Jwang' nyaka sani onge ng'ama iyieroga mondo mi obed kanyo. Ok en moro ma ji dhiga e debe mondo mi ji oyiere. Mana kaka iwachoga ni juogi koyieni, Willis Odemba nogodo e studio kar kae ma en TM mar Gor Mahia Youth machon mar Gor Mahia Youth. Ma bende kirange kanyo kod Ramogi Ajwang' achiel kachiel. Gigo mosebedo kacha kowacho ni juogi koyie msungu to juogi oyie msungu. Kodagi to dagi. Juogi koyiei to chal nade? Waloso kuom jal mano mako weche mag tuke bende gi chunye duto mana kaka ipare e sekta mar siasa ma pacho kae. Historia mar Gor Mahia kindiko ok diwe mok iluongo nyinge. Raila Amolo Odinga nosiro weche mag tuke e yo machal nade? Raila Amolo Odinga kaka jahera mano mar adhula, jahera e weche mag tuke. Kombe niketo kacha. Kombe nobete. Odiochieng' manyoro, Gor Mahia nogocho kod tim mar Posta Rangers. Kombe mano jabete kar VVIP nobedo kar kacha. Ogudu kod Orengo kende mantiere kar kacha kod law mano ochiw kaka ranyisi mano mara goyo ne erokamano kuom thuolo mosebedo kacha kendo mar ywago lal mare. Kawuono mae twak mwachako kawuono ka, kaachiel koda kama moko bende wadhi bedo ka watang'o ni odiochieng'ni ma kawuono. Kwa min bende jawinjo, janeno mar Ramogi TV thuolo mano mar oronwa ote mari odiochieng' ma kawuono ka wamedo dhi nyime kod timo rapar mano mar Raila Amolo Odinga. An ka kod welo ariyo madamiyo thuolo mar mondo mi omiwa ne wach ni gin to giparo Odinga e yo machal nade kaka patron mar Gor Mahia. Wawache kacha ni patron 001 mano mar Kogalo. An ka kod TM Willis Odembe oyawre kendo machiegni. Machielo an go ka kod TM Kennedy Ochola, ma japuonj mar Gor Mahia Youth. Ang'e ni ka nitie development moro amora ang' ukonwa ka wadhi nyime kod chenro ka. Ka dipo ni lokruok nitie kata lokruok onge, Gor Mahia Kogalo weche thoth mosebedo ka timre e jumbe mokalo kar kae. TM Willis Odembe oyawre imose oganda okinyi makoa mana ka wachako twak bende. Erokamano ahinya Cleo. Mokwongo arwako nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora gintiere. To mar ariyo arwaki bang' wige moko madhi dwe. Wagone Nyasachwa erokamano. Notimre maber nikech e pinywa ka, piny ka wan gi arusi adek. To aparo ni ariyo isetimo. Koro odong' mana achiel, machiel to ok wadwa notimre. En kotimre to koro kendo neno marach. But en poch gi pwak ne jo Kisumo Kanyakwar, jo Kabondo, jo Royal Media Family, to gi iluongo ni 11 squad koso iluongo ni 11 first 11 to gi osiepe duto te manochopo e nyasi mari nodhi maber. Mar ariyo atimo mos makende ne Jaramogi Odinga family kotelne gi party leader marwa manyien Dr. Buru, Dr. Ida, Rosemary Junior to kod Winnie Chogo. We Nyasaye mondo omed ritogi kendo Nyasaye omed telonegi nikech an Cleo an Raila Amolo Odinga ochako donjo e remba nikech an achako gone kura kaka MP Lang'ata kendo anyalo paro ni kanochung' gi Ford Kenya ndalono ne en deputy election director noluwo the late Waruru Kanja from apani owuok yo Nyeri kucha kendo anyalo paro ni ndalono niting'o kura tiketo Bomas of Kenya mag Lang'ata te to anyalo paro ni anindo ndalo ariyo Bomas of Kenya kanyo kwarito kuch jakom nikech ne nochung' gi msung ne iluongo ni Liki to Liki ne golo kanyo ne ok yot nikech previously nitie kaka ne ochando ji kanyo sana koro ne en nochung' gi Liki nochung' gi KANU then ne wan gi Kimani Rugendo manochung' gi Ford Asili to ne wan gi Mwangi bwana moni Mwangi mane ja DP koro kanyo ema achako winje ema nachako winje tiyo mar baba Raila Amolo Odinga kodonjona nyaka sano nyaka sani nyo en e ng'ama nya gonega kura ma en chama ne nyan Raila Odinga Amolo Odinga makoro akia gima biro nini akia kaka abiro kata ka nitiere but chama na ne en Raila Amolo Odinga kamoro amora ma nitiere wawuok kode Ford Kenya ne en Ford pogore obiro Ford Kenya wabiro kode NDP chieng' manoriembo tinga kowuok Bomas of Kenya Cleo naluwo Raila kawuok Bomas of Kenya mwadonjo kode Woodley Stadium koriembo tinga mar Massey Ferguson manyien mwadonjo kode kanyo chieng' no nyokelnwa nyaka soda jo Coca-Cola nobiro kanyo gi sote mang'eny ahinya. Koro nitie gik mang'eny manyalo paro go baba korka oko mar siasa kowere gi weche mag mpira. Koro en mana warwako nyikwa Ramogi Ajwang' e twak mar baba. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ng'eni ang' waduogo ahinya, ang' waduogo warango mar tuke. Koro ang' waduogo warango aranga tuke ni koro kato ne wapare yo machal nade. Wang'e ni sigande osewach mathoth ahinya e weche mag mag siasa ahinya. Wakaw thuolo mar rango ni mag tuke. Ochola machiegni. Erokamano Cleo. Aparo ni mokwongo mana kaka Willis jawacho ga ni kok Nyasaye obedo jakorwa. But gima ang'eyo e piny ka ni kata obed Nyasaye nitie kata onge kata entie seche te kaka en no, to chieng' ma sani oromo to ibiro dhi. Nikech aparo ni onge ng'ama nong'eyo chieng' man sani biro niwach wayudore ka wan ka kendo wayudo ka pod ok. Koro e gigi te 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 nyaka wago erokamano ne Nyasaye. Kata obed ni chal nade, kata obed ni chal nade, en ni wago erokamano e seche mwantie to watemo timo gik mabeyo ma samoro ka chieng' mwawuok to wabedo kama ber. Leo jakom Raila Amolo Odinga, an to mi pok ayie. Nitie gima pod kawinjo to pod ok ayie. An ok ang'e ni abiro yie nang'o nikech jakom omaka. Sani ing'e ni nawinjo chieng' moro 94 ka an Kisumo, kane news owuok ni babagi otho Aga Khan Kisumo. Wan wan baba owinjo, awinjo ka owuok gi redio oko ni wang'ni Jaramogi otho, joluo dhi dong' gi ng'a? Mano e gima nawinjo. To nwawuok awuoka wadhi skul, skul be ne wachako waduogo. Seche ne wan e lower, ne an ja class 2 Kigoche Primary School. Ahero area mar Ahero irrigation scheme kanyo. Koro ne aneno kokawo jonyuol ka gi paro sana kendo kata tich ne ok gidhi, ng'ato nowuok gi rete, ndalo ka ne en radio mang'eny gi Great Wall. But odwa to nitie, ne radio mane nitie, naneno kowuok ka giwacho wechego. Wawuok kanyo mwachako wagik kanyo ma Jaramogi noweyo chama miluongo ni Ford Kenya to gi mpangilio mage mane nitie mana kaka ODM sani owuok. Kane wawuok kanyo ne weche odhi obedo. To gima duong' e pinyni is only one thing, Leo, madakono ng'ato ang'ata mawinjowa sani ni gimoro amora yudo ka baba oweyo, kik interfere go. It's very important. E wuok mari from point A mari kidhi e point B. Structure ma baba oweyo, tem mondo item ni ng'ate makethe, lakini kik ibed in hand mari mar kethe. Samoro inyalo neno result ne bang'e, either maber kata marach. Koro it will depend kaka itiyo kode diere ka. Ne wawuok ma ne wagik mwayudore e ODM. Achako bedo e gini seche ma koro abedo kijana ma koro adonjo e ODM seche ma koro wan gi Kilifi draft. Mane koro jok ma support Kilifi draft to gi draft machielo ni. Koro aneno sense, koro gigi apani draft gi te nie public domain wasomo to koro seche moko inyalo make decision. Lakini wan gi narrative moro the back page. Baba nosesome. The baba nosesome ni ne wasewuok. Mane wawuok ni Kivitu nowuok mothego wa ma kane waseyombo kacha kama koro wachake ODM ni. Ma wawuok ni wan koro wuok machunga, wan jo machunga gi jo rabolo. Ma wuok kaka jo machunga no pan nwayombo mwa carry the day. Ma koro nwadong' ni wan machunga. E kanyo wachako ng'wech koni gi koni. An kaka Kennedy Ochola e Kamkunji constituency wan youth mag ODM. And e constituency level ne wan dhano 15, lakini wabedo duogo narrowed mwadong' ji 3 ma en an Kennedy Ochola gi Griffin Juma to gotiya. The people ne nitie gima notimore Malindi kanye kama ne jaduong' moro noidho podium. Inyalo paro that story. From there, being jatendwa e gigi te ne en Simbarati. En manong'eyo kaka ka wadhi to wadhi. Koro e constituency Nairobi ka ne nitie gi yudhe ne. To nwabedo ga 3 ma ka Raila biro Kamkunji. To Kamkunji dayas ma Kamkunji nan ma nyaka losi, an ma nyaka nang'e kaka ilosi. Wan gi ji 3 go. Nikech gima notimore kuchocho. Ma ang' owuok mana kanyo kogeto osedonjo gi jakom. Koro en ng'ama ne weche ne wan go machiegni. Mane wabedo. Koro mane kama nyo wantie nyaka sani. Erokamano. Ang'e ni rapar thoth ahinya. Mana kaka Odembe bende osechake kacha. Pod warange mana kaka thothne no jasiasa. To Chir mane oyudo mar kelo kendo mar timo rapar ne oganda. Iwacho ni sir mane ochiwo ne klepe mopogore opogore. Kata ka Shabana ogocho gi Gor, Shabana nyaka ang' yude gimoro, Gor Mahia yude gimoro, AFC Leopards kaachiel koda ka Gor Mahia bende kama gintiere. Nyakoro Ojwang' tipo madani wane sani en tipo mano ma odiochieng' ma nyoro mokwongo kapok warango kata tugo tugo mano mar Gor Mahia kod Posta Rangers nitiere johera mag Arsenal Arsenal fans akia ka waseyude ka wanyalo winje obiro e weche mag tuke odiochieng' manyoro johera mag Arsenal Arsenal fans mantiere e piny Kenya nodhi olimo dala Jaramogi mano kama noike Raila Odinga mano kang'o ka Jaramogi kendo koro ne giloso bang'e ne gichiwo picha bende ote margi bende achiel kachiel nang' wanyalo neno kaka ne gichopo kar kacha iwacho ni ne gichopo ka giwuok e konde mopogore opogore baba ne en fan mar Arsenal kaka Willis Odembe kendo ne gichopo mana achiel kachiel kanyo mag rango ni gin to gin gik mage ma bende ne gitimo achiel ne gichopo gi nyadhi margi ang'e ni ang' achako winjo duondgi e seche mabiro kar ka to mano hera mag jo Arsenal ne ochiwo ne jal mane en ng'atgi kendo ng'ama ne giluwo ahinya wawinjane a fan of Arsenal. It is by no mistake that if the home now is painted red, it is in honor of Baba. And all of us here are singing the songs that Baba used to sing for the success of our team. Me as an Arsenal fan, I love Raila cause hakuacha Arsenal hata kama tuna suffer tuna suffer tuna suffer. Alikuwa hapo anasema timu ni moja. That's why we are here saying Joey, Joey, rest in peace Raila Amolo Odinga. Ang'e johera mag Arsenal pod dhi mbele mana gocho gima ne baba wacho ni timu ni moja. Odembe, jo Arsenal utimo gima kare ahinya. Idong' Nairobi nang'o to ji owuok ka. In gi Brian Okelo, Emmanuel Ochieng'. Akia ni udhi kure. Uchopo Bondo, bende nyoro bo ulal koso uchopo un Nyayo. Erokamano Nyakleo. Aneno ka nane owakilishawa, Merab owakilishawa, aparo ni ing'e en achiel kuomwa ka e paw tuke. Owakilishawa maber kendo owacho ni tim ni moja. Koro gipogore matin nikech ka wan gi Jowi, Raymond Jowi to wachoga ni tim ni moja en Manchester United, lakini Merab bende wacho ni Ng'ato ka ng'ato nigi tim. Ng'ato ka ng'ato koro nigi tim. Ochola Bianco ni ka en tim en achiel mar Man U e piny mangima. E piny Asire. Kamano. Cleo en gima ber kabisa nikech baba ne e piny mangima gi jo nyaka jo Arsenal kata mana maoko ok maka kende ineno kaka nyaka barua ka gitimo kuyo ne gioro gi wach barua mar kuyo to oduoka gimoro kaendi ni awinjo malit nikech ochowo achoka ka pile kendo kata e show mogik ma mae to baba Nyasaye kawo mane wan gi James Opondo nowacho ni en gima odwa none ni Arsenal okawo kikombe mondo one kaka Raila Amolo Odinga dhi celebrate to en hawi marach mana kaka osewacho ni mpango duto en mag Nyasaye to kendo mana muma achiel ma pod anuoyoga Zaburi 124 mawacho ni ka Ruoth Nyasaye obedo joka korwa ang'o ma wasikwa dotimonwa but an to gadier ni jakom jakom nyohero mpira Cleo ma mondo mi ibed recognized ma ji tambua yi neno ka ne gin London kucha ne gin nyaka gi Peter Kenneth mano ne jatend gi ne machon jatend reunion machon mano bende team mar joluo chako dhi ochako obiro nyaka e KFF koro en lal maduong' Cleo nikech en gima wabe nyo warito kata an e chunya kanyo arito ni yawa adwa neno kaka baba timo nini timo sherehe mare ka Arsenal okawo league nikech higani ne en hik Arsenal style mineno ko wadhi godo ni ne en hik Arsenal to higani mane wadware ni ne waparo ni baba dhi timo sherehe ma kanyang'e ni ok adhi koso nikech an ng'at baba kata bed ni ok adonjo ahinya kabisa kaka Ocho but an ng'at baba ma gimotimo nang'eyo ni dhi timore maber but Nyasaye osetimo dwache onge gima wanyalo timo kaka wan jo Arsenal aparo ni mae gima koro Arsenal nyalo timo ma ka wanyalo yudo ng'ama kaka Ochoto berno en ojayudo gande namba board mar Manchester Direct ata onge namba da kwayogi kata players da kwayogi ni gikaw gikomboni ne baba mondo chunywa obed ma at least kata ka wawito baba to ok wawito kikombe ni gimoro achiel wabedo godo mondo wabende at least chunywa obede obede gi kwe matin. Mano aparo ni mano nikech rach sana nikech seche moko ng'ato nyalo bani wach ni jakom odhi to kendo koni ng'ato bani wach ni bwana sani koro higni 22 pok okaw kikombe en lit diriyo koro eri wabed gi lit mar jakom to mar okombe to kik wabedgo mano e gima anyalo kwayo Cleo. Erokamano ahinya Ochola. Jo Arsenal olimo kang'o ka Jaramogi. Ok adwa wacho ni jo Man U to oling' nang'o. Ang'e ni kata doko ni joga jo Arsenal te mano kama gintiere baba Iran kanyo Raila Odinga Junior Chogo wacho ni jo Arsenal olimo gi kendo kama ne gintiere achiel kachiel. Raila kaka jahera mar adhula. Ok, erokamano Cleo. Aparo ni club ni jok ma support nyalo dak mang'eny sana. Kopo ni in ng'ama nok ikalo kijana kaka gik moko go dendi, inyalo dak mang'eny sana nikech ato to oinga. Oinga e aspect mang'eny nikech Ang'o oingi Arsenal? Ato gi family na te to oinga. Kendo atemoga matek sana e dalana mangima. Ipog-gi. Kendo atemoga matek sana e dalana mangima mondo ji te support Manchester nikech oinga. At least nikech an to me kaka Kennedy Ochola asebedo kawuoyo kodgi personally e social media one on one e corridors of mag sports gi. Yawa for the right honorable Raila Odinga kaona wuok company kata dichiel kende ane kaka jaduong' ni aseywago ka kendo aywago ka pile but maybe en chenro ma Nyasaye kae sani gichak gidhi gimiye terminology moro mapek sana apenjo ni to how kaka koro liech nyalo bedo e wi yien nitie gik moko not factual Cleo To ne liech tan adi to yien to tan adi ok nitie gik moko nyal budho gin gitiyo gik matek mok nyal last nikech sani the way nyocha kono opondo ka ni the way ma sani jo Manchester laziness osetieko mwaseduogo mwang'eyo ni sani koro en mana ni chieng' moro achiel be nwadog back to the glory chieng' moro achiel be nwachak Reds ne tim ka ji ochiko Manchester chieng' moro achiel be nwachak wadok e ndalo machon chieng' moro achiel be nwachak wadog e gini wasechako kendo wasegolo din moro kanyo aneno kodong' gi dakika points moko 5 4 but e ber sana ni gima ber na nyocha gichenjo mpangilio ijo wang' ni gigolo pesa apan pesa nyocha gitiyogo apan samoro gin wath mar bedo among jok madwaro kikombe and gima nyo ma local fans nyo timo ne jakom it's very good mane kaka ginyalo timo nikech gigeno ni jakom nyo ng'ama fan kendo nyo gitimo gima ber sana gikawo thuologi amiyo gi kondole gikawo thuologi ma gikawo lepgi ma girwako ma ginyiewo ma gidhi kucho ma gichopo ma giwuoyo gi joka it's a good gima wachako koro wakwayo ni the momentum ma koro Arsenal oseketo ni gini ok en mar ng'ato league ok en diend ng'ato ni uda weye mana e bath Manchester koni e London ka Chelsea osetimo ndi mokelo nyaka okombe te mag piny e London ka ema fans nitie to gin fans mag jok ma gima gidwaro gi gima board gidwaro gin ma ging'eyo but to us kaka johera mag jakom jok manyo otimo gichacha nyo otimo maber and apani mano owinjo bed ni koro wabed abeda kamacha cha nikech aneno ka vikwaso timbe machalo chandogo Arsenal kichalo timbe magin go e London ka at least osekawo maximums kuomgi e jok machalo ka Fulham jok machendo sana chalo Chelsea go koro obed abeda ong'eyo ni gima kama oseaye cha kik ong'i kendo kik odogi kendo kik odogi erokamano timnwa gimoro wang'ni mondo kaka wabed ni wan gi ywak achiel wabed ni jo Arsenal mang'eny William Ruto president Raila Amolo Odinga gibed gi ywak achiel giwito jakom to gichak giwit league jodalawa ka giwito rude gi ariyo to dang' ji hinyre zaidi to kok gitang' to we are coming Wanyama gi league Eda ni Arsenal oywage nyakoro mogi jwang' sani kama ntiere kar kae wadwa ni warang ane thuolo gin tipo madhi bedo kanyo kolure kaka Gor Mahia nodonjo e pap ang'e ni nitie bas no mano mar Gor Mahia kadonjo nyaka gichop e pap tribute margi wada mana mondo mi wanene achiel kachiel koro mojo mano kaka ne gintiere akia ka duonde nitiere koso ochal nade mane kaka ne nitiere onge ng'ama chielo mantiere era manochiw TM Willis Odembe mano kama ne gintiere kacha mano ka gidonjo gi lewni bende achiel kachiel. Patron lewni mokete sei ang'e ni matimo mapod dhi bedo kata kwa dhi nyime kanyo ka wamedo mana luwe. Jotugo oketo sei e law, gin lewni ariyo mantiere kanyo. Patron mano higni 80 obedo godo e piny Kenya. Ma okombe mane Gor Mahia oyudo kane igocho Mombasa. Mano mar ODM at 20. Mano nyasi mane nitiere kar kacha. Lewni bende gintie go kar kanyo, ma bende girwako kanyo rest in peace patron. Tend mano tend Gor Mahia bende nochopo kacha achiel kachiel. Ranyisi makende machal nade mar ywago jakom Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya Cleo. En ranyisi maber to gima kwayo manyalo kwayo ofis gi jakom Ambrose Rachier ang'e ni obiro biro aneno ka obiro biro Citizen koni. Adwaro ni kaber to jezi no ogol sponsor ket Gor Mahia mbele kanyo to obed signed toke kanyo ma manyiso ni kata bed ni sponsor moro biro to gibineno ka gima nikech magi gik ma in fact magi gik ma Cleo momiyo aseywago ofis. Magi koro e gik mikete ofis tiloso. Aparo ni ineno kaka e Jaramogi kidhi e corridors magi ineno buge kaka ne Jaramogi jonigi Kenyatta gik moko bilago. Koro ma nyalo bet to moro be nitiere miketo mar masani ni nyalo bet abeta kanyo to nitie moro bende ma players chako sign ma onge obedo en ondika andika kogalo mbele kanyo kende. Aparo mano biro bedo maber kabisa. Mar ariyo Cleo nyane pap kendo nyaneno gik motimore. Nyo en chal send off maber kabisa nikech sama nyo mpira ochakore nyo mrutu nyogore kabisa e pap kendo opposite Arasia kanyo tie kanyo oket pich baba nyo mrutu ogore kanyo kabisa kendo dakika 80 bende nikech baba ing'e ni ne otho gi higni 80 be nitiere kaka nyo ochung' ma mruto chako ywak kanyo Kamano ang'e nang'o ne picha ma kamano. Green Army. To gima nyalo wacho Cleo ni ing'e ni baba koro baba pani en patron mar ang'wen nikech okay man an patron maneno maber manyalo goyo mbaka en the late Job Omino. Anyalo paro Job Omino ndalo no kane gichung' gi nani noyudo ka adak Kisumo. Mabed ni jaod bura ma Kisumu. Jaod bura ma Kisumu. Mokwongo ne gichung' gi the late nani Ouko, Robert Ouko Moyombe. Notiyo gi gine mana mar mpira miluongo ni volley. Wan koro ne en kiyudo ka ng'ato en ogine mpira to ogoyo mana ni volley. No aneno nini mare kendo notiyo maber kabisa. Then wachako waduogo gi Joel Nyaseme bende ochako make maber kabisa. Koro mar baba ni to koro ne en juogi. Ma to koro juogi nikech yani baba ni en kaka nodonjo en nodonjo gini nodhi adhiya juogi noyiera yiera kamano ma gik mang'eny onge ng'ama penjo. Matiende ni Odembe chon ne lemo mane chal kaka ma jakom mane ji dhi go ombulu koso nochal nade kirango kinde ma Job Omino gi koro bedo kaka patron mar Gor Mahia. Chon ne nitiere gimoro kaka board moro ma gibedo piny. Nitiere komiti moko madongo mane bedo e tok fence. Ok sani mane ing'e ni ndalo cha Cleo kata ka team nok dhi maber to iluongo nitiere komiti moro mane iluongo jakom kaka sani iluongo jakom Ambrose penje ni ta ang'o ma dibed ni rach. To wacho ni gima rach en ni nyithindo gi osebedo ka koso gini gi gini gi gini. Ma omonego wabedo gi moment to iluonge tinyise ni iparo ni wanyalo timo nang'o. To kata ka nitiere token moro gima omirango tirango to ne kaka inyalo dhi timo. Yani ichalo ng'ama dhi console juogi. Koro joka mane chal juogi mar team to gini koro gin juogi mineno. Gin agina joma dongo mane oniniga. Koro i consult to gin ema ne gibedo ga gi weche moko mag ani to nyalo bedo nyalo tayowa. But ka nochopo kar baba ka to koro iyudo ka en juogi ka en kaka nodonjo kacha to gino omake amaka ma en koro en ena patron nyaka sani. Ma gima Raila Amolo Odinga osetimo ne Gor Mahia ne en gima onge ng'ama nyalo ok apar nitiere ng'ama nyalo donjo nyalo rwako nini wuore no. But walamo Nyasaye ni Nyasaye ong'eyo mana kaka iwinjo kocho wacho ni kane Jaramogi owewa ne waparo ni warumo to kara Nyasaye nong'eyo kaka nopang kata an wuon ben ndalo noyudo kapod atin lakini an awacho gi chunya ni to ma koro wang'ni wahinyre. But ineno ka Nyasaye nochako duogo kelo jakom ma jakom nyomako gini maber ma ka nineno kata ka wadhi gocho ing'e gima jakom nye ber go ni kwadhi gocho kata gi AFC ineno ka nitiere pesa mochiwo both sides. Maonge kata ng'ama penjo wacho ni ah ni ng'ani en patron. Ok inyal ng'eyo ni en patron mar Gor. Koro kapo nitiere moro matin monyalo medo monyalo miyo Gor bang'e, lakini mbele kacha ne opogo gi million million. Kwadhi gi Savana, you know the same. Sana sana no, baba nohero community clubs gi sana. Magi joma ne iyudo ka games wa ma kane obiro e game mar nini timbe moko mag ginene mag institution gi to labda gigocho gi Gor, but iyudo ka timbe moko machal kaka Gor Mahia, AFC, Sabana, timbe mag community based ninigo nikech napa notime diriyo. Notime e yor e yor hero mpira to nitie moro be manotime e yor siasa matin mar mondo omor joka mondo at least onyalo yude kaka odhi mbele. Koro aparo ni en kuyo kabisa. En kamano, en kuyo kod lal maduong' ahinya bende ni jogo manohero adhula kod mathoth bende mantiere kar kae. Kama adwa achope sani, ang'e ni ada yudo pach Kennedy Ochola, to thuolo madong' godo kar ka kapok watieko kata chenro. E dakika mar 80 nitiere gino manotimore, adhula ne ochungi, ji ne obedo kacha gi pamo makende, ji ne nitiere kacha mathoth. Ang'e ni mano e tipo mantiere kar kae. Wanya mana winjo kendo wane ane gino manotimore kacha. Thuolo matin ahinya kae to bang'e waduog wakawe, wadhi mana nyime kode. Mano dakika mar 80 mar tugo, kendo e dakika mar 80 no ineno kacha iro mago man gi rangi mar Gor Mahia ne odhi malo, nitie bana manoketi, johera mag adhula noyawo toch magi mag simu, jok manigi toch manoting'o bende noketo kacha, jok mago video oyawo flash magi, oriti makende ne jakom patron mar Gor Mahia Raila Amolo Odinga. Ochola, kit hera kod mor manonyisi e kinde mane gichiwo luor margi mogik ne Raila Odinga. Ma dakika mar 80 mar ball ka giwacho ni gimak higni 80 ma jakom nobedo ka ngima pacho ka. Aparo ni Kileo, aparo ni ne erokamano maduong' sana ne EC mar kawo time gi mar loso gima chal kama. Kasto Nyasaye be nopango nogonwa iye. It happened ni kendo ne wan home. Koro iyudo ka samoro keto gigi kama ne samoro ber malich ende ne watime kaka owinjore. Aparo ni Kileo kaduoki back to 2013 seche mwakawo okombe bang' higni 18. Ndalogo ne wan go ofis Nyayo Stadium kichiko gate ma kichiko yo kuche kuche kanyo. And kanyo jakom kanyo be nachako ang'eyo ni jakom nohero mpira. An kata kanyo winjo kaka nyowadgi maduong' nyowuoyo kucho. Ng'ama ne mpira ni nohero kendo nogoyo. Kendo strong foot mare ne en ga left. Koro opira ni nohero ahera kendo ne en jatugo. To nyobiro ma kata ineno kata mana bedo ka, bedo ne patron mar 5 e Gor Mahia ka, en the long serving patron. Gitie gik manyotimo. To kata seche moko ineno ka ogiga exit door. Kech apani jo Gor Mahia manyo obedo, ofis mar Gor Mahia obedo go Thursday. Kosewenwa ong'eyo maber ni wadhi kawo milion 1 Mombasa, Gor Mahia, go ODM at 20, oketo nwa kucho. Ochako owenwa kendo 10 million Thursday, to owuok Friday. Maka koro duogo, to duogo koro okete, en e ndege lakini koro obedo kama opogore, en kama ikete luggage, koro ok obedo kama obedo kodhi. You see, nyiso ni onge gima Nyasaye biro timoni mok ooroni, mok onyisi ranyisi. And the guy, kata the patron nong'e gini, nikech kobedo gi office chieng' Thursday mowenwa 10 million, ochako ong'e maber ni wadhi Mombasa, wadhi kawo kendo another million kucho. Matiende ni owewa path. To gima waywago kendo gima waywago kendo gima wakwayo ni onge kama wadhiye, ka baba, kama nyo baba ok owewa to ok wadhi dhiye. Kama nyo owewa ni, kanye kama wantie. And ineno kata ka gik matimore kata kaka nyo waloso nyasi ni, nyo walose, gima koro dong' en mana ni koro fan base, nikech wan ka gik moko adek e Gor Mahia. Wan gi fan base mobedo headed gi COC. Then wan gi technical bench mobedo headed gi head coach, gi assistant and the rest. Then wan gi EC mobedo headed gi gigi e koro walosu wane kaka wadhi. Kaka ne jo Arsenal nolose cha. Macha koro gima odong'. And gini kik ng'ato kete ni en mar EC kata mar COC kata mar technical bench. Nikech representative mar EC ma en Sally Bolo, VC manoloso e Ramogi Radio chieng' Ngeso. Nowacho ni koro en thuolo machielo bang' tugo mar Posta ni gi tugo mabiro chieng' tich ang'wen mondo mi opang nire kaka playing unit kod technical Bench. Mar technical bench nyalo chopo kanye kang'o ka Jaramogi nitie thuolo mag los mag mafans mag Gor Mahia pod gidhi chopo kata giduto ginya romo kang'o koso chak iduoko mana ji Jaramogi Odinga University nyo wan kata seche nyo iko nyo wan kata wan nyo dhi iko kwa nyo wan ji 3 billion an nyakwano gi nyo chopo te ne gi jogor te chieng' iko dong' wan kata ji billion 3 to nwachopo te. Koro ang'e ni wan go wang'eny lakini ok wanyal gik billion. Billion ng'eny. Billion ng'eny. Billion ng'eny. Gi dhok mondo oter kacha ka pod gik moko nitie. Kata kacha pok ochopo. Koro gima temo kelo, my point was ni the three organs mag club, we have to sit down, then we structure. Kaka wadhi kuchocho honorably kapok mama owuok mondo wakone ni mama mos. To gima kik watim, kik wawach ni gini en responsibility mar EC, mar COC kata mar technical bench. It is a collective responsibility. Ma gima inyalo yudo. My friend, Nyasaye, ng'ama dichuo kata ng'ama miyo, ma samoro noter sikul, etis otere sikul mondo ibed self independence. Ok kik wawe gini ni en mar ng'ato. Be lwedo mana magolo ne Nyasaye be gwedho ok makawo. Waged piny e department wagitwa ng'in to wadwa raise gini nang'o budget, what was the budget gini wadwa timo nang'o mondo wadhi wachop kucho chomo nikech nyo chopo kacha cha in patches seche ka ng'ane nyo obedo kucho ng'ane obedo kucho ng'ane but koro wadhi kaka ineno jofans mag jo Gor Mahia te to wawacho ni kata kwa wadhi wabedo kacha wachak kata kwa donjo gi Kopoda farm ok kacha cha dalane to wawuok kacha cha to wadhi Kakang'o ka Jaramogi e liel kama nitie to wabedo piny to we have the speeches according to kaka watelo go kata kaka wabede go. Jofans wuoyo, jo COC golo jomoko manyalo wuoyo, jo EC golo jok manyalo wuoyo, technical bench golo jok manyalo wuoyo. To wakono mama ni ma a nyo babu rito jogi to kik iwewa wambo ok wabi wewi mondo wang'e nikech gige sports gi gin gik mikawo, gin gik mok mi ng'ato. An nyawe ni nitie ng'ama nyo nyalo edhore obi e pap mondo wachak neno ka juogi osechako wuoyo to but nyayo yudo mana ka wan kendo wacho ni hapana. Kik ng'ato luongi, kik irit ng'ato luongi e Gor Mahia kata ang'o. Gor Mahia en mar ji te, East and Central Africa. Ma ka nafas moro ng'ato oseweyo e any department, to ikawe mana from there. Kisekawe from there, then koka ji sidhi ni a ng'ane ok wanyal sidhi ka you are nowhere to be seen. Bi machiegni. Bi machiegni kata dibedo. Kata ibedo mana bath kom wang'e ni ang'ane to waneno kobiro nyaka nyo jakom wuogie. Nyo waneno ka game ma kama entie. Koro ikuodhi. Ikuodho piny ka in kanyo. Koro nyo watimo gima ber kendo nyo jowa otimo gima ber kendo nyo kasto bang'e. Kacha cha mwanene jakom mogik to kacha bang'e ne wachako tero game kanyo home. Nyo yudo koyawnwa game ma nyo waloyo very comfortably. Nikech sani to pange. Sani opange mano kata ni kama iyudo no. Kama iyudo mondo iringe, we ring lend ng'ato. Opange. Kineno kama neno technical bench omako kama giluwono, e mondo iluw. Kama neno COC oluwono, kanyo mondo giluw. Kama neno EC oluwono, mondo giluw. To ka giluwo kodi kanyo to luw. To ka opo ni gino kech gini jatelo maber wacho ga pile, kata jamiel maber ong'eyo seche owe stage ne ng'ama chielo. Ok ochuno ni kiwe stage ng'ama chielo, we have Ben Oluoch Okello, sani giwuodo wan gi Victor Juma. Idhi ga kamano, okwame. Kiny en Kennedy Ochola, ne en Wilson Davis, sani Kennedy Ochola. Obiro dhi mana kamano nyaka chieng' giko to gima duong' mogik. Mochop ne Cleo. Cleo gima duong' mogik. Gima duong' mogik ni responsibility. Leadership dhi gi responsibility. To nafas kiyudo to ti gi nafas maber kaka inyalo secure nafas. Kik ibedo ni inyise bedo Royal Media. Ok inyal kata dok e class mondo idhi med gik moko. Bedi adwa neni kaka ibichi bedo chairman. Magi what happened? Ka you take your time mondo ing'e ni seche moko inyalo dhi part time in school. You add the CV. Kata ka chieng' iwuok ka kidhi kocha to koro iyudo ka in rank moyie. Koro gima duong' ni wabedu focus gin rolet nandi an pok ayie. Ochola ng'eni wacho gini ka gima wacho wach mogik. We mondi aduogo iri wach wach mari mogik. Nikech adaka wach mogik kawuok kuom Willis Odembe sani. To ka adaka wach mogik ma kuom Willis Odembe, no picha mabecho becho mabiro kanyo mag toch miketo kacha to ji miel to ji goyo oriti ne Raila Amolo Odinga. Kopogore kata gi picha mineno sani, nitiere picha moro mane nitiere, picha mar kom mar jakom mane nitiere VVIP. Wanya nene ane sani picha no. Kaeto bang'e wadhi neno mano picha no, mano mar patron. Ondik kacha law ni kacha namba 80, Ogudu kod Orengo nitiere komno. Raila Amolo Odinga kade ngima dochopo e alap mar Gor Mahia, alap manyayo kendo deno adhula machalo kamano kade nigi thuolo kaka patron mar Gor Mahia. Mano achiel kuome. Machielo ne en celebration mano mar jotugo. Stanley. Stanley, Ben Stanley ma bende ne ni kacha kod Austin Austin Odhiambo kaachiel koda ka jotugo mamoko. Mano kane gidonjo kacha mane nitiere video cha mokwongo mane nitiere kacha achiel kachiel. Ineno kanyo ka gin e jok ma gidonjo kanyo mos mos. Captain ni kodgi kanyo, Ben Stanley ero nitiere kar kanyo. Ogudu morwako no, ogudu no kata admin mar Gor Mahia nowacho ni okia kama ogudu no nowuoke. Ogudu ne onge mpango to Austin obiro okawe morwake. Nitiere stand machielo maneno kacha manoting'o bana mar Adhai mondik kanyo ni Jowi. To oket kacho picha mar patron Raila Amolo Odinga. Austin Odhiambo bende oting'o kacha law mobedo signed gi jotugo. Mano picha no manyiso kanyo riti ma igo kanyo ne Raila Amolo Odinga. Jahera mano mag weche mag adhula e pacho kae. Ang'e ni pichni go thoth ama wayudo thuolo mag nenogi mana ka wamedo mana sudo kodgi ka watieko kar kae. Odembe nitiere iri. Kit hera ma onyis Raila Amolo Odinga kama oganda nitiere. Oganda kik bed gi rokni, gi rikni mar manyo patron machielo. Owe oganda obed e kuyo ma gintiere ma oganda gik moko odog kare. Wakia ni gibodok kare karang'o. Nitie jok ma nyaka sani pod ok ni kare. Kata waduto kama wantiere ka oganda ok ni kare. To pod oganda nitiere. Wach ma mari mwanya bedo kwatiyo godo sani. Kineno kanyo kit koma noketi, opedhe, orengo ogudu kod nyasi mobedo odiochieng' manyoro ka Gor Mahia nogo Posta Rangers gonde 3-0 kendo koro keto gi namba di 3 to pok gigocho tich ang'wen. Ka gigocho tich ang'wen to gibet namba 1. Gi 13 points. Erokamano Nyakleo. Anyalo mana nitiere gi weche moko mantie liekore kapod jakom pok oiki. Mane oliekore kanyo ma paro ni ochogi napano gine ma kendo ama ne liekore ni dwa kawo kar patron no apano ochako duogo lale kado. But anyalo paro wach ma Ocho wacho mar dhi ofis mondo olos kaka wanyalo dhi ka baba. Anyalo paro kane Fidel wuod baba maduong' kane Nyasaye okawo ofis nogolowa ka gi gari kane pok omawa gari mokwongo cha. Mwadhi mwachopo Akala kanyo mwanyiewo rombo mwadhi watweyo Poda Farm Komondi. Kwasetweyo Poda Farm mwa sign book to wachomo Kajaramogi University. Mwadonjo kanyo rwak manomiwa kanyo ka gari nodonjo e dho gate noyawnwa kama VIPs nitiere mwadonjo. Mano manyisi gima Gor en. Koro aparo ni ofis nigi mpango no kendo ang'eyo ni gidhi lose mondo mi wachop kanyo. Ka tieko kle wanyalo mana paro ne johera marwa ni bende ni Nairobi United nyo odonjo ma sani en odonjo e stage mar CAF odhi yudo 58.1 million kendo ma CAF dhi miye kendo en team mokwongo mano mowuok e league ma pacho oa e league ma e lum modonjo e league modonjo e group stage ma mano en puoch gi pak ne Nairobi United technical bench gi moro amora. Gi johera mag baba, johera mag Gor Mahia wan gi kuyo kabisa lakini watemuru waduogo duogo e pap nikech kanya neno pesa manyo wuok pok wachopo pok wanyono kata million to anyo I expect ni onego wayudo 1 point. Nikech Savana sechego ma gin gigocho to gin giyudo 1 point to gin patron gin nitiere 1 patron ma Nyasaye okawo to wayudo 900. Koro aparo ni watemuru mondo wachop e pap. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya johera mag Gor Mahia duoguru e pap. Mano e ote ma Willis Odembe weyugo kar ka. Winjo ni Ochola dawewa gi mane sani koro ka watieko. Ochola in mana gi dakika achiel kende katwa. Aparo ni sani koro ochopo seche ma koro ang' wapog yawuoyi gi jok madongo. Kata ng'ato chiko koro namba ne tir. Koro obed abeda mos mondo opangi. Asegolo dim e both side ok okucho kata ka. And onge tugo. King'iyo the tactical approach manyo kocha gogo sab sechego to waseloyo. Nikech nyo wadwa celebrate baba. And nyo aloye dakika mogik. Nyisi kaka tich opangi. Koro jodalawa wan matek. Lakini ng'ato ka ng'ato oore. Ng'ato okawo Nyasaye okete e chunye kwang'eyo ni Nyasaye man gi mpango. To Nyasaye biro tiyonwa seche ma chunywa osedok piny ma koro waneno ka ok wanyal no. Seche ma time ma Nyasaye biro tiyo. Nyo wasegik ewi got ma nyo waseneno loka cha. To nyo ok adhi chopo. Lakini nitie jok moko ma weng'iya ka jogi to biro chopo. Kendo wabiro chopo gi ng'ama samoro ji ne ok ochopi. Mana kaka chieng' moro achiel kane Daudi tero chiemo ne owetene madongo. Nok ong'eyo kendo noyudo ka Goliath yanyo jo-Israel malich. Nok en kata jalweny. Kendo ng'ama nong'eyo wad maduong' nokone nyathini jaidhiri. But norwako gige lweny no kok onyal. Kida achiel kende man matanda nyatike wacha. Notimo gima wonders. Gima ne ji ok ong'eyo ni kidino nigi rife iye. Ma de giluoke de giyudo gol. Wachiko kacha tir. Kamwadhi wang'eyo, kamwae wang'eyo, lakini Nyasaye ong'eyo kamwadhi dhiye. Kik ng'ato bed gi wasiwasi. Erokamano, Ochola. Obedo kodwa. Wach wasiwasi onge. Johera mag adhula mar Gor Mahia odok e pap. Milion 1 ma Odepe wacho cha oyude go e gate collection. Ji oti kod mbui e yo makare. Mano e nyiewo otiko mar kik ichop kata kionge otiko. Jochumbu obed mabor mondo misir ochwal ne Gor Mahia. Mano ema kelo giko mar chenro. Agoni erokamano TM Willis Odembe kaachiel koda ka Kennedy Ochola kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono ka watimo rapar ne Raila Odinga kaka jahera kendo jasir weche mag tuke kod adhula pacho kae. Nyinga Cleophas Oluoch e Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango dakika osekalo 1 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono en chenro mabiro mar kaka wanene dhi bedo kacha kitayo kod VOJ odhi bedo kaya kod Lange Radio Ramogi kaachiel koda ka Ramogi TV. Oriti ma sani aduogo saa 4. Saa 4 aduogo ka kod twak mar mbaka oromo. Ting' joma chuo e siro joma mine. Oriti ma sani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with 0 transaction costs. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 *415# to get Vite as your skiza tune. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Na to koro iwinjo kik awinj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela! Yeah! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong' twak mar rameny piny. Chik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. In ok in ng'ama ber, to bende sa ka sa kae iparo weche maricho kuom ji. Ber ka koro in idhi ka tedo, bende iwinja maber? Asetieko tijena te, biro chuna nadog ot. Kok kamano Rajiv biro winjo marach. Wachna ne gimoro kae. Ang'o momiyo in iwuon kae didonje dhawo manie kind Rakesh gi Pari? To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama boreso ngima osiepni. Oyawore nyakora Mugajwang' okinyi ma kawuono wuok tich mogik mar dwe mar 10 higa mar 2025 osebedo dwe ma weche okikore. Jowa wawito kendo jowa mamoko bende dhi nyime kod yoregi mapile ka pile. Kata kamano, achiel kuom sigana maduong' en nindo mar migosi Raila Odinga, tho mane ogoyo jo Kenya nyang'eng' kendo oganda mathoth nyaka kawuono pod nigi penjo mathoth ewi tho mar migosi Raila Odinga. Mar Nyasach kwe ket chunye kama okwe. Warwaki ni machiegni okinyi ma kawuono dwe ndalo 27 dwe mar 10 higa mar 2025 e chenro ma kaka wanene kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Waikoni mathoth okinyi ma kawuono ka wantie kod geno ni in kodwa nyaka giko mar chenro kaka pile. Ma chenro kende nyaka Ramogi ma bende kolo kendo fuono weche duto matimore e ngimani ma igombo winjo kendo waketogi e rang'iny kata e oria mowinjore kodi. Machiegni an jatatwak Victor Otieno Makajuma kang'iyo batha koni aneno kanyo ka Nyakwar Perez oseyoro ka kod gavana. Nyakwar Perez amiyi thuolo mar mos nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya oyawore nyakora kamoro amora ma intie. Mana kaka wuok tich ka wuok tich waramo ka mondo mi watwagi, wago mbaka, wang'e ni to piny ringo nade kendo wachiw pachwa e weche mamulo Kenya kata mana pinje maoko bende. Ibiro paro ni juma mokalo nyicha ne ok wabedo thuolo mar rado ka nikech nyasi mar mashujaa manyicha ne obagi Kitui, mak mana ni koro kawuono to wachokore kata obedo ni weche achiel adek osetimore. To ang'e ni thothgi wadhi mulo e chenro ma kawuono. Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore ahinya VJ. Erokamano ahinya. Mos nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma uchiewe okinyi ma kawuono ni oyawore uru duto. Wageno ni Nyasaye omiyou ngima maber kuonde ma uchiewe, dho aore, dho nembe, dho wi gode, kuonde mapambo to gi kuonde duto te ma uchiewe. Ne jogo ma samoro ochiewo gi achiedh nade ma koni gi koni, kata jowa ma samoro nigi wedegi e osiptal kuonde mopogore opogore, wakwayo negi chang mar Nyasaye. Jogo ma samoro bende ochiewo gi wuodhe mopogore opogore ma winjowa ka gintiere e geche madhi wuoth kata madhi e chiro, wakwayonu hawi mar Nyasaye. Ineno ka Keno omake gi gia mamalo ahinya. VOJ gia mokwanye godo noparona mana ndalo mane ochwado news e Nyakalondo kocha. Bang' tiegruok mar Agawo Patrobas. Nokwanye ga gi gia moro koro duogo ride koro biro. Oparona ndalono. To mano e wach. Erokamano ahinya. Kamano Victor. Nyakwar Ramogi, wadwa mana chake kaka pile chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono wan be wariwore gi jowetewa mamoko ma oseoro ote mag hawi maber ne jopuonjre malawo na milion 3 gi dire machako penj mar kata assessment margi mar KJSEA kaachiel kod KPSEA magitimo kaluwore kod lai manyien mar somo mar competency based education. Webe ok nyal wil mok wakwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj margi mar KCSE madoko KCSE mogik kaluwore kod lai manyien mar somo. Mad Nyasach kwe miyou rieko gi ng'eyo gi paro mago ma jopuonj osepuonjou ma okal penj kendo duoko maber ne ngimau ma kiny wayudi kaluwore koda kinde mag penj. Ka koro to jonyuol bende man gi nyithindo pacho wakwayou ni beduru kodgi machiegni nikech sani piny olokore. Angang' kaka kwarwa ne jawache, tembe mang'eny osebedo ka gojo piny kinde ka kinde. Kuom mano wan gi ting' kaka pile mar rito nyithiwa gi tieng' mabiro. Jomadongo, weche ng'eny. Ang'e ni bedo ni ne ok wabedo gi chenro juma mokalo chien chieng' wuok tich. Chalo mani pok wabedo ka kuom thuolo mar dwe achiel. Kata kamano kauru mos Joan e gwenge mag Kisumu County gi Siaya County. Nyoora ni mos nauru tima kaka wanene nane gwenge mag Masawa. Ne wadhi ko manager mar Nam Lolo iluongo ni Mr. Washington Ochieng' Oguya. Ne wakowe gi nyasi gi nyadhi ka wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom ni osetieko wuodhe. To malich maduong' en mana gone Jehova Nyasaye, in miluongo nyarombo mari, in ming'eyo gimomiyo iluonge. Bende nya an kang'o ka Jaramogi, kendo Mama Betty Oginga mano jaod Jaramogi, min Pauline, japuonj, nong'isa ni kachopo ka ni nyaka mosu, to wacho ni mosna jakowak miluongo ni Jay Bonyo, gavana kod Ken Muga. To nakwaye ni wabiro biro pidho yien kanyo. Kanokwayo ni donge chieng' moro nyalo biro timo rapar mar Jaramogi jakom Opoda ka kaka wanene live. Tang'ise ni wanachan. Wanachan. Aeto bende Mama Aida Odinga bende nyowacho ni amosu gi wuode ma junior. Ne wan go Sako Junior gi ni Richard Oyo, to ne giwacho ni koa biro Nairobi ka to en mana mos kende. Mako to ne giwacho ni ero kamano kuom chung' korgi e kinde mar kuyo no gi kinde ka kinde. Koro an ajaote. Erokamano. Asechopo ote. Erokamano. Erokamano ne joma dongo. Wabiro chano chenro mar chopo kono mondo wapidh yien. Yes. Kaka rapar. Ing'e ni mana ka nowacho kinde mokalo, yien en rapar maber mokalo, pogore kata gi chiaye moro monyalo yang'o. To ji madho sup to ji ke. Kata chai moro mubago to ji madho to ji ke. To kapo ni ipidho yien, to en gima kinde ka kinde obiro paroni. Kata an naridora mwalo dala ma Matthews Awuor, dala kocha nomiya yien mapidho kar rombgi. Koro en gima kare kech kinyne to kata ka koro ineno kaka yienyno koro thiewo, onyak mobedo gima duong' tinyalo paro godo nindo mar Raila Odinga. To kata chieng' moro kigo sigana ne nyithindi, nyikwayi, tinyalo wacho ni yien cha ne nitiere ng'ato kindewa mane chalo kama kama, mane iluongo kama kama. Koro nitiere giminyalo siemo ma inyalo wacho ni ng'ani ne chalo kama. Kata kwachopo bore Nairobi ka samoro ineno romo gi gimoro molosi e kido mar dhano. Inyise ni mano iluongo ni Tom Mboya. Ochunge kacha cha sanamu moro. To kineno adier kata bed ni nionge kindeno, tineno ka kare nitiere dhano maniluongo ni Tom Mboya, ka ng'ato nyalo goni sigande. Koro obedo ranyisi maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Chal ka gima osemana chaka chaka. Gia mane Fred wacho cha, nikech ma ema dhi loko chuny wach. Gavana, akia nachaki maber ni gima rach ni mapiyo piyo, koro eka wadonjo e chuny wach. Victor, aparo ni kata odoko ni nitiere maber, lakini yueyo mar jakom ne nyo omodho weche mang'eny. Ni oteno oketo rumbi mar kuyo mang'eny. Mak mana ni we ago mos ne wawito mane deputy wa mar principal Magot Rateng. Kinde mane wasomo Ken nyalo paro japuonj mathiring'inyi ahinya. Iluongo ni Mr. Charles Oguta, mane ong'ere gi nying mar Okechali. Nopuonjo history kabisa. Owuok Kabondo Kasipul Mikai. Kaeto bang'e odhi e sikul mar Kilusi. Bang'e no odhi e sikunde mathoth ma gikone no retire dwe mar auchiel higani ka en principal. Omiyo ne nyithindo duto machon Magot Rateng, ma Kilusi gi skunde duto mane odhiye, wagone gi mos ahinya to ne family mar Mr. Oguta, nikech ing'eyo ni japuonj mopuonji Victor, ma koro miyo wanyalo beto kama wabedie ni to gi gik mamoko mwanyalo timo. Ka wawito japuonj to en gima lit mowuoro. Omiyo mane ma adwa mondo mi achiw mos makende ne family mar Mr. Oguta. Ken nyalo paro Mr. Oguta ne ok en japuonj apuonya. Omiyo jopuonj wetege te ma bende ne ochiegni godo, anyalo paro japuonj ma osiepna kabisa Mr. Joel Odidi, ma bende nation kocha. Nopuonjowa literature, ne japuonj mane gitenorego ahinya, kaachiel kod Mr. Remjas Odhiambo Nyango ma bende ne principal mare. Omiyo watimo kuyo ne family mar Mr. Okeo Charles Oguta. Erokamano. Erokamano. Jomadongo, Roho moro wuonda ka ni wachak achak gi chuny wach nikech nindo mar jakom ni noteko pach oganda nyakwar Ramogi Ajwang'. Wach manitiere en ni gikone koro jopiny dhi nyime kod oro ote magi mag lit gi kuyo ne jakom Raila Odinga. Maendi timore mana juma achiel kende bang' ka nyocha oseike e dala wuon-gi Kang' ka Jaramogi, mano dala gi nyakwar Ramogi Ajwang'. Weche nyocha obedo mang'eny ndi. Piny Kenya nobedo kod lwasi mar kuyo gi lit. Nyaka kawuono ji mang'eny pod ok ochango e dho chunygi nikech tho mar jakom nogogi nyang'eng' sama ne piny nigi geno ni kamoro ne en okumba ma bende siro sirikande mopogore opogore kanyakla kod jopiny. Fuok moweyo en fuok maduong' manodong' ka rapar nyakwar Ramogi Ajwang'. Jomadongo jakom nokow gi nyadhi gi nyasi. Jomoko wacho ni ok waywage to rapar kata gik mane otimo ema nodong' ka rapar. Gik mane ochung'ne ema nodong' ka rapar. Gavana, mokwongo tik tik tarik 3 dwe mar 9 wadhi e log tich mar duond bura mar ODM ka welo madongo dongo obedo piny kamirite welo oting'o nyaka ambassador Ukur Yatani gini Senator Mogwel mane jagoro maduong' mar ODM ndalo moko Agnes Zani. Zani japuonj kod ji mamoko. To jakom owinjo ni wantiere nikech nogwelowa en gi executive director. To wacho ni ka Joramogi kaka wane nitie ka nyaka okuongo owuo kodwa komondi. Ma wakawo seche modhawo kode. Ma en bende mokwayo ni nyaka wago picha. Nok en herowa mondo wago kode picha. To tarik 15 wach wuok ni jakom koro nindo. Wach malich ahinya. An nyoro kana adhi Kang' ka Jaramogi. Nagombo nane gi wang'a kama chuma liet onindoe. Eka na ayie ni kare owewa gadier. Gavana, wachak mana gi kama ne warome kode jakom tarik 3 cha. Victor, mana gi kama iteneno, mokwongo yie mondo nikech eka wabedoe kaka wanene kae mokwongo nyaka ncha wach ni timre mak mana ni wasebedo gi chenro mopogore opogore ma bende wasechiwe mos but kaka wanene kata e lowo mar kaka wanene yie mondo wachiw mos makende ne Mama Aida kata odoko nyo in kode kamano to en jawinjo mar kaka wanene matuklu mana kaka baba bende nyocha ne winjo kaka wanene. By the way, mama nopidha maber. Nyopidha maber. Nyoro nyopidha maber bondo. Kabisa. Imadho Nya chai. bede high table gi Professor Kodia gi jodolo mamoko ma kanisa mar Anglican. Nachiemo gi ruodhi mesa maduong'. Ni yieng' e lowa. Erokamano ahinya. Mama anto bet yien ni maber ni donj ka bed ka. Yes. Okone mama ni wambe wabiro. Wambe wabiro. Ok wadwa wacho tarik ka, but ang'e ni ok dhi kawo ndalo ma ken ok kal ndalo 10 donge? Ok kal ndalo 10 kigo tarik man nyime cha. Erokamano. Omiyo wagone Mama Aida Odinga mos makende gi family mare gi nyithinde Rosemary, Junior kod Winnie gi youth leader Omina Raila Oburu Oginga to gi family mangima mar joka Jaramogi to ni oganda Luo bende Victor wagone gi mos makende kaluwore gi yweyo mar jakom. E sechego bende we ago mos makende ne osiepega kata jogo ma bende nyocha notenore ahinya manyocha tiyo machiegni gi jakom ma achiel kuomgi en executive director mar ODM party. Mano Mr. Oduor Ong'wen ma bende osebedo osiepwa kuom thuolo malach. Kawuono ni Victor ang' nayudie thuolo mar go mbaka gi Oduor Ong'wen mondo miya sigande e kinde kaka osebedo gi jakom ndalo mane osand gi Nyayo House kocha gi kaka osedongo e the People's Bench kucho. Kaeto bende jaduong' Joshua Kawino mano elder ma bende director mar finance inyalo paro kinde duto ncha ne en ng'at ma ncha ne loso ne jakom weche mathoth mag omenda gi to bende e log tich mar ODM. Sechego bende agone mos makende Andrew Mondo ma ing'eyo ni en chane chief of staff Capitol Hill Square to gi osiepna Madam Florence Olang. Florence ni bende osiepna kabisa, en ema ncha ne en secretary mar jakom ma kidonjo Capitol Hill to ok inyal neno jakom kok ikalo kuome to gi ka ok ikalo kuom Andrew Mondo. Gima miyo agonegi mos makende Victor, staff mancha nitie ni ineno ka ne okwan gi kacha ma ok wanyal kwano gi te. Gin jok manyocha handle jakom odiochieng' kodiochieng', okinyi gokinyi, kaka jakom samoro wechege mag chiemo, kaka oneno ji, management mag staff. Omiyo ka gini nyo otimore to ang'eyo ni pod gin gi lit mapek ahinya. Omiyo wagonegi mos makende ka wang'eyo ni Nyasaye biro miyogi hocho. Victor, Kwaduogo e chuny wach mana kaka iwachono, tarik 3 mana kama iwachono, ok adwa dokie ahinya, ema nwayude thuolo mar nene jakom mawacho ni wanene mogik ka wan kodi to gi Ken, kane oluongowa ne odwa ni wagoye mbaka matin, jakom Raila Amolo Odinga. To adier kwachopo kacha to nwayudo ka dhano lich, dhano ne nitie, nikech ing'e ni thothne nyocha ne ok ohero tiyo Chungwa House, ne ohero tiyo gi ofise ma Capitol Hill Square. To kwadonjo kwasetieko mbaka to Elda Kawino kone idi ni to kaka wanene osedonjo kae. To adier jakom nong'ado koni no, ka kijende go nitiere to ji te koro oriti. Ma kwadonjo kacha to wayude gi Kasmuel ka gigo mbaka, to jakom nochungo gimoro amora. Par ni mae tarik 3 dwe mar 9, ok dwe mar 6. Kae tinyalo paro yawuoyi ma korgi lach machalo Ukur Yatani gini, minista machon gi jok mane nitiere kacha. Sama ne watieko meeting cha, nikech kwadonjo to koni, yawuota ma aneno mana e TV, utiyo tich maber kabisa. Wago mbaka kaka iwachono, ka ok wadok e gik mane wagoye mbaka. Ma bang'e kidwa ng'iyo ni jakom ne winjo kaka wanene kendo noluoro kendo ne winjo Ramogi mapek. En sama wawuok e ot kacha tinyalo paro statement mane jatend migawo machon Ukur Yatani owacho. To un un ng'a gini mubudho iye kama lich machalo kamano? Nikech nobuoge ka jakom ochungo ji te mondo koro wadonji, to kong'iyo to boneno ka bende mana jok ma ginene. Ok ministers mosebedo kaka en, nikech samoro nowe ni jok ma korgi lach. Eka nofwenyo ni wan be korwa kare bet lach. Koro kwatieko to en be obuoge. To kanyo ema wagoye mbaka mogik gi jakom. An chieng' wuok tich ma kae to nindo tich 3. Ne wan gi Elda Kawino, en gima asewacho kuonde mamoko chieng' cha bende nawacho ni to nikech en rapar, mawuok tijno ka wan gi Kawino wagoye mbaka to koni wamany ane jaduong' awinje kaka ochiewo. Bang' kwatieko kaka wanene kae, nwaloso wechewa moko. To bang' dakika 5 jakom gochone. Kone jakom wantie maber, wadwa winjo kaka ichiewo nikech ing'e ni jowasikwa moko be lamonwa marach. To oketo sauti koro wawinjo, wamoso jakom, jakom oko ni en maber oduogo. Koro bang'e ema tich 3 wachni otimore. Ang'o momiyo awacho mae? En ni wach jakom ni nobuogo ji. Ne obiro, dhano kochwe ringruok mar dhano to ji te ong'eyo ni chieng' moro odiochieng' nochopi ma ng'ato ka ng'ato biro wuokie. Mak mana ni kaka nobiro emomiyo nyaka sani kata mana e gweng' nwago mbaka gi Ken sama nyo en e gwenge ma Kabongo to kucho to koni nitiere rumbi moro mar lit ma po nitie, nikech watho jakom adier makende ni nyo obuogo ji. En gima nyicha ne ng'at maneno ni ne nyalo biro, nikech inyalo paro kata mana chieng'no kane wane kaka wanene ka, to ne wanyiso jopiny ni ma information ma wan godo en ni jakom nitie maber. Tinyalo paro bang'e no tema kendo jakom chak goye simu, kama anyisi ni antiere cha, kowacho ni entie maber, mowacho ni ka nyaka mama Aida ema okoni en maber. Koro miya adier mane nitiere ni jakom ji nong'e ni ne dhi duogo chieng' tich 5, mane onego odhi obedie investment conference mane dhi timore Siaya. Koro miyo wadwa mana medo goyo mos ne jopiny, mancha gini obuogo, nikech jomoko niwinjo kata mowacho ni kata ywago jakom nyocha bedo matek. Iseneno gimogo ng'ato nyang'eng', kata nyathi kolwar piny matek. Victor, oa e lweti kata oa e kom to lwar, tineno ka nyathi kuong ling' seche moko. Ma piny to nyathina ni otho. Moywa muya, koko omo ywak matek. Koro mae gima nyo otimo e piny Luo. Mae gima nyo omako oganda mar Kenya. Kata jatend piny bende nogo nyang'eng'. Koro onge ng'ama nong'eyo kaka itimo gigi. Mak mana ni Nyasaye otelonwa ka otelne gi bende gi piny owacho mar Kenya gi jotelo ma Kaluo, ma koro nwagike kama koro wawacho ni wa celebrate mana kaka iwinjo cha, wadhialo ngima jakom. Nikech sani koka kiloso gi johocho to gibiro koni ni sama masira otimore nitiere buok, kaeto bang'e koka nitie reality stage. Yani koka ifwenyo ni adier koro kare jakom onge. Adier koro onge kabisa. Nikech An gino osechanda. Makata iye ka nolosnwa nyasi moro kaka jofwambo ni inyalo howa. Okore. Inyalo wuoyo kodwa. Gini nyocha obuogo ng'ata. No obuogo ji Victor, nikech sani kiparo kineno pichni go tifwenyo ni kare jakom cha koro onge adier. Duol moro mane iwinjo ka jakom odonjo mayiengo pap, ni aya, aya, tendawili. Kiparo ni koro nyasi gi huma gi kaka nyicha ne jakom, koro wabiro bedo maonge go. Maonge kode. Mak mana ni Victor, manie piny. Manie piny, piny nochwe ni dhano mangima ni ka Nyasaye ochweyi to gikone nyaka dhano iwuogi e piny ka. Ndalo mane wadongo nwawinjo sigendni mang'eny ma iwiko ni Raila ng'ama nong'e ni Raila nyalo Odinga nyalo tho ne onge. Mana kaka joma notelo wa bende ne winjo ni Kenyatta ne ok nyal tho. Oginga Oginga be Oginga Odinga be ne ok nyal tho. Mak mana ni magi gin reality nikech mae piny ma wantiere omiyo dhano ma Nyasaye ochweyo giko ni kata chalo nade to nyaka wawuogi e piny ka. Kaka wawuok ema pogore. Nitiere ng'at ma samoro wuok koa e masira mar ndara, ng'ato wuok koa e tuo, ng'ato wuok e yo mopogore opogore. Omiyo koro stage ma wantiere ni en stage ma koro wa celebrate jakom. Ma koro wayie na adier jakom osedhi nyaka waweyo dhi gi kwe. Erokamano. Nyaka nonindi makowe e kang' ka Jaramogi. Oganda machalo mire pod dhi e dalagi mar lamo ne ringre mare. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni nitiere jok ma nyaka sani pod ok giyie ni jakom odhi. To nitiere ng'ato mana kaka iwinjo nyo in kono nyoro, nyaka ng'ato we ni adhi e liende madhi ago yie wang'a eka yie ni jakom odhi. Mar ariyo en luor manyo jopiny oluore godo. En geno manyo jopiny ogene godo. Kendo aparo ni wuodhi kata oganda madhi kamae ni pod biro medo timore makata nyaka higa manyien pod wabiro neno nyaka higa manyien norum wabiro neno ka delegations mang'eny mawuok ok kata mana Kenya ka kende nyaka pinje maoko nikech ing'eyo ni kaka jakom no olosi e will mare kata dwache ni mondo oike kuom seche 72 bang' thone ne ok ji te manyocha ne nyalo chopo kacha Victor e seche ma seche 72 no nitiere jok man mabor kaluwore bende gi dhungruok to gi ng'eny mar ji ma bende nyocha noyuoro kacha jomoko nyocha neno ni ah, kawuono gini odiochieng' ma kama gini pek jomoko be ne ni mabor koro mae mamiyo ywak jakom pod biro kawo thuolo malach to gi limbe gi delegations madhi e liende jakom mar adek en nikech ng'at mane en Mae nyiso ni jatelo maduong' kama e maonge jatelo mipimo godo e piny Kenya kae. Kolwar to ji te nyaka bed ni ji nigi siso mar ng'ato wacho ni ah, wadhi akulra e liende aeka adhi ane kama jakom oyweye. Omiyo en gima pod wabiro neno kuom thuolo malach. Mak mana ni gimachielo ma bende anyalo wacho kotenore gi mano en ni kata odoko ni wadhi kamano to koro bende wanyalo kwaye jowa mondo wabedie gi organization kanyo ma samoro kik olokre paw siasa nikech ka ning'iyo pichni madwa wuok tineno ka koro samoro ahinya josiasa koro dwa loke gima iyudo godo uma ma mano bende kae mwanyalo kwerogie. Liel chalo lemo ma kidhi tikulorie be ok ochuno ni ji ng'e ni idhiye. Mana kaka nineno ni ing'e ni kata ka koro wan ma wantie to ne ok inyisowa ni wan kocha waduogo wafwenyo ma bang'e ka koro iseduogo in Kisumo kwako ni aa nikech liel chalo kanisa ma ka ng'ato odhiye to in gi luor ng'at mane idhi miyo chiemo onego ng'e. To naneno pichni moko ma wadwa wuoye gi jo ahinya josiasa maya kaluo miyudo ka ng'ato oting'o jomoko e lori koro en be ochako go pichni kapok ochopo. Ibiro yudo ka samoro en bende koro odwa rie uma ma pichni ng'enyie, bodyguard ng'enyie to dhano dhungore kucho. Sangwenya be koro ni kacha ma kitieko ni tiwewa nade? Jo-KRA. Jo-KRA ni kacha, magi gin gik ma koro nyaka wawuoyie. Jok ma nyocha otelo be koro wuoge ne jomoko. Mondo wabedie gi limbe maber. Nitie joma nyocha otelo mogo kambi kucho sani Juma. En oluokore aluoka e bath dala moro kanyo to en na kanyo kogik saa 2 to kanyo ema odhi oriere. Fred, samoro wanyalo wacho ni jakom ne ok en ng'ama dhano adhana mokalo ka. Nyaka ywage ji nigi style mopogore opogore To mag ka ywago ji ng'at te dwa monindo. bedo kanyo Victor, nikech ka ing'e ni mwawuoye gi jopiny nikech ing'e ni jok madhi nyisowa ni Fred wuoye uru gi jowa. Nitie jok manyocha otelo ma kosa isekawo ndalo 2 3 koro ichako iwuogi iwe ne jomoko bende thuolo. Kit ke opogore. Ji owilre. Ywak opogore. Koro mondo ji owilre Victor, gima miyo awacho kama en ibiro gik kama ibiro yudo ka koro josiasa dhi romo kucho. Ma ng'ato mane nigi kweth mare jok mok winjre, ng'ane bo oting'o meke koro gidhi romo. Koro ka gidhi romo to samoro odhi lokore ni koro ywak gi luor ma wamiyo jakom Raila Odinga cha. Weche biro chako dirore kacha nikech ing'e ni kiwuok ibiro gi kwethni iting'e e lori. Amba biro gi kwethna ating'e e lori. Ating'o jorangwete adhigo. Iting'o jorangwete idhigo. Delegation ting'o ok rach, lakini aparo ni gima ber en ni ywago jakom e liende wakete ochalie e kanisa ma kidhiye to ji te ok onego bed ni jogweng'u bo ong'e ni nidhi. Inyalo dok lando negi kisedok mondo mi wamiye luor makende mok wane dhungruok ma koro wadwa chako neno cha. Kaeto wabede gi order. Ne ok adhi gi jorangwe koro for the records. Yes. Ma chalo bunge nyaka Hassan Raila nyaka record ma. Kik donj ne jomoko marach. Ni ato ogo kwano mane. Yes. Kaeto luor bende bedie kacha ma wamiye kata mana dala ing'e jowa nyaka koro wawuogo mama Aida be koro nie gi wende moko ma samoro ji biro madwa ni mondo mi one tiyudo ka dhano odhungore e rangach kucho ma koro tabia moro dwa neno marachie kucho ting'e ni kaka obi onyisu ni yawa weuru thuolo nikech kacha ema jojuok be koro nitiere eh mondo waweye thuolo ne family wamigi space margi koro kisetieko kama noyikie jakom cha tisekulori tiluwo aluwa yo dalau ing'eyo ichak idokie tiwene joma chielo wan joma pok waduogie kendo wan be wachak waduogi mondo wabed gi order Wach mage mokalo. Kapok adhi ir Ken Muga, nikech adwa ni walung wach mokwongo ni. Nye waneno kanyo ka, kaka nokow jakom gi nyadhi gi nyasi kendo tho mar jakom ni noriwo jotelo ma osebedo gi pogruok malach ahinya e paw siasa ka nokelo gi kanyakla. Ma inyalo wacho ang'o? Victor, jakom ne ok en jatelo atela kendo ineno ka kinde duto jakom wanyalo wacho ni notho ka waonge jo koonge jowasike nikech thoth jok mane inyalo ne kaka jowasike nyo oriwore godo tho jakom en tho ma pod ibi ndikie buge mathoth ngimane to gi nyaka kama koro ne ogikie mothoeni mana kaka niwinjo wacho ni gini nobuogo ji mathoth ma emomiyo ginyocha piny owacho kendo wadogo ne William Ruto erokamano kuom neno ni piny owacho nyocha nokawo program to gi ik mar jakom mana kaka youth leader Oburu Oginga jatend ODM ma Kojolo nyo owacho ni dine ok ong'eyo kata dine ombemore gi kabang'e po nono dine wene ting'ne koro ineno ka jakom noriwo piny mangima piny Kenya to ok mana piny Kenya kende gi dhano ma nyo owuok kar rombgi kia ni ineno kaka dhano no owuok Jomo Kenyatta ka koro ikowe kopo mogik JKIA alap ndeke to mae riwruok mineno nyaka dakika mogik nyisi ni jakom ne ok en aena jatend oganda Luo jakom ne ok en aena jatend Kenya omiyo kanyo waneno ka dhano owuok kuonde mopogore opogore bunge neno koriwre senate oriwre jotelo mane nitiere telo machon nyaka gi masani jo opposition de jogo makwedo piny owacho noriwre nikech king'iyo to jakom osetiyo gi jogi te jakom osemulo ngima jogi te to Victor wiya wil ma ok awacho ni wan kaka jofwambo wawito ng'ama lich wan kaka jofwambo wawito ng'ama lich Victor Jakom owe kiye mang'eny. owe kiye mang'eny E siwandha mopogore e siwandha mopogore to ahinya e jofwambo kae onge kama nyocha ni nenie ka jakom otero jafwambo moro amora e doho Onge. kata odoko ni nyocha ne samoro inyalo ndik weche maricho kata ma samoro ok onyal yiego kata wane kaka wanene ka samoro ne wanyalo pogore e paro gi samoro gima noparo Yes. to onge chieng' mwatieko program kae ma jakom ogoye e simu kosomono Victor kata odoko ni nyocha nowinjo kaka wanene ma kata king'iyo clip mar promo masani Yes. mwa ineno wakelo cha tiwinjo kowacho ni awinjo kaka wanene ma ing'e ni macha ne warekod chieng' mane walime tarik adek cha kowacho ni ukonyo jopiny nawinjo ang'o awinjou Nowachonwa ni be ong'iso nyaka Dr. SK Macharia Yes. ni kaka wanene Yes. ohero ahinya. ohero ahinya omiyo nowinjo kaka wanene ma samoro kane watieko to iwinjo ka samoro jok moko adwa luongo nyingi kae go simu ni eh, Kawuono utielo." kawuono utielo Usoke. usoke jakom nowenwa thuolo kendo wacho ni upuonjo jopiny to gik maricho gi mabeyo nyaka uwach kaka gin emomiyo chieng' cha kwadonjo kamae to iwinjo komor ma wan be samoro chunywa noduogo miwacho ni eh kare samoro nitie jok moromo korwa oko koni to jakom wuon ema nyalo wachonwa kaka owinjo kaka wanene gi kaka omore omiyo mondo awene Ken jakom adwa wacho ni Victor mogik samoro jopiny ok ong'eyo ni jakom asewacho ga motelo ni nyocha ne neno yotie moloyo kata neno MCA ma wan godo e kor gweng' An jakom ne mako simba to MCAs moko kod governors gi MPs moko ok mak simba. kendo chalo ruoth inyalo kawi higa abich kapok ineno MCA mak mana ni sani to koro ibi nengi mano ang' nwawach kocha ang' nwawach kocha omiyo jakom ncha ne tije yot gi jofwambo information iyudo kidwaro appointment Florence gini ncha timo tich maber kocha Kawino gini ne tiyo tich maler Oduor Ong'wen gini mi emomiyo nyocha jakom ne en ng'ama en nikech nong'eyo power Victor bing'e ni jakom ne munyalo bet godo kamae tineno kokawo simbe to oluongo PA ne to okawo to koni orne mama no siling 5,000 mano ooro ne miyo moro Kibuye To ok olandi. to ok olandi siling 10,000 koni miyo ni noago mabor to ooro be kama ogoye kode picha onge Koro magi gin lessons mwabiro learn kuom jakom mibigo mabor to nyocha nong'eyo ma kidhi Kasipul Kabondo to en gi joge gi ong'e jogi te. Omiyo mondo awene Ken bende ombok wiye mbaka jakom pod ibigo kuom thuolo malach. Erokamano. Ken, litna ahinya ni wawito ng'ama nong'eyo nond oganda Luo. Anyalo paro higa mar 2022 koso 21? 21. 21. 21. Ka wan kodi ga Jombuta kogo simu. Kane wasoko ODM ahinya. Wan ne waluor ka wadhi ni koro idhi ng'adnwa bura ng'aya. Eh, ni ato koro koro wawachore gari kwa dhi ni to ato eh hawa. Koro wach ma wa wathecha thecha ni hawa. Omulo omulo joka ruoth marach. Eh? Wasoko wasoko dag tich. Kudhi to nyiero anyiera. Kwadhi to nodich kaka nodich pile pile. To donjo to oyawnwa. To ne wachung'. Kare na nambaka joka ma. En wawito wuoyi mar amira kabisa. Iwacho ni kana winjo kane bang' tho mar Raila Odinga jawer Costa Ojwang' achiel kuom jowende mane ogolo wende mag rapar kata mag ywak mar tho mare. Costa Ojwang' e wende moywago go Raila nitie kamoro kanyo moduogo wacho ni ma kinde mane waluoro neno. Ma e kinde mane waluoro neno. Chakruok mar wer winjo kowacho ka ni Magoro en wendo marach ma kolimo odi to en okawo gimoyudo kata yweyo gimoyudo. Kendo wang'ni koro nolimo ka Jaramogi molal kod Raila Odinga. Ang'eyo ni inyalo wach ni samoro higni nosedhawo gi wadgi. Nosenyono higni 80. To mak mana ni dwaro mar joma nitie mapod ngima en ni ng'ata ng'ata ma watni, ng'ata ng'ata ming'eyo, ng'ata ng'ata mihero odagi aming'a kendo odagi nyaka chieng' ma ng'ama diher mar mondo mi watne onindi onge kata ochopo ma higni 200. Kata bed mani koro ok onyal wuoyo, ok onyal neno. To kinene kanyo to nitiere gimodinoni kata fuok moro modino ma kapo nowuok to fuogno nyaka nen. Koro aparo ni nyaka to lit ne bedi to mak mana ni mae nobedo litie maduong' mokalo nikech ing'e ni thoth wan wadongo ka imiyowa sigana mar ng'ama Raila en to gimomiyo Costa wacho ni mae kinde mane waluoro neno sigendni mane imiyowa ewi oteku mane Raila nigo kata kiweyo mar wuon gi ne gin mane okawo wach mosoyo obwongowa ni Raila ni en ng'ama lich ma samoro kata magoro ok nyal lal godo. Emomiyo kane ugo mbaka gi ng'ato to ng'ato temo ka gima dwa lieko ni to koro kapo ni Raila onindo to mane kaka samoro uchwanyoru gi ng'ano. Jakakakamega osiepna fundi mogo kane walendo kode nyakalondo moro Kisumu kocha. Parapara no kende. Parapara no kende. Nong'isi ni mano is a treasonous offense. Mano ketho maduong'. Mano ketho Ok owinjo maduong'. ni paro ni Raila nyalo nindo. Parapara no kende. To piny osebe osedak kodwa kendo piny koro puonjowa ni adier gikone to yo en achiel. To en gima notimore malit. Nikech ok de wahero mar mondo mi mano otimre. Ing'e ni ka jofwambo samoro ikawo ni wan waonge kod remo, waonge kod wayueyo mopogore gi dhano to wan be wan mana dhano. Emomiyo kata mana tho mar Raila ni wan bende kaka nomulo jopiny mamoko ka tapani wan to koro omulowa ahinya nikech ing'e ni wan kod tudruok gi Raila machiel kachiel. Kendo ne wang'eyo gik matut ahinya. Kapok adhi malach, ang'eyo ni dhano osebedo ka wacho propaganda be osebedo mang'eny e wach mar tho mar Raila ni. Mantie nyaka joma wacho ni oh notho kia jumbe 2 mokalo motelo dhine kapok odhi India, mara ni jomoko kia notho kia kure. Aparo ni ochopo malit kinde ma ahinya. kapo ni ne waywago Raila to waywago Raila ma propaganda go kik wachik e itwa. Nikech apenji ni Victor in dang' Raila Odinga cha nindi makaw seche 2 kapok ing'e ni onindo. Ok nyalre. Ok nyalre. Ok nyalre. Koro wan kambiwa ka jatendwa ma bende nosiep Raila maduong' ahinya SK Macharia. Ma bende gino nomulo ahinya ineno kata kodhi nyaka Bondo kocha mobedo kanyakla gi familia. Iparo ni ne Raila nyalo nindo juma achiel mangima ka en to pod omor amora onyiero anyiera wamosore kode korido ka to Raila nosenindo juma achiel mokalo irito In mondo fact, tarik adicha ma Dr. SK gi Deputy President gi Governor gi jood bura gi jotelo mamoko nyocha nitie Siaya. Ne en Ok wuok nyal tich, en wuok tich. Nitie gik moko ma kata koro ng'ato ng'isi japiny to ok ichike iti nikech mago bende nyalo medi mirima moko ma michak mako sigu ne ng'ama chielo ni oh dak ne landnwa. Kendo magi ng'e ni koro propaganda gi chuo chuny kata chuo mana chuny, familia. Chuo chuny nyaka mar Jogi pok familia. ochango gi jo Kenya mang'eny pok ochango to ng'ato bukore abuka. Nikech koro kata mana mama Aida nitiere Migori cha. Debed abeda ni en koro kana kana pi wang'e okana kana mirimbe ni koro juma achiel no ong'eyo ni wuon pargi osenindo koro kana kana orito mondo chieng' ma koro oselande ok nyal timore kamano. To kiyudo ng'ama pimeno e dho chiro. Kiyudo ng'ama obedo piny ka pimo gino. Opime gi chir te. Koro en gima awacho e chunya nyaka awach ne jopiny ni ok wanyal bedo ni Raila onindo to wang'eyo to waling' nyaka ne ochak nyaka nitie mana ochak sendo matin matin ji chako ng'eyo. Raila otho mana chieng' mothoe molandeno. Molandeno. Nikech kata mana otieno mar tich ariyo no, tudruok e kind ji to kod Raila ne nitiere ma wang'eyo kama nitie. Koro en gima nyaka to wakwong wach mokwongo ni chieng' molande ni Raila otho gokinyi no, mano e chieng' mothoe. Ok otho juma achiel motelo, ok otho seche mathoth motelo kaka niwacho cha. Gimopogruok manitie en ni kama koro nwagole lendo mahie Wachno apiaya. Apiaya ayanga ne jopiny ema koro iwacho ni samoro wakawo thuolo mabet lach mano kaluwore kod chike matayo chenro magwa mag fwambo gi keyo nikech mae ng'ama nok en ena dhano adhana to familia mare nitie sirikal bende koro ne nie iye koro nyaka ne gik mathoth ket e wang' achiel. Ng'e ni kata mana lendo mar wach tho Raila ni nobago ji kata mana ne familia nikech motelo nowinjore bed ni wayudo kata report mowuok kuom familia gokinyi kogwen to nochako lokore nikech koro jatend piny bende nyaka to mi report kae to bang'e giwinj ni to kod dhi lande e yo machalo nade itimo nang'o koro weche nobedo mathoth ma gikone samoro nok wagole sechego koro wach ne nitiere oko kacha to nyaka jopiny ne riti nikech ng'eni weche nyalo bedo e mbui to ka ok ogole e kuondewa mag fwambo ma ongirore gi to jopiny ok bed gadieri mar wachno. Mbui ka inege ji pile piny maru. Piny maru. Ting'e ni mbui kae mane jomoko ochako kata mana lando wach tho Raila ka en owuon to pod ongima kendo wawuoyo nyaka kode. Koro en gima nyaka to wang'is jopiny ni Raila nonindo mana chieng' monindeno. Erokamano. Kapok indiko gimoro, pare familia, kata ipare ni do timore ni in iwuon, ni de en wuonu, de timo nade? Koro mago gik ma nyaka ngima jopiny ng'ato gi tho mar ng'ato ok onego bed ni wakete oyuma moro ma inya osebedo kwaneno e social media ka ma ji nigi lothni machalo mar apur kata lodh gembe mar gombo timo tim moro mar yor anena ni en ema okwongo lando wach moro. Kwae uru weche moko milando alanda maonge mise moro amora nyalo jiemoni. Unyalo paro wuod piny moro Siaya manyocha do miyo kum mar chulo fai mar milion 20 mar ketho nying MCA moro. Koro gigi timore kinde moko nolandi kata gi ute fwambo moko e wi mosenindo Nicholas Biwott ka en owuon to ne pod ongima. Koro magi gik matimore. Koro kadok e wach mar rapar mar Raila Odinga, aparo ni wan wabedo e thuolo maber ahinya mar twak gi Raila Odinga e wi dongruok mar piny. Kech ki imiya ranyisi mar romo mane wabedo godo kode higa mar 2000 kod apar gi 21. En romo ma ne ok wachano nikech kanogo simu mar mondo mi wachop wanene bang' kane watwak ahinya nwawuoyo ahinya e weche motenore kod duond bura mar ODM welo mag ODM gi ng'ur mane nitiere e kindeno. Taparo ni kata kiweyo Raila owuon kata mana kwawuoyo godo Uro Ong'wen thuolo mokalo gi isebedo ka isewinjo kowacho ni tich mwatiyo mar siemo nitie kuonde ma kata gin bende kaka jodito mag duond bura wakonyogi mar mondo mi warie chenro mano gima ne Raila Odinga owuon nohero ma kata ka nwaromo kode chieng'no nwachung' kuom maromo saa achiel mangima ma ok ipar kata ni chung' Anyalo paro Kogonwa ka sim, mbaka. ikelo ne simu ni jomoko dwa wuoyo kodi, jotelo moko dwa wuoyo kodi. Onyisogi ni gibed abeda oko kanyo mondi. Nwabedo gi thuolo malach ma wawinjo nyaka matut nyaka maiye ma ing'e ni wan bende nyaka wakan siri. Nitie gik moko manong'isowa motegno ahinya to e kinde no ng'e ni ne gintie kod winjruok gi jatend piny ma machon Uhuru Kenyatta. Nong'isowa ni winjruok mara gi Uhuru Kenyatta ni en gima kama, gima kama, gima kama. Ma nosetimore ma pok otimore nitiere maling'ling' mar gima ageno natim, nitie ma ageno natim ma kapo ni odwa telo to abiro timo ma gi ma gi ma gi ma. Nong'isowa matut otenore kod chenro mag dongruok moko mane dhi nyime e kindeno. Ma thothgi ne gin paro ma en manobiro godo. Kata obedo ni aparo ni e kind winjruok mare kod Uhuru Kenyatta nokonyuolo mathoth ahinya, to matin mane nitiere e kindeno Raila Odinga noleronwa nyaka mamoko ma bende samoro jofwambo mamoko nok ong'eyo ma nyaka chap kama nothoe no pod wantiere godo e chunywa ni ka kama Raila nowacho kama kama kama. Koro nwawuotho ka wang'eyo ni nitiere winjruok margi ne chalo kama to nochomo kuma chalo kama. Kanyo bende nayudo thuolo mar ng'eyo rieko ma Raila Odinga nitiere godo e wiye. Kech aparo ni kanyo mang'eye sigana mar gweng'wa gi thurwa ka chung' od bura marwa nyaka kaunti marwa kaka chalo. Kech Raila omiyowa sigana mar kaka ne Kabondo obedo Kabondo, kaka Kasipul nobedo Kasipul, kaka Karachuonyo nobedo Karachuonyo. Kochakore kinde nene mane oganda Luo odonje e Kenya ka nyaka chop oko, nikech gima chako aduogo afwenyo ni Raila Odinga ne nitie kod rieko moro matut manong'eyo ng'ato gi dalagi nyaka gweng'u nyaka ruoth nyaka mago duto nyaka jodongo machon ma in owuon samoro nok ing'eyo. Koro nafwenyo mathoth ahinya ka Raila ong'eyo nyaka chuny dalawa tir, to ong'eyo chuny dala ga jobuta tir, to ong'eyo chuny dala gi weje tir nyaka jodongo man kuondgo. Koro aparo ni kanyo to nogowa gi mbi moro matin mwabuok ni kare ma koso ng'ani gin e jo NIS miwacho. Ni jomoko ma samoro ong'eyo matut moloyo kaka dhano ong'eyo. Koro kanyo nafwenye rieko mare mar ng'eyo oganda Luo, kendo ne en ga e chuny lwete. Sigana mar oganda Luo ne en ga e chuny lwete, kendo nong'eyo ni kidhi Kadongo wa kacha to ndara mawuok kama kama kochomo kama kama en ne oyawe higa ma kama, powe kama, osebedo marach kama, en wang'iyo kode lek ma kama. Nong'iso nyaka kaka nderni ka tudore. Tudore, yes. Gitudore to gi pesa mowinjore be mane osetigo e loso mawuok ka nyaka kama kama, to gi lek ming'iyo godo kaka inyalo bi yaw ma katudore gi ma. Koro ne onyisowa matut ahinya e weche mag dongruok ma kaluo. Koro mano ne kinde mane ji ochomo yiero mag 2022. Koro notemo ka gimolerowa winjruok mare gi Uhuru Kenyatta mondo wan bende kata kwa wuoyo to wang'eyo kuma wachomo. Kendo wang'iyo kuma watere oganda, nikech weche mwawacho ka thothne iyudo ka samoro oganda tiyo godo. To thothne ni oganda ni samoro to thothne gitiyo godo e timo yiero mar ni to ng'a gima gidwaro mondo mi otelnegi. To kendo koro e winjruok mare gi William Ruto ni, anyalo wacho ni en erokamano nikech iwacho ni joma dongo ng'eyo kinde ma koro ka giwinjo koro samoro kinde chopo mar wuok margi, to ginyalo dware ni mondo giluonge ji achiel adek mondo gipim godo mbaka manyalo dong' ma nyalo biro inyalo bi kene tieng' mamoko mabiro chien. Tamor nikech motelo na nindo mare wabedo kod thuolo mar twak kaka nche ne kaka uselero mokwongo cha. Ni wabedo piny mwago mbaka gi Raila Odinga mong'isowa ber mar tich mwatiyo, moyie ni adier kata kuonde moko ma nomulo ma samoro an bende omulo kama, mago gin gik maber madongo piny. Nikech en bende wacho ni en bende nitie kuonde mamoko ma bende opuonjore kokalo kuom weche mwawachogi. Kendo nong'isowa matut ahinya. To mano nyisi ni kidwa ng'i kuma piny ochomo, tapani wantiere kod thuolo maber ahinya mar nyiso jopiny kuma piny ochomo, nikech wan bende nowewa mana gi ote. Ang'e ni josiasa sani jotelo wuoyo ni an Raila nong'isa kama kapok onindo. An noweya gi ote ma kama. Okinde bende wacho ni an nowewa gi andika ma kama, familia bende nitiere kod weche mane gi godo. Koro akwano ni wan bende kaka jofwambo wamor nikech nitiere weche mane Raila Odinga owewa godo ma kata kwa fwambo to wakeyo weche, to wang'eyo kuma piny ochomo, wang'eyo kuma owinjore bed ni oganda Luo chomo, to wang'eyo kaka owinjore bed ni wan bende watayo chenro magwa mag fwambo kod keyogi. Iwacho kacha ni Fred in mi itemo golo siri ni ne ogocho ne jatendwa. En adier ni nowe kindwa maber gi Dosi. Onindo kosewe kindwa gi Dosi kaber. Nikech ogocho wuok tich ne jatendwa maka to warado kode tich ariyo. Koro oselosonwa maber ma kata koro winjo nomedwa gimoro jopiny, to en mani Raila nolamonwa maber. Ogwedho kaka wanene chuth. Momiyowa duonde mogik kowacho ni awinjo kaka wanene, awinjo kaka unene. Adier nomiyowa gweth, ne ok wang'eyo ni kare bende ne wanene mogik, to nomiyowa gweth mogik. Koro wan ne kaka wanene nikech wan ka e lo jopiny. Sama wabedo ka to ok wawach weche nikech mbaka watu wanyalo romo piny kacha to wagoga gi wan. Lakini sama wabedo ka to koro wabedo e lo jopiny. Omiyo bedo ni jakom cha ne omiyowa e pache e wi chenro ni sama koro walose gi jopiny to giwe wi weche mang'eny momako kaluo ma samoro nitie ma ok wanyal wacho e wi mesa ka e wi mbaka mane wago kode ne en ng'uono kendo ne en gweth mane Nyasaye omiyowa mondo mi wabed jok ma samoro ne Omiyo pache gi gweth mage e dakika mogik. Erokamano. Ken, nitiere thuok wachni machielo. Seche 72 kaluwore kod dwaro mar jakom Raila Odinga ni konindo to kowe e bwo seche 72 ni. Ne waneno kanyo ka ne otem luom migawo ma piny owacho malo nigo mar kowe, dwaro mag johera mare gi kido gi tim mag oganda Luo. Nikech kane pok owewa, jakom ne chal ka gima dhiro wach moro ni waduoke uru ting' mathoth ne wakawo mar kowo jowa mosenindo. Mano wach ma noyalo okang' no ne kaachiel kod weche mag gole gala. Ing'e ni kane Raila onindo chieng' moninde no, to gima nobiro e wiwa mapiyo piyo, ing'e ni wan koro nyaka wapar mapiyo. En achiel kuom ng'eyo ni tidhi ike karang'o. To kata kapok ne ochak yalo wachno, to e thuolo motho cha, nikech ing'e ni wan wachako paroga piyo nikech sechego gik mang'eny timore. Timore, ah. Otho ni to wasechako paro ni sigande chal nade, ang'o mantie, ang'o moiki, ang'o madwa timo ne jopiny, ang'o madwa nyiso jopiny. To nwasechako paro piyo piyo ni Raila idhi ik mapiyo nikech nobedo koyalo wach mar niawa. Higni machon ne waiko kama, daher mar mondo mi oganda Luo mak kaka ne ji iko chon. Ma kapo ni onge gimoro amora mageng'o familia, to ka en ng'ama onindo tinyalo ike mapiyo kaka nyalore. To nang'eyo ni mano ne dhi bedo achiel kuom weche mane nitiere dwaro mage. Nikech kata kane jatend jamadar Ogola otho, man jatend jolweny, nyaparo ka en owuon nochung' mosiro wach mar dwaro mar Ogola mar mondo ne ike e thuolo machuok. To nang'eyo ni mano ne dhi timore. Koro kanyo ok apar ni nitiere gimoro amora manogwenyore koda dwaro mar chike mag kit Luo. Nikech king'iyo kata mana an owuon kwarwa kanonindo taparo ni waoro telegram ne wuonwa chieng'no okinyi Nairobi ka wato wantie dala. Koro nwaoro telegram kacha wuonwa matin miluongo ni Tom Ope. Ndik telegram kacha mochopo. Ing'e ni kinde cha ne tudruok bedo matek matin. Koro report kochopo, simu kochopo, to gin giwuok awuoka chieng'no nikech ging'eyo ni ng'ato nok nindi alanda. Kendo bang' ndalo 2 kama gin gisechopo ndalo mar odiochieng' mar 3 mar 4 oiki kanyo ji oaye. Koro nane kaka ne itime kinde machon. Ting'e ni koro kaka lony medo donjo mag science to kod kaachiel kod dwaro mag piny bende tinde kel kata okweya moko bende kweyo del, kweyo del ng'ama onindo, ringre ng'ama onindo mos. Onyalo bedo kuom thuolo malach nikech kaka itimo ne thieth kata kaka ilose, kaka iike. Koro magi gin gik modonjo kata samoro be ji tinde ni oko mang'eny. Nyaka ang' uritru, kia wede moko bi, ng'ato ni loka, kamano kamano. Samoro ng'ato ne itimo ne thieth okawo thuolo malach ahinya ka en e osiptal. Bill samoro pod ni malo, pod ok oyie mondo mi ichiw ringre. Koro magi samoro ne miyo dhano nyalo bedo ndalo mathoth kapod ok oiki. Koro kapo ni ng'ato nonindo maonge gik mageng'o bilago, to ema niwinjo ka nomako chung' motegno ni mondo mi thuolo machuok ik mana ng'ato mondo mi ngima ochak dhi nyime. Kidok e mar Raila ni, ing'iyo ni kata kopogore kod paro ma jomoko nitiere godo ni samoro nonego chiw thuolo mar mondo mi ji med nene, ji med kuyo gi ywak kapod ok oike. Tiwacho ni dikoro piny chalo nade? Nikech ka koro macha ndalo 2 ema ne ngima ochung' ma ji ok chiem, ji ok ninde, onge ohala manyalo dhi mbele. Bedo gi ng'ikruok mapek. Gimoro amora ne nobedo mapek. Ing'e ni kata wan ofis kama watiye ni, internet marwa, teko mar mbui marwa nodok piny kabisa nikech notiyo ahinya. Ing'e ni piny India, achiel kuom ute fwambo mag India nogolo nyaka ywak ni yawa pok nwaneno ka gimoro timore kama ma kawuono ji mang'iyo madonjo e mbui marwa madwa ng'iyo wach motimore piny India thoth mokalo kata mana kinde mane gintiere kod midhusi mar COVID-19 mane obago piny cha. Matiende ni tho Raila ni nomiyo ji mang'eny ne manyo nonro ni to ang'o matimore e India. Make mana kanyo Ken, nikech ok adwa ni joma winjo e Ramogi FM wachno bagi, nikech wadong' gi dakika achiel kende chopo kanyo saa 3 mar okinyi makono un kod Fred. Mang'eny wabiro wacho nyakwar Ramogi Ajwang' tok kawo yweyo. Ma emomiyo iwacho ni Raila hono. Nying mar Agwambo ni en nying mar oledhi ma Luo tiyogo mar temo yango gima hono mang'eyo tek. Kaka mana kaka Ken wacho no, ji mang'eny kidhi gima waluongo ni Google search iyudo kanyo ka en nying mane ji ne omanyo mang'eny ndi kata mana ndege mane kele kowuok e piny India en ndege mane ji noluwo mang'eny ndi e sigana mar piny mangima nyakwar Ramogi Ajwang'. Wakawo yweyo waduogo ma en kaka wanene kete mana ka iminyalo orwa ote mari en ang'o ma inyalo paro godo migosi Raila Odinga E kinde mane pod ongima nyakwar Ramogi Ajwang'. Kete mana e Ramogi FM gi Ramogi TV, ma en kaka wanene. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Chanuka. Download Koro and say hello to easy lending. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Nilembe sakanya obwonjo kona to nyumore. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang' winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alot. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. We light it up, oh. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Paro ng'wono misetimona an amiel ka ng'ama ilawo ganyuola. Pado manyien. Nainua mikono mama, kitamba cheupe. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Osimora. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine haziivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakuja na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini funguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial star 811 star 707 hash to get Trust the Process as your Skiza tune. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem moro amora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyarung'rung' mokuot e bwo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro marach e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien del, e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tem matek mondo mi ine laktar. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Mana kamano nyakwar Jwang' waduogo kendo e yamo kendo ma en thuolo mar somo ote mag jopiny ka e chenro ma kaka wanene ka. Japuonj Ben Ogutu ng'isa ni maka juma wacho weche mangima mokalo en ni jowa nyaka koro chiw luor ne kama oike jakom Raila Odinga. Nyi neno video moro mar TikTok ka nyako moro matin ochung' e liel to chamo ngolo to kit winyo ndungo nene gala gala. Wachiwuru luor ne joma jotelo. Okay. Jack Osodo Jasindo, adier makende en ni tho jakom oduokowa chien. Jotendwa mag ODM nyaka riwwa kamoro achiel. Ing'e ni piny Luo wan gi duond buche mang'eny. Wan gi MDG, CCP gi mamoko bende. Koro paro moro ni kijaluo ni ja ODM ni en paro madwa wagol e pach oganda bende. Chuny ji pod lit sana. Koro wach oro yweyo kata lal mar Raila Amolo Odinga gini ok osebedo ka mora ndi. Pok achiemo for the last 3 days kendo kasebedo ka replay duond jakom kinde ka kinde. Ben Bella wacho ni define the invincible power in jakom in terms of leadership, relationship and love to one another. Okay. Maka juma jakom nohero ji. Mae momiyo kata mana weche mag siasa ne ok omak ne ng'ato wach. Kuom ranyisi, handshake e kinde kod President Moi magiloso gimiluongo ni Maja. Kumachielo, winjruok mane obedogo kod jatend piny masani William Ruto kod machon cha Uhuru Kenyatta. Magi te nyiso ni jakom ne en ng'ama ne weyo ne joma okosone. Mano tim ma ji mang'eny onge go e Kenya kanya kora Ramogi Ajwang'. Okay, mano e kaka inene ka. Maka juma oyawore. Sir John mar Rofin wacho kanyo ni amor ahinya ka aneno chenro ma kaka wanene joma dongo kendo kolo weche matut, erokamano ahinya. Machielo ka wacho ni maka juma gima nyalo wacho ni ng'ato ang'ata mabiro kawo kar jakom Raila Odinga obed mana Senator Oburu ni kapo ni ogolo pache moro amora kaka jatelo to temo kawe rieko mane jakom Raila otiyogo ni kapok ogolo pache to nyaka okuong okaw pach jopiny ema otigo, ok dwache kende owuon, nono to nyalo aye gi rach. PC Wuod Akala kani Mombasa wacho kama ne ote mare ka. Titus Roa janyatike bende wacho ni maka joma umulo thuok weche kendo jakom ne oriwo oganda jo Kenya mangima mokodewo ni ng'ato kabila mare. Iparo kanyo clip moro mane jakom ne wacho ni kama angekuwa mkabila angesimama na kwani hakujua rais Rais Mwai Kibaki ni Mkikuyu. Jowage nyaka koro luwo ling'any mar jakom Raila Odinga. That was a true statesman. Jojo Bindi erokamano ahinya wacho ni tho mar jakom no ogoyi nyang'eng' ndi kendo nyaka kawuono pok ichango. Tom Bryan Oduor mar Siaya ni sometimes I want to wake up to find Jakom's demise as just a bad dream. Ni seche moko oparo apara ni kochiewo to ni nolek aleka ni ka jakom otho to en mana lek moro marach. Tho Raila lit ne nyaka kawuono. Aseywak mapok naywak ga kenda kama. Every time I come across his photos and videos of him dancing or telling his short stories, I go crazy. It is not well. It may never be. It may never be. Magi duto gin mana ote ma jopiny oro ka kaluwore koda tho mar migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya Kennedy Obuya wuod Karachuonyo. Mos mathoth ne merwa mama Aida Odinga. Wan kod geno kod guidance mare. Erokamano ahinya Tim God Rules wuod Karachuonyo wacho kamano e ote mare kaendi. Kanyakla mar group miluongo ni Lower Bondo Group wacho kanyo ni maka joma mor ahinya ka nyo olemowa kendo timo kaka waneno osebedo ka ugolo odok e itwa. Kendo gini pod litnwa kaka wan jobondo koni. Fuok ma jakom oweyo duong' ndi takwayo josiasa ni mondo gibed mana ka gikungo gik ma giwacho e dhogi. Kik bed gima pogo ji, obed mana gik ma nyalo riwo oganda kinde ka kinde. Erokamano mathoth kuom wach ma kamano. Jomadongo, en mana ote ma dhialo wuodwa mar Andiga, wuod piny mar Andiga. Iwinjo kanyo ka ng'ato wacho kanyo ni nong'ama nohero kwe. Kowacho kanyo ni maja e kind duond bura mar LDP gi KANU. NDP. NDP. Mane wacho ni tinga ni gweno muonyo tinga. Koso tinga mano National Development Party. Dong ne ikuongo iwacho ni thuon omuonyo tinga. Yes. Kaeto bang'e uduogo neno ka gima koro tinga mane iwacho ni omuonche ema koro olokore koro onyono thuon. Tinga onyono thuon. Mobedo nyaka jagoro maduong' mar KANU. Ing'eyo ni apani Raila riekni mane igonwa ngero ni kinde mane wadongo kane ing'isowa koro awachni niwuondowa. Ni Raila ne nyalo lokore lwang'ni samoro kimanye ka en e puodho olokore dani moro ma koro ne puro. Ipenje ni ineno Raila kokalo ka. Ni aa to kar ng'ama iwuoyo godo ni e Raila. Lakini joka bende wuondowa yawa. Taparo ni gima ne gitemo kelo, ngero mane gitemo kelo en ni Raila nodhi obedo gi riekni ma kaka onyalo loko kite e weche mag telo kod siasa. Nikech Kenya nosedhi obedo kamoro ma ing'e ni kinde mane siasa ma Kenya ne chakore, ne pod much jo wagunda ne pod nitie. Makata mana achiel mar oganda jo Kenya, ka ing'iyo historia maber, tineno ka gima lwet jo wagunda ne nitiere pogruok mar oganda, kata king'iyo pogruok mag dhoudi. Jo wagunda pod ne nigi lwetgi e wachno. To kendo jo wagunda nosedhi oketo gimoro ni jo Kenya kik bed kod riwruok, nikech riwruok mar jo Kenya ne dhi monogi kata ne dhi dirogi oko ahinya. To ing'e ni kindeno pod ne giketo mwandu mag gi e Kenya ka. Pod ne gidwa ni mondo gitim achiel adek e pacho ka, nikech mwandu mathoth ne pod gigolo kaka gitero e pinjegi maoko. Koro siasa nobedo matek ne joma ne chako telo ma kindeno. Kendo inyalo paro kata mana pogruok e kind Jaramogi Oginga Odinga to kod Jomo Kenyatta. King'iye matut ahinya to chal ni lwet jo wagunda bende ne nitiere, nikech ning'iyo ni king'iyo kaka ne Jaramogi omako chung' motegno ni ok anyal wacho ni anyalo kawo telo kapod ok udhi weyo joma omako Kapenguria ka. Kendo Kenyatta momako no nyaka ugol oko eka wanyalo yie mar mondo mi wadhi nyime ni koro an matelo, kaka wacho ni an matelo ne Kenya. To bang' ka Kenyatta owuok to ema iwinjo kochako wacho ni ma to ema nyaka bed jatend piny. Koro aparo ni bedo ni pod ne nitiere pek mar siasa kendo ne pap oduore ahinya, nyaka ne obed kod joma ne nigi riekni mag loko kitgi. Iloko kitni kapo ni idhi luwo yorni tinyalo paro ni ka a rach anyalo luwo ma, nikech jowasigu ne pod thoth. Mana kaseng'isi ni much jo Agunda ne nitiere, to much jo Agunda ka nitiere ka nofite nyaka ewi moko kuom jo Kenya. Kata siasa ne obedo moduore. Akae kendo bende king'iye ne en chako kinde telo ma koro telo no be koro mit. Bang' ka koro jo Agunda oseweyo telo e lwet jo Kenya, ji koro ne lare mathoth ni an ma koro achako, an mewena, an machaki, an mabile, ng'at ma en obedo kanyo nade, an mana akedo ne piny. Koro ne nitie weche mathoth ahinya mag ywaruok. Ma ka nok inyal loko kiti to samoro nok inyal chopo kama koro Raila gini koro nochopeni. Koro aparo ni roch mare cha nomiyo obedo kod nyalo mar ng'iyo kaka nonyalo go kona kendo mochuo chope rang'iny ma ma koro chope sani ni. Achiel kuom riekni go odhi mochwe modonjo godo nyaka e kinde ma koro ne wantiere ma koro waneno ni. Mineno ka odonjo Kamoi kacha ma gibedo mominyo koda ka jatend migawo mar teko inyalo paro kinde no. Kendo bang'e ka osedonjo kacha ma oyudo riekni moko mothulo godo ji mowuok godo oko ma gichwe giloso nak ma koro ne giketo godo Kibaki e telo. Tineno kata kaka mana keto Kibaki e telo no ne en mana riekni mage mag ng'iyo nitiere yo monyalo timo godo gini mondo mi jo Kenya one ni wachung' e achiel kendo mondo mi walo yiero ni. Nikech ing'e ni noyudo kosetemo mwaka mar 97 mowe dwaro mare. Owe dwaro mare. Nikech kong'iyo ni king'iyo pogruok mantiere kinde oganda Jomasawa to kod oganda Luo to samoro nyalo biro bedo matek kendo. Koro wawe akaw amuony olaw maliet to asiem Jamasawa ni en moromo. Oganda Luo lubang'a to Jomasawa bende kaka oyie gi wachno nikech ne koro ong'iyo ni koro Kibaki ni dit king'iyo ka nipime gi Uhuru Kenyatta nikech Uhuru Kenyatta ma koro ne dhi chwal nyime gi Moi. To en bende ne kura ma Masawa cha. Koro nineno ka ne oketo nyadhi mare piny, oketo dwaro mare piny mochuo siemo Mwai Kibaki. Nikech ing'e ni ng'ato kaka Charles Nyachae joma ne odhi e lowo ka ok omor gi jakom. Mano adieri manitie nikech en noparo ni en ema nidhi wale kaka jafwadh bandera mar riwruok mane kelo kanyakla duond buche manobalo gi e kinde cha. Gi thuolo no. Yes. Koro king'iyo Raila nokawo thuolo no kendo nochal kagima kwe nodhi odonjo e piny ma ji nodhi oyiero gi chuny achiel ma ji otimo gima samoro ne ing'iyo nok nyal timore. Duol achiel kendo ne ji ogo ombulu e twech achiel maneno ka Kibaki nokawo loch. Ting'iyo kata mana bang'e kanyo kata obedo ni bang' Kibaki kawo loch pogruok nochako bedo mag koro laro telo kaluwore kod joma bende noteno Mwai Kibaki. Ma koro nochalo kagima koro keto Raila tenge kendo chako kelo pogruok ma koro ne chalo kagima koro nyuolo sigu machielo kendo. Ting'iyo sigu no Raila nokoyie mondo mi onya. Bang' kane tulo obedo mag 2007 nong'iyo ni sigu ni ok owinjore bed ni onya. Nikech kedo mane ji osekedo godo mar mondo mi kel jo Kenya kanyakla nyalo wuoyo e duol achiel cha. Waket tenge dwaro marwa ni kendo chak wachak waduogo e mosruok ma koro gikone ineno ka ne wabedo kod sirikal mar barwa bar. To king'iyo adier e kinde duto mane Raila donjo e winjruok ma kamagi gin gik ma samoro ne ji yanye e thuolo mokwongo ni to bang'e koro duogo ng'iyo tifwenyo ni kare kata mana chien ka sigana mar siko bedo gi winjruok gi joma oseland kaka joloch e kom maduong' mar tend piny Kenya. Ji nomiye nying moro ni en e watermelon, en afuoto, en ondiga afuoto. To noyie noyie ni mane en. Mane en. To king'iyo gikone tiyudo ni nitie kuonde mathoth ahinya ma oserese piny. Nikech ng'iya ne 2007 de owe dok chien to samoro dikoro Kenya ni oonge. Ichak ibiro kendo kineno 2018 mane gibedo kod winjruok ma tarik 9 dwe mar 3 gi Uhuru Kenyatta. Kindeno bende ka piny ne liet ma kata tayo piny ne tek. To ineno ka kwe ochako duogo oywayo ma oganda jo Kenya owuoyo e duol achiel. Ting'eyo gima ne timore ni ka e kinde ma Raila Odinga ne bedo kod winjruok gi jatend piny to chal ka gima kata mana dhoudi mamoko gi duto donjo mane laino. Koro matiende ni kwe en achiel kuom joma ne obedo kaka koro ohinga motegno ahinya ma kapo ni Orengo odhiye to kamoteruone emochomo ruwe. Kineno kinde mane wantiere kod lweny mapek ahinya mapani apani ne en kama ne rach ahinya moloyo kata kuma ne wantiere. Ganeno kod abiriyo ne rach nikech ji notho mathoth ahinya. To mak mana ni bende king'iyo loko telo yo mane idhi loke godo kinde ng'anyo mane mag rawere ka ne dhi bedo marachie mogik. Apani nodhi bedo kama rache mapok nwabedie. Tineno ka kendo kanyo bende ochako kawo okang' mowacho ni nyaka ores piny. To yik mar Raila kama no Raila osechope cha adier kadok okawo okang' ma kamacha to ka nonindo donindo ka en gi mirima ahinya kendo onindo kojarore ahinya nikech samoro ong'e ni nitie gima nonyalo timo mane nyalo reso piny to samoro ne ok otimo. Tang'eyo ni kamoninde sani omor nikech owacho ong'eyo ni gima nowinjore bed notimo notimo. Emomiyo Kenya oweyo ka sani ji nyalo loso, ji nyalo wuotho, ji nyalo wuoyo maonge lweny ma kinde ma mano kinde mane okalo cha. King'iyo winjruok mar Raila osebedo ka nitiere godo gi thothgi waseneno ber ma gikelo. Nikech king'iyo kinde mane Moi otiyo higni go te, ji nojaro Moi ni samoro nokotimo achiel adek madongo. To kinde mane gibedo kod winjruok gi Raila Odinga, nitiere gik mamoko mane nyalo kwano ni lokruok nobedie. Koro chal ka gima en bende nosedhi obedo jago ma kapo ni ionge kode, to samoro tayo piny nyalo chandi. Mwai Kibaki otiyo ka tam mare mokwongo gima ne nyalo siemo moriere ne onge, nikech inyalo paro ka tam mare mokwongo pod nwatiyo gi chik machon, ma katiba machon cha. To lokruok malich ahinya manotimo e thuolo mare mokwongo kochomo yiero mag 2007 ne onge, omiyo jo Kenya bende nodhi ong'u nodhi ong'udhe nikech siasa nodhi obedo mathoth ahinya gi laro lemo mag telo kamano kamano. To bang' lweny manobedo 2007, winjruok margi manobedo gi Raila Odinga, ineno ka inyalo kwan gik ma Kibaki otimo tikwanogi e thuolo mane gibedo gi Raila Odinga cha. King'iyo Uhuru Kenyatta, iwacho ni legacy kata ling'any mar Uhuru Kenyatta e telo mare ikwane e kinde mane gibedo gi mosruok gi Raila Odinga kabiro mbele. Chien kacha ne onge gima inyalo kwano malich ahinya mane Uhuru Kenyatta inya wacho ni notimo minyalo we godo jopiny. To bang' winjruok margi ineno kata mana omenda ma koro ne biro migero godo chenro ma ka gi kacha. Ineno kata kinde moko Raila ne wuok owuon modhi nyaka piny China kidhi ng'i kaka inyalo ser achiel adek e weche mag dongruok. Koro aparo ni en ranyisi manoweyo maber ni samoro inyalo bedo jago ma in ema inyalo bedo fungu manyalo yawo dongruok ne jopiny. To kikawo dwaro mari iketo nyime, to gikone samoro kata kinindo tinyalo nindo ka in ma ji koro seyi ni nitie gima ne inyalo timo nok itimo. To nok itimo. William Ruto e telo mare, ineno ka nodonjo to no weche obedo maka gi kacha. Wanyalo wacho ni samoro noringo ahinya e ng'wech mane ok owinjore bed noringo mar temo loko gik moko piyo piyo aucha aucha. To mano nodhi oketo Kenya kama rach korka weche mag kaka ochumi ne ringo. Ochumi ma iwacho mamalo mondik e bukni tinyalo wacho ni samoro ni iwacho ni dhi maber, to mak mana ni ochumi ma japiny wuoye en ochumi mare mong'e ni kowuok to odhi e duka to nonyalo yudo gimoro, ofuku ne nigi gimoro. Koro mano nobedo gi ng'ikruok. Gik ma japiny tiyogo ma achiel kachiel nobedo gi ng'ikruok ma ka gi kacha. Weche mag osuru ma bende ijuogo ma ka gi kacha, lokruok mag chike ma iwacho ni samoro ne okelo pek ne jopiny ma achiel kachiel. Koro magi duto nochande. Tineno ka donjruok margi gi Raila Odinga nitie gik mathoth ahinya mane odhi modhi ofuong'ore ma koro gikone en bende entiere kod thuolo mar timo achiel adek monyalo timo. Koro aparo ni bedo mar Raila kaka jal ma keto kwe nyime en gima osekonyo piny Kenya e timo dongruok e okenge mopogore opogore. Sani kata ka koro idok chien kidwa chako ng'iyo chenro mag dongruok ma sirikal mar William Ruto ka koro iwe siasa, chieng' nwabed piny mwago mbaka. William Ruto sirikande osetimo gik madongo ahinya. To mak mana ni nitiere mathoth ahinya ma bende inyalo wachi ni nok ni kare, nikech kaka ne wawacho ni gik mamulo japiny ma achiel kachiel ka samoro ka idhi ikete ng'ikruok to iyudo ka koro japiny ok nyal wacho kodi dhok miwacho cha. Kata bed ni koro igero mana pewe mag tugo, igero mana nderni, to mak mana ni kapo ni macha cha imulo ahinya. Koro mago gin gik maneno ka Raila nodonjo to temo rieyo. Koro en jal mane nyayo kwe e pacho ka, to kendo kwe mare no ineno kaka omiyo sirikende mathoth ahinya onyalo go okenge timo dongruok. Ang'e ni kwe bende wanyalo wacho kwe mar pinje maoko. Ineno ka en owuon kwe mamulo piny Sudan, kwe mamulo piny Somalia, kwe mamulo Ivory Coast, inyalo paro kinde mane omako chung' mowacho ni ma te kaka en. Kata mana kwe mar weche mag DRC gi, Raila osebedo ka lose ahinya motegno. To aparo ni mano en achiel kuom gik mipare godo ahinya. Ing'e ni kata mana lwenje mineno ka ne gore e pinje mag Waarabu mana ei Afrika ka, Raila owuon ne mako ga chung' motegno kawacho ni aa, nitiere yo minyalo los godo weche mok loko sirikende kata mok kawo okang' kaka ne iwacho ni pende jo Wagunda donjore mar mondo mi otem timo achiel adek ma koro kelo lwenje e pinjegi. En owuon nomako ga chung' motegno mowacho ni mae kaka ma Afrika onego bed ni dhiye. Raila owuon inyalo paro kosebedo ka nyiso pinje mag Afrika ni yawa, en ang'o momiyo bedo mayot mar mondo mi iwuog kae kidhi e piny mar Ingeresa to bedo ni matek mondo mi iwuog kae idhi e piny kata samoro mar Chad moro. Ohinga moketi mag wuoth bedo matek ne jopiny kata mana timo ohala. Tinyalo paro kinde mane omanyo kom mar Africa Union AUC, kuku mar telo mar maduol matayo chenro mag riwruok mar Afrika. Gima noketo nyime en achiel mar jo Afrika, kwe mar Afrika, to kod neno no yawo Afrika mondo obede kama koro ji nyalo wuoye dhok achiel. Magikone lek mane samoro kwerewa nitiere godo mar ni Afrika obede kata mana kod kit yo minyalo tim godo nyiewo gi omenda moro mokwako Afrika duto. Giwache duol achiel wanyalo bedo kod chiro mokwako Afrika duto. Koro magi gin lek manyicha entiere godo. Ni koro gikone iwacho ni ka koro Afrika man gi mwandu moloyo pinje duto e piny ka. To Afrika ne owinjore bed ni bedie kama inyalo lose mwandu duto minyalo losi, ma ok ni mwandu gi wuok to dhi e pinje mamoko kiloso gi kichako iduogo gi koni. Koro gin lek mane nitiere godo, ochakore kwe to gikone ochopo e dongruok mar piny. Gavana, iwinjo kaka jopiny Masanja owuoyo, ang'e ni ging'eny ndi ka giywago jakom Raila Odinga. Ka walung'o wachni, inyalo wacho ang'o? Aparo ni jopiny ni kare, to lit ma jopiny wuoye duokowa mana gima wawacho cha. Ywago jakom ok en gima inyalo ywag gi ndalo achiel, ok nyal ywage gi seche 72, bende ok nyal ywage e dwe. Asewacho motelo kacha ni jakom ibi ywag kuom higni mathoth. Jakom ibi ywag kuom dweche mathoth, kendo ibi ywage kuom wige mathoth. Ne jogo ma samoro mana kaka iwinjo jowinjo wacho nitie joma pok ochiemo nyaka sani. En adier, nikech kata kiwuotho igo mbaka. Nyoro ne antiere alap tuke manyayo kama nyo Kogalo jotugie gi Posta. To ne ineno anena kane in kacha ne wantiere gi Jaka Black, Milton. Koro wago mbaka waneno ka kata odoko na adhula tugore, lakini rumbi mar kuyo pod nokwako pap. Pod nokwako pap, kendo ne dhano go mana jowi jowi jowi. Omiyo en lit mantie, to adier mantie ni nyaka koro wayie mondo wagony jakom gi kwe. Nyaka koro wayue ma kata jogo ma samoro chiemo tamogo en gima winjore, lakini adieri mantiere ni jakom odhi. Mana kaka Ken wacheno. Victor, jakom noloyo gik moko te e piny mamwalo ka. Mak mana tho kende mane oloye. Jakom noloyo presidents mane piny Kenya gi te. Jogi no baga baga. Jogi no okalo. Jakom noloyo gik moko te. Kendo ndalo moko nwago mbaka gi Ken takoni an ka chieng' abet maduong' nikech pod atin. Tagombo bedo kaka jakom. Nikech ng'at mane nigi sirikal to onge e sirikal. Ng'at ma kamano diyud kanye? To bedo bedo nyaka obila bende nwang'o holiday no. Nowacho nyaka e thone. Nowacho nyaka e thone. Nyaka thone ni holiday nitiere tich abich to bedo ndalo gi te. Ng'at ma kokoni chieng' tich ariyo gi tich ang'wen koro wamiyo holiday adek. Ne en ng'at ma onge ng'at minyalo pimego. Sirikal yore. Onge buk achiel minyalo ndikie ma sigand jakom nyalo romi. Bende joma olony e weche mag kizungu nyalo wachi ni, nyalo koni ni onge single adjective achiel wach ma ilero godo gimoro manyalo lero ng'ama ne jakom nitie. Nikech kitemo wacho ni en agwambo to agwambo no be ineno ka ok oromo go kanyo bo odhi okalo. Jomoko luonge ni tinga tinga ni bo odhi okalo. Jomoko luonge ni chuma chuma ni be ne gifwenyo ni kare be noingo. Jomoko koro nyingege momiyo ne en gi nyinge mathoth. To miyo gima ofwenyo noloyo jakom ne en mana tho kende. Nikech tho no Nyasaye noketo ne dhano. To nikech ne en dhano, gikone nyaka nobi owuogi. Emomiyo ywago jakom pod biro dhi nyime Victor. Omiyo jok maywak gima nyalo wacho negi ni nyaka koro wayie ni jakom onge mondo waweye gi kwe. Mondo ngima odhi mbele nikech jakom nyocha ne dwa ni ngima odhi mbele. Mondo mi nowach ni en konindo to ibi ike kuom seche 27, nong'eyo ni kokawo thuolo malach to Kenya dhi chung'. Ma gima nyalo dhi mbele onge. Ting'e ni sama Kenya ochung' ni ngima nyaka dhi mbele Victor. Nitiere jogo matuo kaka iwinjo wacho, nitie jogo mane osiptende, ohala nyaka dhi, sani nyithindo timo penj. Inyalo paro ni piny Kenya do ochung' machalo nade. Mae nyisi ni jakom nohero piny Kenya moloyo kata kaka noherore owuon. Jakom nohero oganda Luo moloyo kaka noherore owuon. Nikech in iparo ni kar kano ringre mane madine okane ringre jakom Kenya ka? Ma koro ji ong'eyo ni jakom ni li ka ni pod ipango yik mare en kanye. Ka koro wuod Luo moro mane ochwanyore ka koth chwe to jomoko nie hema to somo ne joma nie hema kaeto koro en koth goyo ni un koro uyweyo ka Une bwema. To we jakom koth go oko ka. Ne onge nikech nyaka Thika super nyaka Mombasa Road mane olos ma expressway ni. Ne waweni ni ema duong'ie malich to nwayudo ka be kare tin. To tin. Nyaka Kasarani mane iparoga ni ne duong' malich nwayudo ka kare waonge pewe. Mi nwafwenyo ni kare kata pap mane inyalo ywagie jakom Ne ne onge. onge. Kare waonge pewe nikech jakom cha pap mane inyalo ywage ne en aena kamoro e desert pap moro mapambo manowe ma be ji onge. Kidhi kata yo Kalahari kocha kata chal bi desert gini ka kamoro ma thim thim kuche mane isombe asomba ji tibolo abola isomba asomba ji tibolo e thim kucho ma ng'ama neno kata mana e chuny nam ka noum wi nam gi gimoro ni koro kichung' e wi nam to ok inyal nimo kanye mane nyalo romo jok mane ywagie jakom ne onge pap minyalo ketie jakom to nikech ang'o ang'e ni wabiro e bathe mar siasa mar ODM gi kaka gik moko dhi tugore nikech mano koro e chuny wach kama wach koro dake nikech jakom osedhi to kapok abiro kanyo adwa wacho ni nitie jok matemo ni nyalo rwako kia wuoche jakom ok rwakre gicha werigo be ng'at ma samoro dwa paro nikech Victor Bigger than life. jakom okawo higni 9 ka Moi otweyo ma min mare oiki koonge enie jela jakom ka nowuok okoni katiba no rach to gino rach kamano jakom kata nowacho mana ni jachien ema ber to jopiny oyie yie ni achakre kawuono jachien ber Kata kong'iso jood bura ni asesomonu chikni. En chieng'no ji oyie ni jachien ber kendo lawe marateng' cha koro onge koro ji nene ma korachar nikech jakom owacho Skul mipinge jakom onge. Onge nikech jakom owacho ibiro winjo ka ji koni "Ah, gimiwachono to ber lakini gol jakom e lewi oko gol kata iwacho gima ber manade kata iyalo injili maber machalo nade Victor kata iwacho gima ber machalo nade en iyudo ka kata Victor jakom na agwambo mak mana ni tho nochwe nochwe ma kata mana jawar ruoth Yesu Kristo nyaka ne kalie koro tho nochwe kata mana wuod Nyasaye nokalie tho koro tho nochwe en gima nyaka wayie but ng'at mine inyalo pim gi in kata ka koro wabet ka ni koro king'iyo pichni mantie ni mani koro jakom noiki ni nie buolo Ok chalni kata. Ok chalni. Chalo lek. Chalo lek. Chalo Otho- gima otho pok nade? notimore chalo sigana mane iwinjo ka ng'ato paro ni koso naparo ni gini en samoro lek ma ka ng'a achiwo ng'e ni nitie samoro lek moro mileko to kichiwo ah kare ne en mana lek ji mang'eny paro kamano but ne en dhano noyweyo nyaka koro wago okang' mondo wang'e ni to ere kaka koro ngima nyalo dhi mbele nikech mondo mi ngima odhi mbele ni ema ne jakom dwaro Erokamano. Ema ne jakom dwaro nikech king'iyo gik mane jakom otimo Victor ok nyal ndiki jowagunda ka ema nong'eyo gima jakom nitie Libamba ema nong'eyo gima jakom nitie pinje maoko gi ema nong'eyo ni jakom ne en ng'at mane to ne en ng'ama chalo nade omiyo aparo ni koro chapter ne ni sani koro wanie chapter mar dhiale kendo mar celebrating ngimane koro wang'iyo ne ling'any mare gi legacy mare ne chalo nade jakom ne ng'at ma ok ngoro Victor jotelo matinde ngoro ngoro ma jakom kowacho tear gas ochiek kendo obilo dino mbele kacha to kanye modhiye Kanye moyoro. Kanye moyoro. Gavana ma Siaya nyocha owacho e liel. Kowacho ni nofwenyo ni kare jomoko rwako long to kare ok onego bed ni gi jolong. To matinde madondre mana gi ji e kor gweng' maonge gimitimone ne ka ogik to nyaka polis bende oluore ma kolando chieng' holiday no to obila lando ni ok dhi bet to chieng' no obila ema okuongo e ndara ng'at ma kamae de yud kanye emomiyo kata ka jopiny ywak kata ka oganda ywak kata kwa ywage kamoro amora to ne en gima ne omako piny but maduong' mana kaka asewacho no kok anuoyo kendo ni koro nyaka oyie ni jakom oyweyo nyaka koro wago okang' to ere kaka wanyalo dhi mbele sama koro yweyo no Erokamano. Kendo medo gimoro. Owacho kar obila no maparo ni mae hango naneno kama polis ywake kaneno ringre Raila. Sama ne ji neno ringre cha nwaneno mathoth ahinya. Waneno ka nyaka obila moko biro go salut neno ka moko ywak madier. Ma thuolo mathoth wang'eyo ni joma chalo obila tek mondo inene koro ywago ng'ama onindo kanyo. Ahinya to ka en e uniform obiro e tich. To macha neno ka nomako ji te ma nyaka jolweny moko ineno ka ji ywak. Koro aparo ni wayudo ranyisi bende maber. Kata ni tieng' mabiro gima ber ni wan to kod nyithindwa gi nyikwe moko manitiere oneno. Koro gimbe ka gidongo kata chieng' moro kata mana kweth mantiere sani mar joma tindo gi Gi Raila onindo ka gintiere gineno. Gintiere gima ginyalo somo ma ginyalo dhi go nyime. Ing'eyo ni e higni te masebedo e fwambo ka, mae tich matek masetimo e ngimana molo tije duto nyaka nabed e fwambo gi keyo. Nikech anyalo paro chieng' cha mana kang'isi mana, mana matin. Ka ripot obiro ni koro wach osebedo kaka obedo no. Tawuok mana ot kech kini koro sechego piny be koro bago ji. Awuok mana ot gi pikipiki. Gi ng'wech nikech nyaka chop ka Ruya mondo wang'i kaka to itimo nang'o. Nikech koro sechego be ok inyal riembo nyamburko, weche mathoth nie wich. Simbe be gore mang'eny. Ting'e ni kata kachopo e odwa mar fwambo ka, to ayudo ka kendo pogore kaka entie pile. Lwasi rach. Lwasi rach ma ng'at ka ng'ato nie konde. Koro ikia ni koro ior ng'a, iwe ng'a. Koro nobedo matek na nyaka wan kaka jofwambo. Emomiyo kata ka weche mag hocho gi okel nyaka kuonde ma wantiere gi. Nikech ma samoro en ng'at ma ji odongo ka neno mopogore gi kaka samoro gineno ji mamoko. Koro nobedo gima diny ahinya koda ka ne jofwambo. Mineno kata nitie jofwambo mamoko ma thoth ji ne neno ni kanyo dong' ng'awa en samoro inyalo ore ng'ane. To jogo no koro ok gine. Koro nitiere kaka nito ochapo jomoko. Ma samoro king'iyo ni Victor ema ang' ne bed reporter kawuono. Tineno ka Victor no koro onge wacho ni to kawuono to kare en be gicho chame ma kaka donyal dhi timo gino onge. To amor ahinya nikech wan kaka jofwambo magwa mantiere iye ka, ineno kaka Oefi Nyakidi gini, Cynthia Onyango gini notiyo matek ahinya mar mondo mi kata bed ni lit nitie, gin bende samoro iyudo ka koro giywak ma koro mondo ang' ikete ng'isi ni ipenje mokwongo ni in maber, inyalo dhi kor kiweyo dhi e yawo. Pi wang' dok e ich. Pi wang' dok e ich. Nobedo kata matek kinde odiochieng' cha ka koro idwa land ni Raila. Ing'e ni kata kinde moko nwago mbaka kodi apani ka wan ga Jombuta gi. Kowacho ni en ng'ama biro lando ni Raila otho. Nochando ahinya. Nochando ni koro chieng' moro ni ng'ato ng'isi ni Raila onindo. Emomiyo iwinjo ka wer mar Koso Ojwang' cha paronwa gimoro. Statement moro nitiere kanyo ma very powerful. Ni mae kinde mane waluoro neno. Ni chieng' moro ng'isi ni Raila onindo. Ng'ama biro lande. Nobedo matek ka anyalo paro ka Sharon Ong'awo dang'ni ka. Nikech koro idwa lande ng'ama sechego Joyce Oguduore mantie ka. Apenjo Joyce ni in maber. Inyalo, idhi nyalo. Joyce ong'isa ni odhi nyalo. Koro kanyo ma koro geno te antiere godo. Nochiegni kata mana ywak. E sechego Maureen Okal gi ne nitiere ka kech ne giyudo ka gigo mbaka machielo ma weche mag somo. Maureen Okal gi ning'e ni gin koro chunygi osetho tikli. Nikech pok walando ne jopiny to wan gi report ka to wach nitiere ka. Koro en mana ng'ato ka ng'ato ne imako mana chunye, idembo mana chuny wadu. Inyalo paro ni mae tho ma koro kata in jonyuolni idwa ni iwinj ni gin nade nikech gin bende ma ne ng'at mane gin godo e chunygi. An nyaka nakuong achik ita awinj to Peres ni nade dala kucho. Be oseyudo report to mama nitie nade dala. To jaduong' nitie nade dala. Nikech magi ma ng'ama nomulo chunygi. Nitie nyaka jomotho athoya nikech winjo ni Raila otho. An nitiere ng'at ma fundi na moro Nairobi ka ma pok odok e tich nyaka sani. Nikech tho mar Raila no nochape ochak koda ka ngimane ma mobedo e osiptal. Koro magi ng'isi ni en ng'ama samoro ji ne ng'iyo mopogore kaka ng'iyo dhano. To aparo ni wayudo ling'any maber mwanyalo luwo kaka oganda. Ma kata ka koro in jatelo mawuok, kata ka in jatelo madwa ni mondo mi otel ne jopiny, to intiere kod gima iluongo ni footprints, kuonde minyalo dhi isoye tiendi, minyalo kama ne Raila nyono kidhi. Kata obedo ni onyalo bedo ni en wuoche maduong' ahinya, to kama onyalo inyalo dhache no, inyalo nyono matin mi imbi dhaje ichope ji kama chielo, wadu moro nyalo kwanye kadhi. Erokamano. Kwaluwo lai mane Raila oluwo, mar adieri to kod chung' ne kedo ne jopiny gadieri. Ang'eyo ni weche nyalo bedo ni nitiere ma jomoko nyalo wacho ni Raila bende nitiere gi both mage ma ka gi kacha, mago mag dhano nikech en dhano. To mak mana ni matut ahinya en ni gik mabeyo ma bende e thoth mar wach mowachogi en ranyisi maber ne joma wuok mantie sani ma jotelo, ranyisi maber ne jotelo mabiro kiny, kata mana nyithindo ma sani wan mantie matindo gi. Nyara matin makela cha ong'eyo ni Raila onindo kendo en bende litne. Chieng' moro kodongo to obiro paro ni ng'ato nitie mane ji oywago ahinya, baba gini noywago ahinya kinde mane pod atin cha. To ne iwacho ni nochalo nade, nochalo kama kama kama. Pod gibiro dhi nyime gi lekni. Gin bende gibiro kawo lekni ma gimi nyithindgi. Ni yawa ne kinde mane watindo ne nitie ng'ama niluongo ni Raila Odinga, nochalo kama kama, joka noywage e yo machalo kama, mae e sigande. Joka biro kawo. Koro en gima pod ang'e ni obiro bedo e tieng' ka tieng'. E tieng' ka tieng'. Ma Tipo mar Raila ni pod biro medo keto geng'o chieng' ne ji mathoth ahinya e tieng' mabiro nyaka nyime. Erokamano ahinya. Ing'e ni wuoche namba 9 ok inyal loke atara mobed namba 6 manyalo romo ng'ama dwa rwako, ng'ama rwako wuoche namba 6. En wuoche ma biro lothni kuom ji mang'eny ndi. Wadwa ni waloke matin. Koro osenindo. Ang'e ni wasego wiye ahinya kane wapimo kit kaka ji pod medo ywage tinende. Mae wacho ni en luor mapok odwarore nikech kata mana Kibaki ka nonindo. Ok apar ka nitiere kit nyasi matok ik ma wasebedo kwaneno kango ka Jaramogi ni mano timne president machon cha. To chuny wach manitie ka en ni thone ni nokiko weche ka ji ne nigi paro mopogore opogore, jomoko nigi paro matut. Nye waneno kanyo ka chike gi kido mar oganda Luo kaka jakom nohero luwogi ne olu mochopo kama koro wuode Raila Junior nyochune osimbo kata nosidhe kaka jawach mar familia mare. Ma wach mabende ne chal ka gima ne odwa bago jopiny mang'eny. Ji ne kawe e yo mopogore. Fred, kisomo kuonde ma ji goye mbaka, ji ne wuo ni en ema koro ochune osimbo mar rito oganda Luo, to ok en. Agombo mondo oti gi thuoloni bende waler ne jopiny. Victor, nikech nitie kom madwa be wamul. Yes. Nitie kom ma jopiny be rito, ma jopiny oserito ahinya wach mar ODM. Yes. Gi telo mar ODM to gi kama ODM chomo, nikech wang'eyo ni nitiere romo mar kuku mar duond buch ODM matimore ma kopo ni pod ok ochako to timore sani. Jopiny bende rito, nikech jopiny be rito kama gidwa rome gi jotendgi ma koro jakom onge ni mwabiro ndese wiye. Aparo ni kuom gik manyo otimore mapiyo piyo ewi wach kaka nyo ik jakom to gi chike Luo gi gik mamoko, noweyo gik mang'eny ma pod ibigo yie mbaka. Nikech nwaneno ka nitiere gik moko ma samoro nwaparo ni dhi timore kaka nwang'eyo ni timo gi chike Luo, ma samoro nyo ok otimore. Omiyo wageno ni jodong Luo nyaneno ka nyowa ni ratil nyoro ka chenro maber manyo moko kuom jotend Luo nyo otemo go yie mbaka kaka gik moko nyocha ne otimore. Nitiere moko ma bende waritie ni jodong Luo, Council of Elders bende biro lerie mamoko. Naneno ka jaduong' Muga Kamata gini nyo otemo lerie moko ka, mak mana nitiere moko ma pod penjo nitiere ma be nyaka gibi gilerwa ni to notimore nade. Nikech achiel, jomoko nyo wacho ni jakom Raila Amolo Odinga nyocha ne nigi rangae manosegoye dala ma dhi bedo ni nodogo ige ka wuon gi, notimore nade. Jomoko wacho ni ne en dwache kata wil mare. Ng'eyo ni ka ng'ato wacho ni an ka tho to wika kama kama. Koro magi bende mbaka mabiro gore ni to wil gi chik oganda Luo. Nitie kama gigi kal, nitie kama gikalore, ere motegno ahinya kata monego oluw, nikech samoro ng'ate ma wacho kaka dwaro ni mondo mi otimre. Omiyo magi gin gik mok wanyal tieko kae. Kuom sidho Raila Junior kaka jawachie lo family mar od Raila Amolo Odinga, mano bende ok wanyal go yemba kama nikech mano to koro gir family. Mano koro ni ei od family, koro mano to odgi kaka gitimo. Ma wanyalo losie en mar ODM nikech macha en a public party. Erokamano ahinya. Lwes mana wiye matin mondo koro wadonje kuku mar wach ni ODM koro dong' ne Oburu Oginga. Kawuono CMC biro romo. Wabire mana bende ni chuny wach ni. Aparo ni familia ka familia nigi style mare ma gitimo gik moko. Yes. To mana kaka itimoga e thothne iyudo ka samoro jaduong' konindo to ei pacho nikech koro thothne iyudo ka joma nyiri ng'ato samoro owuok odhi odonjo e ode koro ni e dalane kuma samoro kende kapo ni en ng'ama osekendi. To thothne iyudo ka wuoyi ma odong' ma koro kama duong' kawo ting' mar chalo ka gima donjo e wuoche wuon mare mar mondo mi okonye tayo familia. Koro aparo ni mana kaka de time familia machielo en mana koro ma ne nitiere oko nikech Raila ng'ama ne en. Koro emomiyo ne jofwambo nomenye. To de jofwambo onge to samoro bede ok wang'eyo kata ni Raila Junior ema koro ng'isi ting' mar mondo mi okonye min mare tayo familia. Nikech ing'e ni kata de ji penjo to Dalmas be nyowewa ka to ne ok wamenyo. Koro aparo ni en mana ng'ama ne Raila en, ng'ama wa wuoyo kuome cha. King'iyo mago duto, ng'isi ni gimoro amora matimore sani to nyaka to meny. Kata mana jomiwinjo kiwacho ni samoro koro sani ogo dak e rangach kanyo koto ji sangwenya moko ma samoro be koro dwa tiyo gi thuoloni. Koro gin bende nyaka to ang' wamenygi mar mondo gin bende giwe timno. Koro gimoro amora matimore kanyo nyaka itiur kaka imenyo nikech Dr. Oburu nyocha kaka wuoyi maduong' e dala Jaramogi nyocha osewacho ni oyo Luogni gi timbegi ndalo ka oserumo, koro ng'ato ka ng'ato koro agonyou. Gavana, thuon wach manitie, jakom ne en party leader mar ODM. Awinjo ka jo ODM dhialo party no malich ahinya. The largest party in East and Central, kia nang'o, South of River Limpopo gini. Mago te, owe fuk maduong' ahinya e ODM. Nye waneno kata mana e ikne. Goruok mar mbese nochako neno. ODM dhi chalo nade ka Raila onge? Jomoko bende go mbaka ni ka Raila onge, ODM bende onge. Victor, mano kore kibiro e chuny wach. Yes. Nikech ing'eyo ni siasa nochakore achaka odiochieng' ma Raila otho yieno. Yes. Kaka Raila wach mar tho mare, to ok okawo seche manok to wach mar siasa osechakore. Mano e kaka siasa bedo. Okay. Koro siasa ok dwar fuok. Bang'e no tiwinjo kosewal youth leader Oburu Oginga, mana chieng' ma apani en chieng' mana ma joka dhi e airport mondo mi dhi ome, to Oburu bi winjo koni kapod oywak to kapod to ng'ato kuodho ne ni ing'e ni in ema waginene. Ing'e ni gicha cha waseketi e lweti. Nikech jakom ne en jatend siasa. Ka ne en jatend din to bishobe bedo piny to giwacho ni achiel kuomwa kae kata ka pop kotho tineno ka gigi neno to white smoke biro wuok. Koro mae bende en be ng'at mane kawo kare iyiero mana kisiasa. Mak mana ni yie mondo akwong awachni ni jakom ni iywago gi ji ariyo. Jakom ni iywago gi jopiny ma tho jo tho jakom ne litnegi. Magi e jok mapok ochiemo nyaka sama wawuoye ni. King'iyo comments ma wawinjo. Eka ne nitiere josiasa ma nyo ywak to giywago ywak gi. Ng'ato ywak ni mayo kama nyocha ayudi otiko koro onge otiko nayudi kanye. Tieng' diriyo. Koro mano ywak mar ti atimra Koro nade? mano e ywak ma ti atimra nade. Ti atimra nade. Iwinja. Koro en to josiasa ma nyo ywagi. Eka nitiere ne en ywak tieng' didek. Nitie osiepe jakom ma nyo chiegni gi jakom. Jok miwinja kwano ni machalo Kawino Oduor gini ma ngima gi osebedo e tok jakom kae ma jakom ni ne chalo negi kaka wuon gi. Gin ne gidwa chalo kaka familia. Gin e joma gini nomulo. Gin gini nomulo gi ma ginok ging'i ni tang'o ma nyocha ne ginwang'o kuom jakom. Gavana donjo wach party ka, iremo gi wach. Pod aloso ni foundation. Koro party ka e, kaka gini dhi en niya, Oburu jogi nyo ong'iyo ka ging'iyo nikech nyaka wakwong wang'i ni transition otimore machalo nade nikech sa ka ne ging'iyo gi wisdom mar party to ging'iyo ko Oburu Oginga kaluwore gi ike to gi lony mare mosebedo godo mar abora ne gineno ni en e ng'at manyalo konyo transition ni kinde mar kalo ni mondo odhi maber nikech komiye ng'at ma samoro ne tin kata ng'at ma samoro ok command luor mar jogi to samoro bagni gi tungni ne nyalo bedo e party. Omiyo gi pacha tanene ni ne en okang' maber nikech Oburu gi ike samoro koluongo yawa matindo gi to ginyalo bet kendo kochuo kom to giwinje. Mano okang' namba achiel. En ni mondo mi koro party dhi mbele nyaka gimiye thuolo to miye luor mano omi jakom cha. Mano kuom ODM ka e mondo mi ostia gini kuom thuolo ma en go nikech en be niwinjo ka jomoko koni o ike osegore gi wadgi gi gik ma kamago, lakini ODM ne dwaro ng'at ma command luor, ng'at ma command respect mar party ma koluongo bura e boardroom kaka koro luonge ma kawuono cha to joka neno kong'eyo ling'an mar party. Mar ariyo, samoro ji ok ong'eyo gima ne miyo iketi Oburu kae nikech mae bende ne dwaro ng'at mosewuothie gi party. Victor, ing'eyo ni trustees mag ODM gin ng'a gini? Dr. Oburu Oginga ni. Dr. Oburu Oginga ni ka. Magi e jok ma kopo ni ng'ato odhi ouso party tinyalo kaw matwe, emomiyo trustees bedo. Ng'ato odhi ochiemo gi nying party tinyalo many gi mabi wach ni a un e trustees mag party. Achiel en Dr. Oburu Oginga. Mar ariyo en Kawino, Elder Kawino, ma en e treasurer, en ema ochung'ie omenda mag party. Magi jok ma ja trust e rang'iny mamalo eminyalo kawo oboke jogi man gi certificate mar ODM ni e ofuku jogi. Aguch ODM momenda donje jogi ema rango. Mar ariyo, ng'at mar adek en Amos Wako, senator machon kata Attorney General machon. Ng'at mar ang'wen en Senator Agnes Zani, senator machon. Eka Timothy Bosire ma treasurer mar party. Gin ji adi? Magi e jok ma trustees mag party ma party nie lwetgi. Koro king'iyo kama noweye gini to kuongo ng'iyo ni to en ng'at mane ma command respect. Mar adek, Victor, en ni dho bagni ga gwecho ga ngum to nyaka ne timre, nikech ing'eyo ni yien maduong' kolwar to winy manyo ogede ewi yien ni nyaka koro ringi ka gimanyo gi pathni, gimanyo yien machielo ma ginyalo timo nade, ma ginyalo piye. Emomiyo tuomruogni to nyaka nyo obed ka e kama ne jakom oweyo e ODM, oweyo gi e sirikal kata oweyo oganda e sirikal, bedo nowegi e sirikal gi ODM e sirikal ni beto dwa konye matin, nikech William dinowegi e opposition to William ne odhi yawo chiro makoro nyo odhi gwelo wajumbe kaka achiel achiel to miyi mari tidhi ogwelogi to miyi mari tidhi, nikech wang'eyo ni josiasa gi kinde duto gitimo nade, interest emiketo ga mbele. Mar ariyo, gima miyo ng'iyo ni to ere ng'at makawo kar ODM ni bedo mapek, luoro nitiere kar otiko wachomo 2027. Ni winjo wach ma Ruth Odinga nyo owacho. Kowacho ni nyathiwa moburu ni en to ok itim ang'o, ka ok itiyo ne jopiny to ok onyal biro ting'o bad ng'ato ni biro, nikech nitiere mbaka manyo ogore, luoro mantiere momiyo samoro gini yiekore to dhi ni to koro ji temo sudo, nikech ma bende wawacho ne Oburu mana kaka ncha ne wawacho ne jakom mane winjowa ni luoro ma ji nigodo sani to jok madwa temo sudo butigi otiko ema gidwaro, koso gidwaro tiyo ne jopiny. Koro ng'at ka ng'ato ng'iyo sani ni en e kamp mane, achiegni goburu machalo nade, mi gini noduoko josiasa gi e drawing board, nikech ing'eyo ni sani koro jok mancha wacho ni wan wa siasa mag kikawo picha jakom tikete ang'o, ikete e posta ka, kata kidhi e nyasi to wacho ni jakom okownu mos jopiny, okownu mos jopiny, ne wamadho kode chai. Ting'eyo ni hera mane jopiny ni godo gi jakom ok en gima inyalo kawo ti transfer kuom Oburu. Omiyo Oburu nigi challenge mokwongo, okang' moburu nyaka ensure ne jogi kata ne jopiny sama okawo steering mar party, nikech josiasa gi te, Victor, ing'e ni kogik dwe mar adek to campaign ochakore. En ni otiko gi kaka idhi ta duond buch mar duond buch ODM ok dhi tenore, nikech sani king'iyo MCS gi ng'at ka ng'ato, ng'ato ng'iyo ni to ere ng'ama chiegni gi chairman mar party. Chairman biro golo line up mare, kata chair lady biro golo line up mare, ng'ama chiegni gi ng'a, ng'ama chiegni gi ng'a. Koro emomiyo sama nieno ne oweyo nomiye thuolo ni to king'iyo kaka oganda Luo loso kata jotendgi atandi gini, iwinjo ka dhano siko ni wan e sirikal, nowewa sirikal ma ka ok wawuogie. Sama oloso kamano to ng'iyo mare. Aparo ni gima ber ni ODM nigi structures. Sani koro gima onego bed ni gitimo, giwe structures gi mondo oti. Ka Oburu nosesidhi kata nosemiye nobed interim, koro giweye mondo mi Oburu olosi e duondo ewi ODM. Giwe structures machalo kaka koro mag National Governing Council gi koro losie, nikech ing'eyo ni nitiere jakom nogonwa mbaka moro ni gimoro achiel manomiyo owacho ni ODM onge e sirikal, Victor. To ma wadwa wacho ne jotelo mag ODM gi ni ka giwinjo no, ineno ka tiende achiel ni e sirikal to wacho ni kogik 2027 to kia kata nyako kisero to ok idhi adhiya ni an asebiro. Notemo wacho ni kwadhi kamano mwanyorore to gik 2027 to ang'o ma wabiro tiyogo mondo mi wabagen. Idhi chalo ANC gini. Idhi chalo ANC gini miwinjo ka sani dhano ose wang'eyo ni wanie sirikal, mondo mi jalang'o ni bende ka ji biro dhi to ichalie ng'ama pod ulombe ni pod ok odhi mayom kamano. Mondo undikru piny omedue moko. Ka nyocha ne jakom oywayo mi oganda Luo nigi ministers ariyo gi PSS moko, to ka ne odikore mondo mi kadhi 2027 to nyo odikore mondo mi kik ichal ng'ama bechi oserumo, nosechul ayie mari mosechul gimoro amora. Koro notemo diko gini mondo mi kwa gik 2027 to wago kwan magik. Koro aparo ni sani gima ODM onego bed ni ng'iyo ni structures ma giketo gi mondo oti, mondo mi giluor, mondo kwadhi 2027 kanyo to wabiro ng'iyo ni kaka oganda Luo, kaka oganda mane ni ODM, ang'o ma wadwaro ma ka dhano dhi go mbaka gi jalang'o cha tiko ni a wan namba wa en kama, mae gima wadwaro, wandikre mondo idhi imiwa mae. Ma be samoro pod usunguru ka gima unie chiro matin, ma kata joka bende kaka nchi neno Uhuru bende wuotho gondong' mare cha. Ki nineno kaka iluongo ni ng'awa, ng'at mane advice Uhuru, Murathe koso ng'awa? Murathe. Be samoro gi gimbe gikale bathu kanyo go kapo. Koro ok ubi adhiya ma chorus miwero en ena mar William mar William. Kae ne jakom osewegie. Lakini ang'e ni pod wabiro duogie mbaka mar kaka ODM dhi chomo mbele kae, nikech kama wanie ni pod tuomruok gi ywaruok wabiro neno ka rawere matindo bende biro koni, dhano wuok koni gi koni. Koro magi to gin yiekruok ma nyaka bedie, mak mana ni jowa nyaka rit dhogi. Kata ka ginie sirikal to kik ginyore ahinya mabe koro kata nengou Erokamano. ok ne. Erokamano. Erokamano. Fred owacho ni kik gibed ni giketho nengo e chiro. Aparo ni Nyaka ibed ng'ama nigi nengo. Sa ema ong'ada, apani wabiro bedo kod thuolo mar go mbaka ni. Ahinya to bang' romo ma koro dhi mbele sani ni. Mang'eni dhi golo weche matut ahinya. To gima nitiere sani en ni kama jaluo obede, kama Raila oweyo jaluo, en kama bende Fred wachono, en kar sunga. Ma kaponi, en mana sunga kaponi achiel margi omedo ngirore. Nikech koro ibiro bed kilare. Ma koro dhi bedo nyako milaro. Tilare mana kaponi oritore makare ma ok opogore. To gima nitiere ka ni kaponi ODM kaka Fred owache ni giketo chenro maggi kata mise motegno mar neno ni achiel margi ok oringo oko. To lemo ma jaluo dhi yudo e sirikal mar Barwabar, sirikal mar Manywanda, onyalo bedo lemo maduong' mokalo ma samoro ne kaponi ne ok giriwore gi William Ruto to ginyalo yudo. Ing'e ni sani ji ng'iyo ahinya lemo mar jalup jatend piny kaka achiel kuom madito ahinya ma jaluo nyalo ng'iyo gi sani. To nitiere mathoth ahinya ma samoro pod gore, mbaka ma pod gore maka gi kacha. To gima nitiere kendo en ni e wach mar jatelo ma koro dhi bedo katayo chenro mag duond bura mar ODM ma koro sani en Kojolo Oburu Oginga. Nitiere mathoth ma inyalo wachi ahinya to king'iyo ywaruok mane nitiere e kind jotelo matindo gi, ma iwinjo ni moko nitie ma samoro ng'ato dwa ni mondo en makete, ng'ama chielo dwa ni en makete, ng'ama chielo dwa ni en makete. Ting'eyo ni ok en gima kare kata ne ng'ama onindo ni koro onindo, koro udwa chalo ka gima udwa ni mondo mi udonje e loye, kata udwa ni mondo mi koro ukaw kareno ka gima ne chal ni kamano urito mondo mi nonindi. Koro en aena luor makare ma samoro iketo ng'ato kojolo mar mondo mi ochal achala ng'ama tayo ji. Taparo ni en gima kare mar mondo mi ne gichiw thuolo mar Oburu mondo mi okaw thuolono gi sani nikech en kojolo. Ginyalo kata bedo piny to kiny gichak giwacho ni kare koro waseyiero, koro ok en Oburu en ng'ama chielo. Koro mbaka mar gimomiyo Oburu ni kanyo yor kojolo taparo ni mano ok owinjore bed ni kata ni ji goyo. En aena gima okete kacha yor kojolo. Koro bang'e ka koro ODM obedo piny mong'iyo ni ginyalo sidhe ayanga, to koro gisidhe asidha. To gi sani gima duong' ahinya en ni achiel mar oganda ne mowinjore bed ni oganda ng'iyo. To ang'eyo ni ok ng'iye achiel mar oganda mana nikech duond bura mar ODM kende. Achiel mar oganda nyalo bedo kata ka ODM ne onge. To gima duong' ahinya en achiel mar oganda no. Kata ma duond buche mamoko ka gin bende pod ginyalo mana kelo achiel mar oganda. Nikech ing'e ni jakom norwako kofia mopogore. E piny Luo ka ne wanene kaka ng'ama ne oumo dugwa e paw siasa gi kaka oganda Luo osebedo ka nitiere e Kenya ka. Koro onge neno be chal gi gima omedo moyowa oko kaka oganda Luo ni to piny ochamowa kaka Fred ne kelo wach mar yath mogore piny to winy sani koro oke. Bende Victor, Mos, any time bende mar oganda jok madwa rwako wuoche jakom gi mondo gi show e leadership. Ginyise telo. Ginyisie telo nikech jakom ne ok otelo ne oganda Luo kende. Jogo mantiere gi positions mag party machalo kaka Governor Gladys Wanga, ang'e ni owinjowa, gi jok mamoko. Sani koro structures gi nyaka migie luor mondo mi structures mane jakom oweyo gi oti. Ng'ato ang'ata ok nyal loso e duond party. Ng'ato ang'ata ok nyal wuok ibed MCA osewuok ni wan wanie sirikal. Ibed e Kidhedhe osewuok ni wan wanie sirikal. Iyud chief ODM nyaka yo ma gidhi chung' godo kende en miyo structures gi organs mag party. Ka nitiere National Executive Council maromo kawuono, gima giwacho mana kaka nyocha ne jakom tayo gi cha, mano e position mar party. Ka National Delegates Council biro biro to kama kaluwore gi interest magi, to mano e kama barruok dhi chakorego. To wigi kik wil ni jogi gin josiasa. Josiasa wawachoga pile ni ng'at ka ng'ato ng'iyo interest margi. Gima wakwagi ni sama ging'iyo interest margi ni, bende ging'iyo interest mar oganda nikech kik gipar ni ODM ni ne en mana mar joluo kende. Jo Mombasa bende ne nie gini. Ka giloke gir joluo kende, to mae ema biro miyo kata mana kawo chwo ma banduka bende neno ni kare gini nodong' gir joluo. Koro en sama nyaka gigoye siasa moro kaka nyo gisesidho Dr. Oburu Oginga e yor kojolono. Gimiye joka ka bende owachie pachgi. Kae tilombo joka. Nikech kodhi odong' gir joluo, to kata mana jalang'o cha biro neno ka uonge mbi gi bargaining power manyocha un go cha. Koro kusedhi e mesa to udhi dhi kurep. Ma samoro gima dinu ubine collectively ma Simba Arati gini omako kocha, Abdulswamad gini omako, Oparanya gini omako ka. Gin bende kuma ne pod gintiere cha, ilombo gi alomba ma ka party biro dhiye e nominations kata party dhi e yiero mabiro to oganda pod nigi yie cha to teko ma party pod biro godo bedo gi mbi. Koro miyo kik waba wach kata ODM oganda maluo kik baye wach ne joka ni unyalo dhi adhiya ni ok ochuno. Unyalo dhi adhiya jogi ne gin nyithi jakom gi te to moloyo ni party organs nyaka mi luor deputy party leaders ka mae sama imiyogi e luor. Ke ji mang'eny ne wacho ni ng'eni ODM en Raila to Raila en ODM. Sani bende king'iyo kata mana obok ma pacho ka te tineno ka ODM ni ema igida ahinya nikech opek. To gima nyalo miyo omed bedo mapek en miyo structures mag party luor mondo ti mowinjore kaka nyocha jakom nomiyogi ang'o? Nomiyogi thuolo mondo mi giti. Erokamano ahinya. Ken, adwa ni ileg mana wiye matin. Stafford parona kanyo ni sa orumo kodwa ka. Tang'e ni wach maduong' ma bende wabiro goyo mbaka en ni bang' tho mar Raila Odinga keto nade jatend piny masani William Ruto e siasa mare. Nyocha okoye liel ni obro ok obi yie mondo jomoko ohon party mar ODM ni. To loso ja UDA wacho ODM. Ruto ni kama bet diny matin nikech ing'e ni ochalo ng'ama koro nowe mar mondo mi orit nyithindo. Nikech chal ni king'iyo kaka ne gisebedo machiegni to kata ka iwinjo kogo sigana mar tuo mar Raila ka gikone nyaka thone kaka ne gibedo gi tudruok kaka ne gibedo piny ma giwuoyo ma Raila giwinjore ni odhi e osiptal odhi e thieth. Koro nyise ni ochalo ng'ama nowe gi oganda ni. To koro chalo wuoyi maduong' ma bathe ma koro dwa ni mondo orit ot machielo ni. Ting'eyo ni en owuon bende en kod ofungu moro kanyo maling' ling' ma kapo ni oyawo go rot moro to ji nyalo rony gi rodno ma chwe wachop kama koro kata bed ni ok wanyal bedo gi ng'ama chielo machalo gi Raila to jaluo nyalo bedo kod ng'at machielo ma bende ging'iyo ng'at achiel. Nikech kuom ranyisi sani kadang' ni ne yiero mag 2027 ochopo tiwinjo ni jatend piny William Ruto owacho ni odhi chung' kaka jalar kom jatend piny to jaluo ma samoro ochung' ma nigo teku mar laro kode gino onge to wacho ni koro Fred Ogweno ni emomiyo jalupne dhi bedo jalupne. Ipano nyalo wacho kama? Kuom ranyisi. Oh. Senior J. Ng'eyo ni mano wanyalo bedo ni tayari waseyudo ng'ama koro wang'iyo. Onge wach. Iparo ni sa orumo. Aparo ni juma manyien wang'i anena wach mar jatend piny ni wakete into context maber. Ahinya en ema gini koro ochame ahinya nikech nyogeno ni jakom ka nitiere nitie gik mang'eny manoumone kaka jasiasa. To chal ka gima gini koro nyaka go kwande mariek. En kwano. Bonyo wacho ni namba ndege isomo gi malo. Erokamano ahinya. Wach mari mogik gavana. Wach mancha nawacho ka chieng' Jumamos ema biro nuoyo. Jomoko ne chayo ga joter. To nitiere sama gikie ma importance margi kata pek margi neno. Sani ema nyalo biro chunie William Ruto mondo odhi oter ODM. Kech ne ok wang'eyo ni jakom nosieme ni to minoda ma ODM ni kaweye to ere ng'ama dhi rite. Ng'aw kot. Wach mogik. Jopiny omed mana bedo kod horuok ahinya to e achiel margi kana asewacho motelo. Mondo mi kik ing'eni kata kwa wacho ni wan ng'eni wan jofwambo. To koonge kaka wanene ka to samoro warwako ga law machielo. To kwa nitiere ka to samoro wawacho dhok moro mopogore gi machielo mawacho kwa fwambo to wakeyo cha. Koro achiel mar oganda nawacho ni ok ochuno obed mana duond bura kende makelo achiel. Achiel mar oganda en achiel ma kata duond bura onge. Pogruok mar oganda en pogruok ma kata duond bura onge. Koro kik wapogre e lai mag duond buche, kik wapogre e lai mag dwaro mar telo ne jopiny. Telo nigi kindene. To kata kapo ni ok itelo e rang'iny mar duond bura kata ok itelo e rang'iny mane, to thuolo mari ma intiere godo no pod inyalo mana kelo lokruok kiluwo lai mane Raila Odinga oweyo cha. Erokamano ahinya. Hawi maber ne nyithindo Victor matimo penj. Ang'e ni sa orumo to wakwa ne nyithindo madhi chako penj jumani. Hawi maber, wamigi lwasi maber mondo mi wane ni nyithindwa gi obiro timo penj kendo gitiek e yo makare. Erokamano. Mopogore kod mano Nyakoro Mgajwang', mbaka mar jater, iwacho ni jater kotero minu tiduogo mana e wuonu. Nyakoro Mgajwang'. Kata kamano telo dwaro horuok gi bolruok mana kaka Ken Muga wacho, to kwayo oganda jokanyana mawinjo dhowani kaka Fred bende osewacho ni achiel mar oganda e teko mar oganda. Makata ka odhigo e kisera to inyalo wach ni adier wuotho maber. Ka ok kamano riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber, hawi maber ne jopuonjre te ma chako penj margi kawuono kod mago madhi nyime kod penj margi. To ting' ni e lwet jonyuol, warituru nyithiwa, piny sani olokore magalagala. Riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to easy living. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they're pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ah, baite bwana, baite mrume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana mrume, hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, Mrome unanipeleka na angia ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi Jwang' oyawre machiegni wantiere kar kae dakika osekalo 12 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono wantie chenro mar Mbaka Oromo. Ma en chenro magogo mbaka. Wapuonjore godo kaka oganda kendo wagolo dhok e itwa ka warango kaka piny Kenya ringo ahinya koro e gwengewa kama wantiere. E chenro ma kawuono Nyakwa Ramogi Jwang' wadago mbaka kotenore kod gino mawacho ni en siro joma mine e kor gwengewa. Kuonde ma wadake, joma mine nigi ting' mathoth ahinya. To bende giyudo sir madwarore. Githoro dhi e puothe, githoro manyo kuonde ma ginyalo ome pi. Ka dipo ni onge kama ginyalo yude teko mar sitima, giwuok gidhi moto kendo ginyalo neno kaka gitedo. Tinende kaluwore kod lony kod lokruok mano mar kor lwasi, weche obiro mathoth ma bende nyalo keto ngima joma mine obed e yo moro makare. Kawuono twagni watime e yo mopogore nimar wadarango ting' joma chuo kotenore kod siro joma mine. Twak ma kamae ne igeno yudo joma mine ooyo. Kawuono aloso kod ng'ama wuoro kendo wadago mbaka kotenore kod kaka inyalo sir joma mine. Joma mine gi oting'o kacha mon liete kod mine mamoko bende manya bedo gi utegi to onge kod nyalo mano mar kelo kata keto chiemo e mesa. Ijiwogi e yo machal nade? Isirogi nade? Mondo mi gin bende giyude teko mokwongo mano mar kelo gimoro e mesa, kaeto bang'e nyithindegi oyude kar bet makare moting'o nyaka kar somo kata kaka ginyalo yudo chenrogo mago mag thieth. Machiegni chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo Nyakach Sango. To kawacho ni an okiewo Nyakach Sango, tiende ni mamawa en Nyakach, en nya Nyakach Sango, Sango Rota. Kendo koro kanyo kwaloso kuom mine, Nyasango bende koro bet piny. Kaachiel koda ka mine mamoko, ka warango kendo wago mbaka ni achiel kachiel. Warwako ni machiegni nyakwar Ramogi Ajwang'. Kawuono twak ma kamae ok abedgo kenda nimar en mbaka ma wada goyo kodi nyaka e giko. Mano ka waluwo mana ka achiel kachiel, wapenjore penjo to bende wapuonjore mana kama wantiere kodi ka achiel kachiel. Akoni kanyo ni an gi wuoro, en director, en ja ohala, ojaket mwandu, ojapur, oja gik mathoth ahinya. To ahinya okinyi ma kawuono wantie kode kae mondo mi olernwa kaka joma chuo bende nyalo siro joma mine e kor gwengewa mopogore opogore. Ka wantiere kae kod Thomas Agutu. Thomas Agutu en director mano mar Nyogaya Foundation mano medore county ma Siaya. Kawuono warango ting' chuo e siro joma mine oyawre kendo machiegni. Thomas, ang'e ni osebedo kinde malach ahinya, weche thoth ahinya mantiere ka, to mokwongo awinj ane korka kori ni ichiew nade kawuono. Erokamano Cleophas, nyikwa Ramogi, amosou kamoro amora ma untie ni oyawre. Erokamano. Kamano, obedo kinde mapek mana miyi thuolo ma ni are ne wabede e kinde mokalo nyaka kawuono pok yudo thuolo gik mathoth osebedo katimore ahinya e kaunti ma bende iwuoke, kaunti ma Siaya. Kawuono pod aneno ka welo medo donjo e dala Jaramogi. Mano ka idhi ywag ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ote mari mokwongo ka wachako twak. Ya, kaka wacho, iluonga ni Tom Agutu, an wuod Asembo Kabondo, but gweng' moro ni Obaga. Basi an wuod Rarieda, kaka wuod Rarieda, Rarieda ing'e ni en nyathi Bondo, to baba nyocha wuok Bondo. Omiyo akawo thuoloni mar go mos ahinya ne jodalawa ma nyocha wawito wuoyi ma Ranjiji kendo wawito mzee mabro kawowa ndalo ahinya nikech king neno kaka ji pod biro dala mondo oywag nikech ji nyaka sani pok ji o pok en wach mapek ji pok oyie ni baba onge. Omiyo wago mos ahinya to ayudo ka tho kara en gima pek e ngima mar dhano. But watimo mos kendo Nyasaye mondo omed telo ne jowa jok Odinga. Nyasaye mondo oket chuny baba kama okwe. Erokamano ahinya. Mano bende ote ma pod wamendo bedo ka achiel kachiel. Gik mathoth ahinya ma pod wamendo luoni kanyo koro Ramogi Ajwang'. Kawuono ka wantiere twak ka wakoni mathoth matimore e kor gwenge. Ting' joma chuo e siro joma mine. Achako di Tom. Ka irango kuom ng'ama inyalo wacho ni en bystander kata ng'obet abeta karango chenro moko kaka timre makoro ibed makoro in champion makedo ne joma mine bende mondo mi oyud ane kargi makare gima ginyalo timo e kor gwenge. Paro machalo kama mokwongo, jip machalo kama mar chwalo sir machalo kamagi kata joma mine inyalo sirgi e yo mage? Nitie yore mang'eny ma anyalo sirgo joma mine, kendo anyalo wacho ni kadok chien matin an awuon ka adongo, nadongo e lwet ng'ama mama. Kata obedo ni ne an gi wuonwa, to niyudo ni ndalo mang'eny nadak gi minwa. Omiyo ng'ama mama ema otaya ahinya molo kata wuoro. Koro anyalo wacho ni na learn gik mang'eny gima mama nyalo timo kendo ng'ama mama iyudo ka sacrifice ne nyithindo, nyalo sacrifice ne gik mang'eny mondo ot kata dala odhi maber. To naneno ka nitie yore mang'eny. To ng'ama mama inya yudo ka gin gi chuny mar timo gimoro. Koro miyo odwa ng'eny gi dwaro mana ni ka giyudo support mana moro matin, idhiro gi mana matin, tiyudo ka ng'ama mine nyalo timo gik ma madongo moloyo, anyalo wacho ni moloyo joma chuo. To ae tiyudo ka gimoro miluongo ni winjruok ni, ing'e ni winjruok kendo bede kanyakla kata kaachiel ba unyalo timo gimoro as a group. Iyudo ka joma mine, mano gima anyalo wacho ni Is bedo proved ni joma mine iyudo ka gin successful e weche kata mag chama. Ka gibedo piny ni gidwa timo gimoro to gima gisechimono itime. To kendo iyudo ka joma mine gin joma jo adiera kata gi gima gitimo go eko. Omiyo kata ka ng'ata dwa support gi, tiyudo ka gimi miyogi no kata gimipuonjogi no ing'e maber ni gino biro timore. To miyo giseloko kuonde mang'eny kata giseloko gwenge mang'eny kaluwore gi support ma anyalo wacho ni aseneno ka watimo kuom joma mine to succeed. Erokamano. E gigi duto gin ga weche moko maluorore kotenore kod iwacho ni weche mag financial literacy, mago puonjo weche mag kungo kata mag loso mwandu kata keto mwandu. Machielo nitiere weche mag yudo pi maler, chenro mag tero nyithindo sikul kod yudo kuonde dak mago moting'o nyaka udi ma bende igero negie. Bende iparo ni joma chuo osechopo kata osebedo e opara manyime mano mar dhiro jiwo mar sir ne jok ma ne joma mine ahinya e kor gwengewa, koso ochalo gima nitiere piem e kind joma chuo kod mine kirango gi ane e kor gwenge moaye? Cleopas, an wan kaka anyalo wacho awuo kaka Nyogaya Foundation ma en organization mosebedo katemo mondo ochung' gi mine e yore gik ma gitimo. Kana wachako weche mag konyo mine kata dwaro mondo wakony mine, anyalo wacho ni nok obedo mayot. To moloyo joma chuo ne openjre ni to bwana ang'o miyo ia mana Nairobi niduogo ka nidwa konyo joma mine. To kendo joma mine manadhi dhi wakawo gin joma mine ma eiwa kaka moloyo kaka joluo dhan mama miluongo ni o gine chi liel ni ok en mama mawinjo maber ahinya, to moloyo ka chuo kata jaode osebedo ni onge. Omiyo ji mang'eny ne wuoro ni to ang'o miyo ma kanye madhi adhi aneno ka anyalo donje mondo akony. Omiyo kuom joma chuo aparo ni en gima idonjo idongo king'eyo ni ng'ama dichuo en ng'ama onego bed ni en malo mar ng'ama mama seche duto. Inya yudo ni economically kaka weche mag yuto, weche mag ka ji nie ot ok onego bed ni e mama oloyo ng'ama dichuo. Koro iyudo ka ma perception no bende osebedo ka chando jowa. To culturally bende iyudo ka nitie gik ma ne wacho ni dhand dichuo dhand dichuo nyaka bed ng'at ma dhako ok oloyo. Koro bedo ni dhako ok oloyi no iyudo ka watere mabor bachop kama kata kade kama nitie manego warikre mondo wakony ng'ama mama, tiyudo ka ng'ama dichuo ni onyalo bedo gi uwezo mar konyo, lakini oweyo konyo mana nikech ang'o? Oneno ni mama ni biro loye kata mine gi biro bedo empowered. Dipo ni kanye kama piem kata gimoro machalo piem donje. Moloyo kanye ma piem nitie ahinya. Gama dhand dichuo ni nyalo bedo ka ong'iyo ni mine gi biro loyo gi, kata mine gi ka ang' osebedo gi gimoro kata obedo gi pesa moloyo gin gi giwegi, to biro kelo achaye moro. To samoro nyalo mana wacho ni en ena paro to pok gitemo. Koro anto anyalo wacho ni kadongo taneno ka ng'ama joma mine ni konyo to moloyo ni konyo gi ng'ama nadak go nohero konyo mine gi eki. Koro kana tin na study gini chakre katin nyaka chopo kama koro aduong'ie, to naneno kaka thagruok nitie moloyo joma mine gi eki. Omiyo kata kana Nyasaye nokonyo chonya bochopo kama koro abiro bayudo kaka anyalo survive e ngimana, atiyo, ayudo pesana. To naparo chien kuma naaye ni nitie ng'ama iluongo ni en mama moro miluongo ni chi liel. Osandore ei ji moloyo mama moro amora. To nikech en ng'ama Cleopas ing'e maber ni ng'ama mama moloyo culture wa mar joluo chuore tho athoa ni i to moloyo ka gin families ma lwetgi nyok beyo ahinya. Chuore tho athoa ni i to ng'enygi iyudo ka gimoro amora manyo gin go gi chuore samoro osekawo. Or inyalo yudo ka koro gik miwachone ni mondo otim gin gik moko ma kitwa ma dhano inyalo koni ma we are not fair. Koro miyo thagruok ilagi ne chanda an awuon kata kadongo tapenjra ni to bende onego bed kamano. To kaka ng'ama ohero weche bende mag Nyasaye to nasomo kamoro mawacho ni Nyasaye ni en chuor mond kiye gi nyithi liete. Nyithind kiye kod mon liete. Kod mon liete. Tayudo kang'iyo kaka thagruok ma gin go e ground ka opogore gi thagruok ma jomoko nigo kata madwa bedgo e kindwa kaka oganda. Omiyo naneno ka na ochanda ni nadwa time gimoro mopogore. To ayudo ka en gima yot. Kendo yudo ka mine kelo dongruok makelo kata ber ne joma chuo. Mane pingo mokwongo. Mane pingo mokwongo. Wan kaka foundation ka wachako mondo wang'i yore ma mokwongo nwadwa ni wakel perception, wagol paro marachno nwadwa ni mondo wagol e kind joma chuo gi joma gi mond liete. To kata mon mamoko. Emomiyo nwachako ng'iyo yore moko ngima duong' ka e ngima mar dhako ma chi liel ni ne en gima iluongo ni poverty. Poverty no is the worst thing. Dhier. Dhier. Dhier ne momiyo chi liel inyalo timgo gimoro amora ma koro bedo dictated ni in nyaka itim ma, in nyaka itim ma, in nyaka itim ma. Moloyo kaka ogandawa nitie cultural, nitie gik moko ma nyaka tim ka ng'ato tho. And then iyudo ka nitie naturally ka dichuo koro onge to iyudo ka dignity iluongo nang'o dignity wuok awuoka kabisa mar dhakoni. Koro kata obedo ni ne wan gi culture iluongo ni cultural practices. Mago kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa. Mane konyowa. To bende kisomo malong'o tawinjo ni kaneno ne ok en gima rach. Ne ni ka koro ng'ama dichuo osetho ting'i ng'ato bende onego ng'iye kata obed responsible ni to nyithi owadwani kata chi owadwani onego rite maber. Ting'eno duogo gino duogo bedo ma koro ochopo kama iyudo kata ka ndalo mane koro ayaki odonjo tiwacho ni gik ma kamago koro kelo nyalo kelo tho. Werego uru. Koro kata ng'ama mama ni ang' koni an ka chuora osebedo maonge an koro adwa bedo kaka an ni. To koro miyo nwaneno ka thagruok ne nitie maduong' ahinya ne midhiero ma iyudo ne bedo ne minegi. Wachako penjogi bende dubedie kanyakla ma ubed piny mondo ung'iye to ang'o ma wanyalo timo. Emomiyo nwachako waneno ni gik ma ginyalo timo ema wadwa ni mondo wakonygi timo. Achiel kuomgi ne gin kaka weche mag pur. To wayudo ka weche mag pur gi ne giberie. To Cleopas kidwa ng'eyo ni samoro chako gimoro samoro be tek to aeto gigi bende kane mokwongo nawinjo gi awinja to naneno the reality. Mon gi ne nyalo puro to koromo ndalo ma gichiegni keyo to ng'ato dhi gotieno to kawo gik moko te e puothegi. To nakonegi gik mwanyalo sirogigo kaka nwasirogi niya kik chunyu tho, dhiuru adhiya mbele. Ba minegi notemo matek odhi adhiya mbele higa ka higa gitemo atema gitemo atema bochopo kama koro nwang'iewo negi puodho nikech nwayudo ni koro nyaka ng'iew negi puodho. Puodho ka nong'iew negi koro wa fence puodho no. Ae nwa bende with the then county commissioner mane iluongo ni Mr. Onyango mane wawuoyogo ni waoda ni mondo ikonywa protect minegi. Bochopo kama minegi koro ne nyalo puro to gikeyo yo makare. To nwang'iyo ni hostility mane nitie e kindgi gi community be nwadwa golo. Koro nwachako projects moko kwa wuoyo gi osiepewa mano obiro nwang'iyo ni one of the problem ma minegi ne nigo kata ka gipuro ne en pi. Ba nwa waywayo pi Nikech wayudo ni ne wanyalo ywayo pi kowuok nam kata nam mane wachake project ni. Ae to wang'iyo ang'o? Greenhouses. Ng'e ni greenhouses mane waketo 10 gi, greenhouses gi golo chiemo kata koth chwe kata ndalo ma piny otuo. Mine gi pidho gweng' koro sani. Gweng' ma gipidho ni oting'o donge joma chuo be nitie? Bende nitie kanyo. Matiende ni joma chuo gi donge sani bende koro giyudo chiemo mana nikech mine gi. Pigni kane okel, nitie bade moro mane watero mondo koro obed oluoki, obed maler. Kata ndalo ma pi nitie ginene oro, kata ndalo ma koth chwe, pigno nitie, wan gi pi, gin gi pi maler. Ma gitimre nade? Ma ji modho e gweng'. Pigni imodho gi ng'ato ang'ata. Matiende ni yani, mine gi okelo konyruok e gweng'. Donge? Kiyudo kaka idonjo e weche mag somo, nwayudo ni nyithindo dhi sikul, to nyithindo gi kochopo saa moko bed noa gokinyi owuok e utegi, moko chiemo, moko madho chai. Saa 6 gidok, ng'ato wuotho kata kilomita 3 kata 4. Kochopo ot, min gi nodhi menyo gokinyi pok oduogo. Nyathini duogo skul, kok otimre nade? Kok ochamo gimoro amora. Iwinjo wachni? Nwang'iyo minego nong'iyo ni awa, gi chiemo mwapuro kani, donge awa wanyalo kawo ga chiemo matin to watere sikul to wachako achaka program mar piedho nyithindogi. Jaduong' Cleopas, sikul mane wachako iluongo ni Ubaga Primary School, nwachako gimiluongo ni feeding program. Skul mane nigi nyithindo 300 koro chopo kama nigi nyithindo 500 gi wiye. Why? Nyithindo moko koa skunde moko machiegni kane owinjo ni chiemo ichiemo kacha, nyithindo bi obiro ba skul opong'. To ok en abad, iwacho na ok en abad challenge, it's a good one. Tiyudo ka chiemo ma minegi ne koro bedo ni nyalo nokedo matek ba oneno ni nyithindwa ma skul go bende ochiem. Skundno ok oting'o nyithindgi kende. Skundno oting'o nyathi ng'ato ang'ata manitie e village ka. Wawacho ni riwruok mar minegi okonyo ang'o? Okonyo gweng'. Nyathini odhi sikul to ing'e maber ni nyathino dhi chiemo kata an ot kata dhi oko dhi menyo to ang'e ni nyithindo ka ang' odhi sikul to gidhi gichiemo. Mano en achiel kuom gik mwasechako gi mine gi eki. Erokamano ahinya. To mana ka Nyakoro Mojwang' bende winje, oseka dakika 32, mago moko kuom gik manyalo timore ka joma chuo osiro mine e kor gweng'. Kendo owenenogi kaka jok ma gipiem godo, to kawo gigo ma gintiere godo, mwandu gi, paro maliw ma ginyalo sumo, kaachiel koda ka arita madwarore mondo mi joma mine bende oyud lwasi makare, mano mag nyiso lony ma gintiere godo e pith, e rito dala, jamni, kaachiel koda ka mago manyalo bedo ni kelo mwandu bende e kor gwenge ma opogore opogore. Akawo ywe masani kaduogo pod antiere kae kod Tom Magutu ma en jata tije mano ka entiere kacha Nyogaya, mano Nyogaya Foundation mayudore e Rarieda, mano e county ma Siaya. Gik mathoth pod nitiere kae mwadhi bedo kae ka waluwo. In kaka ng'ama chuo, in kaka ng'ama dichuo, bende intiere gi ting' mari e kor gweng' mano ni joma mine ochung' motegno kamoro amora ma gintiere. Wakawo yweyo, kik idhi mabor. Wachna ne gimoro kae. Ang'o momiyo in iwuon kae didonje dhaw manie kind Rakesh gi Pari? To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama boreso ngima osiepni. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo. Wamedo koni ka paro mopogore opogore mamedo donjo wasomogi kendo wayudo thuolo mano mar miyo wendo mon godo e studio Tom Agutu mar mondo mi olernwa ne mathoth kotenore kod twak ma bende wantiere godo okinyini ma kawuono. Oko ni orwa ote machuok SMS line oyaw en 23600 kaachiel koda ka weche mamoko ma bende imedo mana oronwa kar kae ka ikonowa ni to iyudo chenro e yo mane kama chal nade. Iwacho ni mano SMS ma bende kioro kar ka to wayude e yo mapiyo ahinya to wasome mana ka wamedo sudo gi chenro ni mbele. Akale ne moko kuom ote Lawi Agutu wacho ni nitiere kar ka moro ahinya luwo twak ka patron mara nitiere kar kanyo. Imosna director Tom Agutu, erokamano ahinya. Derrick Omwana Suba Jasuba wacho luwo chenro mos ka nitiere Nyandiwa Gwasi, erokamano. Andiwo Regan wacho Joramogi Joramogi dwaro lamo. Okay. Lemnwa Andiwo ka intiere kanyo gi oganda duto. Machielo nitiere kae Maina Mbogi owacho ni Nyogaya omor ahinya gi chenro ma itimo kanyo. Mamoko mantiere Suna Jacob wacho ni mine gin chwech mang'aw, omiyo nyaka wademgi ka nyithindo madongo. An ang'iya parish kabuoch kawuor. Erokamano ahinya kuom ote mari. Alfred Obonyo owacho ni nikare ahinya ratego. Tom antiere twak kae kendo arito gi liyo kaka odhi bedo ka orumo. Machielo ma Joseph Achieng' wacho ni antiere kodi kantiere Shofco Clinic Kibra Lower Karen, erokamano ahinya. Wacho ni mano mabiro achiel kachiel kacha e live marwa mar Ramogi TV kama wantiere kacha. MC Shokdi wacho ni ka nitiere Kisumu. Beryl Achieng' wacho ni nitiere Saika en ei chenro. Rosie Odosh ahero nitiere e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Winnie Joseph Omabei nitiere iye ka. Asemolo kawuok Oyugis dala ler ahinya Ramogi TV ma Elijah Marshall, erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere ote mamoko ma pod bende medo donjo kar kae ka wamedo luwogi. Seme Gor Nyasio wacho ka ni Seme Youth Seme Youth ywaknu. Kene ywaknu an wa Joramogi koso wacho ni aya. Mano wacho ni aya. Convincing a lady mantiere Seme tek ahinya ni Seme is a better place sani tek tweta nikech osenjaw wadinuoya. En ang'o mok timre Seme? Seme weche osebedo mathoth nyaka nanga. Jal moro wacho ni ocham ite ng'ang'a. Kono ne ang'o ma miyo jo Seme ok mor? Aya, wacho ni watamore. Seme Gor Nyasio injo ote mari. Ote mari Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni chuo tinde thothgi lazy, akia gima timore. To ni bende kowacho ni chuo sani weyo African culture kendo en gima rach ni chuo moko laziness odonjonegi moweyo joutegi kod ting' mar tayo dala. Gino miyo chuo ma lazy owacho ni ema wuok dhi tero mon mago madongo negi mana mondo mi gibed kaka babysitters. Wacho ni wan wadongo kane ipuonjowa ni dichuo ema nyaka pidh min ode gi nyithinde. Ma Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Okoth Ouma nitiere kar ka. Nitie ote machielo madonjo kawuok kuom jal machielo kae. Owacho ni Amon Lawrence Ouma owacho ni noa ka entiere ka Jaramogi. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kod twak. Mana kama ne wantiere kar ka kod ne antie kae kod Tom Agutu, Director mar Nyogaya Foundation, ma bende wamedo rango kae ting' chuo e siro joma mine. Weche gi thoth ahinya, tiwacho ni ka en ting' ma ng'ama dichuo nyalo bedo kae ka kawo. Empowerment waseneno kanyo, sigana mikonwa e tielo mokwongo Tom, ni mae gi mae nyalo timore ka ng'ama miyo omiye sir madwarore mondo mi ogol gigi duto kama gintiere. Iwacho ni mondo mi okete ni en gimoro manyalore. Iseleronwa bende kaka itime e Rarieda kacha. To nitie jok moko bende manyalo some mondo ochake kata Kisumo, ochake Homa Bay, ochake Ndhiwa, kuonde mopogore opogore. Nitiere gimoro mawacho ni en pushback, ma itemo timo gimoro to ng'ato duoki ni chien. Ibiro kanyo ng'ato wacho ni in ok ijaka. In ijaka, lakini koro ywa aweya jogi otim atima gigi kaka gintiere. Oganda ok orwako gima chalo kamano. Gin ka gineno ga foundations kata gik machalo kamago biro konyo jok mamine, mokwongo gidagoyi mondo mi iwuog idhi many kama chielo. Mokwongo magi chakore ga weche kata mag lowo kata mag sir mamoko kama gintiere. Obadho machalo kamagi kata chiedh nade gi. Ikadho gi e yo machal nade kinde ma joma chuo temo konyo joma mine. Ileronwa kacha mokwongo ni ochako gi jok machuo to joma chuo go ema sani bende koro ipidho kod mine mosirgi. Cleophas, anyalo wacho ni mano gima timore mang'eny. To seche moko kibet piny tiwacho ga ni tapenji weche gimoro miluongo ni nyiego ni en mana e pinywa kende kucha koso en kamoro amora. To nikech ng'ato bedo abeda piny to gimoro matimre en gima ber molo kata mar bedo go e chunyi ni ata aneno ni mondo akonye job o mine manene minega maneno machiegni koda gi kata midhi yudo ka chandre tiwuok awuoka piny tiwacho ni gini ok onyalore. To an asekale mago duto kendo iyudo ka kanachako program kata ka wachako program ni ne bedo matek nikech jomoko ne penjre ni ma gisi mokwongo ni jomoko penjre ni to ang'o miyo idhi mana kama ok onego mul cha ema idhi imulo mar konyo mond liete. Mar ariyo ang'isi challenge mobetie ni iyudo ka sama itemo mondo itime cha ng'ato be bedo piny to paro ni anto koro ok adwa nonena to adwa ni mondo aa gi tokgi mar ketho gik ma gitimo. Mano otimore. Iyudo gimoro amora motemo timo kata mana yudo kata ka pi ni ywayo jomoko bende iyudo ka ng'ato en pipe ne modhi otucho pigni ni ka nikech ang'o gini to ng'e maber ni gini en gima konyo dhi konyo oganda kata dhi konye en owuon. Nitie mang'eny omiyo anyalo wacho ni gima asepuonjra en achiel. Timo sinani lamo Nyasaye ni mondo okonyie magi duto. To kichako awacho ga gimoro ni ka un ji 10 to ji 9 timo gik mabeyo kata gima ber mo dhi konyo oganda to ng'at achiel obiro to gou gi wach to ute uringo ni gini kara koro wawerego e iu kae ji adi ma gin jomofuwo donge ute ng'at achiel emo succeed matiende en ema koro chal ng'ama riek. Koro miyo gima timore gima kamano katimore wabedo gi chuny mokwongo mar wuoyo gi jowa kendo mar wuoyo kodgi e yo moro mamuol ni ng'at mago project kata ng'at magoyo gimochakre maber manyalo konyo oganda to moloyo e kind minewa mag mond lietegi wawuo kodgi kendo wamed siemogi. An anyalo wacho ni sirikal through the county commissioner then mane ma wacho ni iluongo ni Mr. Onyango nokonyowa wabende ne wadhiro koni to bende odhiro kocha kobiro kendo chokore gi jogweng' to puonjogi kendo siemo wang' joma timore nade ne gin against projects mane watimo mochopo kama koro kawuono ni ji te neno ber. Chiemo nitie koro ji nyalo chiemo kata ndalo ma alot onge alot koro nitie. Pi nitie koro ji nyalo modho pi mane ji wuothone kadhi nam. Mon wuok kogwen tiduogo saa 8 saa 9 matiende ni gimoro amora mitimo ok inyal timo. Nyithindo dhi sikul. An awuon kama wacho ni sani kane wachako matin gi sponsorship. Sani nyithindo mwa sponsor Primary nyaka secondary, nyaka university, nikech sani wan gi nyithindo karibu 10 university, moko bende odhi e college, gin over 100 kids. Scholarships. Jo primary ne wadhi ba wagero school miluongo ni Dominion Model School in Dhiwa. Wadhi ba wagero mana specifically nwaneno ka nyithindo moko dongo e iye ka to dongo ka gin gi talent kendo onego ka gibedo nurtured ka gia piny ne gidhi timo maber, omiyo nwachako skul no. Ta gima ipenja ni o opposition ilago watimo gi nade? Koro omiyo awacho ni mokwongo en ena through wuoyo mi unyalo bedo piny, nikech dhano en gima iwuoyogo kata en ng'ama iwuoyogo. Mano iwuoyo gi jok mage? Iwuoyo gi jok machuo gi koso iwuoyo kod yo machal? Nikech iwacho ni mokwongo mondo mi ng'ato oping kata odhir dongruok madhi ne joma mine, iwacho ni kata joma chuo ponono moko ok obedo empowered, kata joma chuo moko bende wich owil godo. Koro ka gineno ka energy mathoth itero mana kuom joma mine, Koro kanyo gineno kama marach. hostility cha bende nyalo chako donjo, giwacho ni aya, wan owewa kure, nyithindo machuo nitiere kure. Sani giwacho ni wacho ni action aid for a girl. Yes. Wacho ni boy child. A boy to child ni kanye. is left out. Gima nyalo wacho niya, inyalo tiyo gi gik mang'eny. Mine gi ema ne wachako go, to kaka ineno gik matimre gi, projects mabiro gi ok gi bedi ne ni mine gi kende manyalo bedo ni gik ma gitimo gi konyo gi gin giwegi. To dhi konyo nyaka jok ma koro ne oppose ka, kata mano ok dwar projects gi. Koro sama gibedo beneficiary, tiyudo ka temperature dok piny. Ni to kara gini kara ne en gima ber. Koro iyudo ka mae bende osebedo ka konyowa. Kamano. Temane uru mondo utim projects moko ma bende o include gi, ok ni mana mag mine gi kende. Koro magi konyo mine gi, to moko bende iyudo ka e iye ka bende konyo oganda. Nitiere paro mathoth ahinya mantiere kar ka. Adong' gi thuolo mar dakika 4 kende to watieko twak okinyi ma kawuono. Ting' mantiere kar ka, iseloso weche mag pur, pith, kaachiel koda kamano mar yudo pi maler. Joma mine nitie gi ting' bende machielo mag rango ne dier kata udi bende obedo moko makare. Ng'ama miyo koyudo ot mare ma entiere, kata ka dipo ni wuon ode, wuon pare ne osenindo, mor ma entiere godo, bende wuon ni joma chuo oseikore kawo okang' machalo kama. To kaka Nyogaya Foundation bende matelo ne, bende en okang' moro mosekaw gi lwedo moro ariyo. Adieri ka ineno kaka chenro duto osebedo kadhi, kaeto bang'e, e gwengewa ma kaluo, tuoche gin gik moko ma iwacho ni en gimoro ma bileba, en gimoro mapek ahinya, en ting' maduong' ahinya ne anyuola ka anyuola e weche mag tuoche. En kinde ka kinde kochopo Christmas, December, ji owuok nigi medical camps kuonde mopogore opogore. Gini ka irango jok ma mine ka okawo opara manyime e dhiro ngima makare, dak makare e weche mag udi, bende abila gintiere e paro manyalo konyo e siro gi. Wasegero ute 100, think, sano ochopo 110. Mane gweng'? Mane gweng'. Ma wik mokalo ni kende nyo wagero ute 3. Sani wik mwachako ni wadhi gero ute 2. To magi watimo nikech mine gi. Sani wa support widows 1,500. To iye ka iyudo ka gin samoro nowegi marach. Moko bende noriembi. To ka noriembi gi to ka giduogo to giyudo ka ok ginyal timo ang'o? Ok ginyal donjo mayot kuonde mane joutegi owegie. Koro mine gi wajologi ba wagernegi ute. To sama igero ne ng'ama mama ot, kineno ywak ma mine gi ywak, to ok oywag nang'o? Thagruok mosekale. Moko be iyudo ka ng'ato nogone agoya gi kom piny ni ok inyal bedo gi, ok inyal bedo gi ot, kata ok inyal dak ka. Koro waneno ka bedo ni ne wan e group ma kama, iyudo ka sama shida owuok ni mama moro onge ot, mine gi biro kanyakla. Ka gisebiro kanyakla, to wan kaka foundation wanya golo pesa. Ka wasegolo pesa, to mine gi tiyo tich kaka dang' gimuon ot, to wakawo mana fundi mana mar mabati ema wakawo. Tiyudo ka mor nitie kendo mine gi goyo erokamano malich kendo maduong' ahinya. Ma osebedo ka konyo e yo ma kamano. Ipenjo wach mar weche mag thieth. Wanyalo wacho ni higa ka higa kaka Nyogaya Foundation wasebedo ka wakelo weche mag thieth e gwengewa through mine ma waluongo ni the Jewels of Obaga. Sani to koro gin jewels, grube mang'eny miluongo ni the Jewels. Wakelo weche mag thieth nikech wang'eyo ni gwenge wa nigi midhiero malich e weche mag thieth. Sani koro kaka Siaya wa kucha nyo gidhi e strike, ji mang'eny nigi chandruok to thieth wabedo go ding'wen e higa. Sani wadhi time tarik 6 gi tarik 7 wan gi thieth kendo mwa organize mana ni mondo oganda oyudie kaka dikonyre. Kendo ang'e ni en thieth madhi ji mang'eny dhi bire, to nikech sani nyo obedo ka thieth onge, to watimo mana kar mwanyalo, to mana ka watiyo kata wang'is minegi chung' motegno gikoni ma be gima wanyalo timo, matiende ni gibende giyie mondo gikony oganda. Ma emomiyo awacho ni kik wabed maluor mar konyo minegi, nikech sani koro through the foundation koro wayudo konyruok. Miyo Nyogaya Foundation timo magi duto kendo kelo konyruok ne ogendni mang'eny e pinywa mar Luo. Koro sani Rarieda to wasedonjo kendo koro wan Bondo. Erokamano. Erokamano ahinya Director Tom Agutu kuom kodwa okinyi ma kawuono e studio. Wawe mana tarik 6 tarik 7 mano Rarieda. Rarieda. Oganda ochopi oyud wechego mag thieth. Mathoth nitiere kar kae. Awakoni kanyo dakika osekalo 50 tok saa 4 mano ema kelo e giko mar chenro. To moro wacho kane Cleophas ma Owila mosna Tom. Ayie kode ahinya wacho ni nitiere Obaga Dispensary mano kane facility no as the facility in charge. Kendo wacho kanyo ni Tom, double staff house kod construction mano mar incinerator ma bende nitiere kacha, and I can ascertain ni mago are true widows mago mantiere kacha ma come from home, and thanks mano kawuok Uyoma to sani koro antiere Madiany Sub County Hospital as an HOD. Erokamano ahinya Owila. Owila owacho kanyo, owacho ni en gi testament. Erokamano. Mano mare. Ang'eyo Owila. Victor machielo nitiere kar ka wacho ni ero ma wantiere ka to akwayo mar mondo mi ayude namba to kang' wachiwe yamo ka sani ka ichopo Owila kanyo ai muchopo achopa mondo iyude kata e mbui. Awinjo ka nitiere Sindo ma Diana antiere kae e yo makare. An koro aborito mana penj laktar chieng' moro ng'ama ong'eyo ne ochopi. Erokamano ahinya. Wapuonjore joma chuo owinjo kanyo ting' ma untiere godo e siro joma mine. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango, oriti masani. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa.